Ochopo kanyo saa 12 mar okinyi, oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere. En odiechieng' machielo ma jaber mar chieng' tich ariyo. Tarik en 9 dwe mar 12 higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, ageno ni ichiew maber kendo erokamano ahinya kuom tudri kodwa e lak sechegi e seche mwachako chenro mar ru piny nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ngajwang' ndalo iwacho kanyo ni ringo mapiyo. Tarik en 9 mana ka nyawadwa Joyce Oduor oselero. Kikwane kata kigoyo kwan iwacho ni ndalo odong' mana 16 kapok ichamo nyasi mano mar sikuku, mano mar Christmas. Kamoro amora mintiere geno mara ni chiew makare, an bende achiew makare machiegni. Ma en Rupiny nyinga Sharon Ong'awo. Sharon ichiew nade? Achiew makare Joyce. Akia ni bende kiwuoth in okuong mondo ichiew nade odira mari. Amba chiew makare, odira mara obedo maber, wago ne Nyasaye erokamano. Iwacho ni kingima to ngima ne ruoth. Mana kamano nawuotho buore Nairobi ka to aneno mana ka gima ji nitie mana e festive season. En mana ni kata mana ji nitie e festive season to ok ane ka pesa landore ahinya kaka kinde machon. Kiwuotho kata mana e malls, dukni madongo ineno kosedus odusi e kind mamoko. Ndalo en 16. Ing'e ni nyasi mag sikuku gin mago ma ji ja ritoga ahinya. Kaluwore ni nyaka iikri e yo makare to mana kaka iwacho adier adiera kuonde mopogore opogore ahinya kiwuotho gotieno e kaka inyalo neno gi kaka odusgi makare. Nikech ineno koket teyni moko kanyo mamil to osim maber to gineno gilombo wang'. Kata kamano ang'e ni nitiere jomoko ma bende jaduso ot. Akia ka in iseduso ot. An pok aduso. In iseduso? An aseduso mara aikora ne Okay. sikuku. Aneno, iwacho ni chako chon olo dhi kajuoga. Kata kamano, nyakwar Mgajwang' ka en chieng' tich ariyo, wanyisi line up ma bende wantiere godo. Bang' ma, Joyce Oduor dhi bedo ka keloni weche manyien, ibed gi ng'eyo kaka gweng' mintiere ochiew. Nonro mar gazet, wabiro bedo kwa keloni chakre saa 12:30 mano mar okinyi. Aparo ni amula na gazet achiel. Daily Nation nyakwar Mgajwang' thor wach ma bende gimiyo tenre kod weche mago mag somo. Ahinya ahinya penj ma bende nyithindo notimo. KPSEA gi KJSEA, iwacho kanyo ni penj mar KJSEA biro bedo ka wuok kapok oromo chieng' tarik 25 mano mar dwe ma wantiere ni. Ka koro pok nyithindo ochamo Christmas, iwacho ni penj ma kamago biro bedo ka wuok mar mondo mi nyathini ma bende biro bedo ka riwore gi senior school, mano e grade mano mar 10, ong'e anena kit school ma bende obiro bedo kodhiye. Aneno ka gazet mar The Standard Sharon bende nitiere wach ma koro giketo kae. Gikete kae ni the ID scandal. Ka koro nitiere ji 26 ma gin achije ma omaki ka itudogi kod gino miwacho kanyo ni en medruok madhi mbele ahinya ahinya to kotudore kod wanyalo wacho ni akia nawach ni en uso mag ji kosang'o nikech wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo oko mano wanyalo wacho puoth ma itimo kata vetting ma itimo kapok omi oganda jopiny modak gwenge mag Northern Kenya ID margi. Gino ma jomoko ne wacho ni kideka kelo joma richo mawuok e pinje maoko donjo e pacho kae ka koro ok oyang nonro margi makare kapok omigi ID. Nyaka sani koro wang'e ni kinde mane ogol chenro ma kamano nitiere joma nowuok oko ka koro ne kwedo chenro ma kamano. Sani koro aneno ka gazedni mano mar The Standard nyalo wacho ni joma ne kwedo chenro mano mar golo wechego mag vetting kapok ochiw ID. Sani koro gichalo joma gibedo vindicated kaluwore ni luoro mane gintiere godo e koro e gigo matimore ka nyaka sani koro iwacho ni nitiere nonro ma itimo ahinya ahinya to e gwengego mago mag North Eastern tok ka ne oseyangi ni nitiere jomaundu moko ma koro nyaka sani koro osechako donjo e pacho kae kaluwore ni nyaka sani koro imiyogi mano pande maonge yango nonro mag gi matut. Mago duto ang'e ni wabobedo ka wawinjo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano nyakwar Ramogi Ajwang' kawuono en chieng' tich ariyo ibobedo kiyudo twak e chal mar Kenya kochakore saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi. Bang'e te mbaka oromo ang'e ni ibobedo kichako kod chal mar fwambo. Chal mar fwambo abiro bedo kachakogo kapok nyawadwa odonjo. Mano jawadwa Joyce Oduor odonjo kod twak e chenro mano mar piny. Joyce odiochieng' ma kawuono en weche mag mibadhi ema bende wabiro bedo kwaloso ahinya ahinya duol mano mochung' ne weche mag mibadhi EACC nosechiwo report mano kaka ministries migepe mopogore opogore osebedo katayo tijgi e pacho kae. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono chieng' tarik 9 dwe mar 12 piny Kenya jahingo odiochieng' kedo kod wechego mag mibadhi e pacho kae World Anti-Corruption Day. Kata kamano gin okenge mage mosego ahinya ahinya to e kedo kod mibadhi e pacho kae. Abo bedo kod moko kuom jogo magoyo nyong'ong'a ahinya ahinya to e gigo matimore e kor gwenge magwa mar mondo mi wang'e ane ni to yo mano mar kedo kod mibadhi wasechopo kanye. Omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Mana ka pile nyakwar Ngwajwang' mbui maga mag oganda mano moriwo Facebook, X, Instagram, TikTok iyuda gi nying achiel e nyinga Sharon Ng'ao machiegni nikech ma en Rupenya. Wakwong wayuda thuond weche. After I was announced the winner, my family cannot access home. And we are here playing like hizi goons ni mchezo tu. You want to secure an illegitimate victory. Then unasema ati you are a leader. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents. Hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani. Suluhu has already predetermined its findings by branding peaceful mobilization as manufactured unrest. Nyakwara Mugejwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jokanyo e sekta mar yiero koro dwaro ni mondo maki kendo twe jonjore manyocha ohinyo ji e yiero madundo dwe mokalo. Ginyiso gai mar obila Douglas Kanja mondo oyaw bura ne jonjore kod josiasa matiyo kod jonjorego kanyakla kod obila mabedege kata mabede bedo nyapara e kinde ma njore timore. Njore lela ka ji neno to onge gima obila timo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Romo mane ochiwo thuolo mar yawo chuny kendo ng'ogo oko mopong'o chuny mana ndalo 10 bang' yiero madundo kod duol mar IEBC. Romo mar jokanyo e yiero madundo mane olokore kar neno kod soko wang' kendo nono kama ne ketho pekie e kind joluto ombulu kod jochung' ka jonjore bende isoko wengegi. I've never slept at home since I won elections. Baada ya kushinda vigogo kule, kwanza ni kupiga kura, I went to vote in a police commander's vehicle. As I talk, after voting, I could not go home. After I was announced the winner, my family cannot access home. Lieto omedo chwakore ne migawo mar obila ewi bedo nyapara mag jonjore kar rakruok kod jonjorego masani ng'anjo kendo dhialo jalo to kod gige lweny mager e kuonde romo mag siasa. It is the political leaders who groom goons that work with them shouting here and there, but also the police here, they have, you must blame them. I saw weapons that I have never seen. I witnessed women going back and did not vote because as a result of the violence. Sisi hatuna goons wa kwenda nao kwa field. But why do we attack journalists? And we really appreciate the partnership that we've had with IEBC. Lakini Bwana IG, when will we get justice for the journalists who've been attacked by police? Kata kamano, duol matayo yiero kod kio pacho ka IEBC kokalo kuom jakombe Erastus Edung' Ethekon to koni yiero ne otim makare kendo ma oyanga kata odoko ni gin kaka IEBC gionge kod teko thiro jonjore. The head of these goons are the police service. That is the truth. I have had incidences where I was accompanying my party leader in different incidences, where the police are actually part of the goons. And therefore, when the IG comes here with a small notebook on such an important day, some scribbled notes telling us, you know, we want to warn those goons. The issues of goons and other political thuggery, this is something that we are not going to allow. The DCI have managed to arrest several criminals. Investigation files are progressing on well, and DCI have got all the details with him, because we are saying that we are not going to allow that. Goons, all manner of goons, thuggery, these are all criminals. That the police officers were siding with a certain category of goons. I don't know whether those goons have specific labels for the officers to know that these goons belongs to the government, these goons belongs to the other party. They don't have any labels. For us, we deal goons as goons. Commissioners mag IEBC okoni koro giikore mar luoko odgi kendo chiwo thuolo mar bero yiero mabiro. There is intimidation during the voting and counting of votes, yeah? So the commission, you should find a way to protect the RO and have things put in place. In a situation where RO may be under pressure to give and or read or announce certain results. As a commission, we have learned our lessons, and we are glad that we're engaging this early when we have started taking our responsibility. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi onyiso moko kuom josiasa mag ODM mawacho ni duond burano ni kod thoche mar chungo jalar koma tend piny e yiero mabiro ni gin thuolo mar chung' komedo ni en owuon obiro bedo e ong'ala manyime mar manyo ne jatend piny ombulu mar neno ni oyiere e tielo mar ariyo. Wandayi wacho ni nitiere kweth moro mar josiasa mosewuondo jopiny kuom thuolo malach kendo luoro margi en ni jopiny itgi oselirore kendo giyango malong'o tije mowinjore jatendgi otim kowacho ni jotelogo koro kindegi orumo. Jatelono noloso e kar chung' od bura ma Gem e sach chenro mar keyo teko sitima kama ne oyange ni piny owacho mamalo oseketo omenda maromo bilion 2.2 e hik manyonge masani mar keyo sitima e mier mohewo 25,000 e kaunti ma Siaya. Can also produce a presidential candidate. Nobody has stopped you. If you want to run for presidency through ODM, go ahead. Just go ahead. But you'll be running for what purpose? Go ahead, run, and we see how many votes you can get, even from here and Siaya. Yes. If you want to run for president under ODM, please go ahead. What we are saying is that as a people, as the people from this region, as members of the Luo community, it is only logical that we support Ruto so that he gets his second term and he forms a government with our votes in it. Sasa, kuna watu ambao wamedanganya sisi miaka mingi sana. Sisi hapa tumedanganywa na watu wachache miaka mingi sana. Na sasa wajinga wamerevuka. Sasa werevu wako mashakani, si ndio? I will take charge of ensuring Ruto gets the maximum number of votes from Siaya here and beyond. Sasa kama wewe uko na mtu yako ambaye unaunga yeye mkono awe rais, wewe kuja. Alafu tukutane, si ndio? Duol makedo kod mibadhi pacho kae EACC onyiso luoro ewi medruok mar jogo matiyo kod oboke mag somo mothedhi e yudo tije pacho ka, chal magiyango ni kelo medruok mar mibadhi kod lal mar omenda jopiny. E kinde keto ayanga lipodgi mar hik omenda mar 2024-2025, EACC bende olero ni kuom higa achiel mokalo, omenda maromo bilion 22.9 nolundachgi kendo tudgi kod kuo, bilion 16.5 ne oresi e kuo, ka bilion maromo 3.4 ne oduoki ne piny owacho, omenda manoyudi e yor mibadhi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler mar lipod EACC. E lipot makende mopedhi kod duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC, lipot manyiso chal mar mibadhi pacho ka e higa achiel mokalo, oketo ayanga ni duol mar EACC oseyudo lipode mag mibadhi maromo 4,183, ka e kwan ni lipode maromo 1,846 nochiw thuolo mondo med timnegi nonro. Kaluwore kod EACC, lipode mag mit bilie motelo nyime kod atamalo maromo 36.8, tiyo arietha kod omenda japiny atamalo 18.7, ka iluwe machiegni kod lipode mag anjawo ma obedo namba 3 kod atamalo 13.4. Nyaka gie sani, EACC luwo buche maromo 838 mago mag ketho mopogore opogore moting'o chiwo rak e yo ma ok ler mar gedo e kambi mar Kenya Leather Park mayudore Machakos, ma EACC luwe omenda maromo bilion 2.5. EACC nono rak e duol mar Kenha ma iluwe omenda maromo bilion 2, ka duol machiwo yedhe pacho ka KEMSA inono bende ewi orak ma ok ler ma oting'o omenda maromo bilion 1.1. EACC bende nono tend kaunti ma Siaya ewi chiwo mar orak e yo ma ok ler ne gedo mar wi alap ma Siaya manotimore e hik omenda mar 2018-19 kod 2023-24 ma EACC luwe omenda maromo milion 400. E lipot achiel onogo, EACC nono omenda mar aguch NGCDF mar kar chung' od bura marongo ma jaod bura moro itudo kod gajruok kod omenda maromo milion 122. Luoro mar EACC kata kamano en medruok mar jotije mathedho bok mabandia kendo itiyogo e yudo tije kokalo e yor mibadhi. Recently, the Commission convened a high-level National Ethics and Integrity Conference to address the alarming rise of falsified academic and professional qualifications. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents. E buche ma EACC luwo kotudore kod thedho bok mabandia, otudo mar Mikala Chieng' Abade mitudo kod kambi Nairobi Water and Sewerage Company ma EACC luwe omenda mohewo milion 15. Michael Okello Kwiri mar kambi achiel onogo bende EACC luwo omenda mohewo milion 13. Oboke somo mag Agre Juma Onyango e apis IBC bende EACC luwo omenda maromo milion 11 kod oboke Elisha Okung' Oguma mar apis jaga bajet ma pacho ka ma EACC luwe omenda mohewo milion 5. Kata kamano, EACC onyiso geno margi ni e higani gibedo kod lokruoge makare mokonyogi duoko omenda mathoth moingo mane giduoko higa mokalo, ka geno margi en mar bedo kod nyalo mar tieko buche mag mibadhi e bwo dweche 6. There is a file with the DPP, in fact 2 files on Marsabit County. There are 2 files we are just concluding, one on Mandera County and another one on Garissa. We also have started investigations in Isiolo County. So it is not that we are targeting specifically those counties. Process, like our CEO has mentioned, through which cases are taken, sometimes do not meet the threshold that we expected. And so the push or the desire for the Commission to have prosecutorial powers is basically to inject some level of efficiency. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi. Jokene oganda kod weche mag uchumi ogolo ripot e wi chal mar ngima jopiny ka gilero ni kech, onge mar tije, rochruok e chenro mag thieth kod ng'ikruok e sekta mar somo gin e moko kuom midhiero ma oketo ngima oganda kama rach. Elizabeth Ajode nigi ler. En romo mar chiwo ripot e wi chal mar Kenya. Romo ma jokanyo okawe thuolo mar lero midhiero ma okwako Kenya ma oriwo mibadhi kod timbe mag ketho katiba. Levies have been set up because they are a special purpose vehicle. If we deviate from that and must borrow for something else, then surely Parliament must come and take charge of that particular process. After all, who gives the scorecard at the end of the year on how the budget has been implemented? It is a person who is directly impacted in their lives or in their livelihoods. So the citizens are the ones to give the scorecard. Ripodno osiemo pogruok mamedore e kind ji manok man gi mwandu kod ji mathoth ma gin jodhier. Gope mag hola mamedo miyo jopiny osigo, timbe mag rocho katiba e kind mamoko ma bende oyang ni gin midhiero. E burano, joket sirikal tesre okwedo chenro ma sirikal nigo mar uso bath share mage kod kambi mar Safaricom. Giwacho ni ne ok okawo pach jopiny. The sale of the 15% stake GOK owns in Safaricom, part of the 35 we own as public. The current negotiation is giving Kenya a raw deal, and the consideration is an undervaluation. We need to ask ourselves, why is Vodacom always interested in opaque, non-transparent transactions? Have you ever heard of Safaricom bidding for frequencies in this republic? They have never. Airtel bidded for their frequencies. Jatend duond bura mar PLP Martha Karua kod Kalonzo Musyoka mar Wiper osiemo sirikal ewi rochruok mar ochumi ma pacho ka. Education, about the environment you work in, and about the things you care most about. It's about the state being able to implement the rights, basic needs that are in Article 43 of the Constitution. The current regime, if that Rutopreneurship and Ruto-bottomish continues and is left unchecked, you cannot You cannot auction off to yourself what belongs to the people. Ripodno ma bende nyiso kaka jo-Kenya ni kod pek biro jumbe ariyo bang' ripot mar Oxfam manyocha oyango midhiero ma osekel gi lokruok ma ok dhi kare mag chike ma pacho ka kuom thuolo malach. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Tend sirikal mar piny libamba ma Tanzania oyango ni ng'anyo ma ochan kod kweth moko makedo ne ratiro mag oganda e pinyno odiochieng' ma kawuono ok oyangi kendo ni e tok chik. Jawach e lo piny owacho makono Gerson Misigwa kaachiel gi jatend migawo mar weche ma iye okoni obila dhi kawo ondamo mager ne ji mabiro chopo mar ng'anyo ka gikwayo mondo yweyo ma odiochieng' ma kawuono oyudgi pacho. Kaka Judith Omondi lero, tarik 9 ma en odiochieng' ma kawuono owinjo bed odiochieng' ma piny Tanzania yangi odiochieng' mane giyude loch e lwet jowagunda. Seche onindo to piny Tanzania yango odiochieng' mane giyudie loch kowuok e lwet jowagunda. Kata kamano, ma dhi bedo higa ma okwongo ma piny libamba ma Tanzania timo e nyasi mar paro loch ka ginie udi. Ma kaluwore gi maliekore ni kweth moko mag jodak e pinyno ne ochiwo ripode ni gichano bago ng'anyo mar atipo mar kwedo telo mar Samia Suluhu e okang' mar ariyo ma gikoni ne ok oyudi e telo e yo maratiro. Jatend migawo mar weche ma iye mar pinyno George Boniface Simbachawane ma e twak kod jofwambo kokalo kuom od fwambo mar Global TV onyono piny ni ng'anyo mar tarik 9 no ok oyangi ni e tok chik kendo obila dhi tiyo kod tekogi mar chungo ng'anyo moro amora ma ibiro bag kiny. Tarehe 9 ya mwezi huu wa 12, yani kesho, tuna watu wanahamasisha na kupanga kufanya maandamano wanayoyaita ya amani yasiyokuwa na ukomo. Hayaeleweki yanafanywa na wakina nani, ili tujue hata tuzungumze nao. Lakini tatu, yanaambiwa hayana mwisho. Sasa hayo sio maandamano, hayo ni mapinduzi. Hayo ni mapinduzi, sio maandamano. Na ni kinyume cha sheria, na kwa hivyo vyombo vyetu vya usalama vitayadhibiti. Elo Samia Suluhu, jawachi elo sirikal Gerson Msigwa, bende ochiwo ote, e ote ne okoni jatelono, kwayo ne jopiny Tanzania hawi maber mar odiochieng' loch, kata kamano olombo ji mondo mi obedi e udi, e odiochieng' te ma ok orocho arita. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani. Ote mar jotelo mawuok e pinyno biro e kinde mar riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e piny Kenya to koni gichano bago ng'anyo mamuol nyaka e log tich mar mbetre mar piny Tanzania ma Kenya mar chwalo ng'ur margi kama oriwo dwaro mondo mi jatend pinyno ogwe tao ji ma odonjnegi kod ketho ma opogore opogore chak nene tim yiero owe thuolo e kind dwaro mamoko. Immediate resignation and departure from office of Samia Suluhu Hassan to pave way for a transitional administration that works to restore citizen voice. We demand the release of all detainees, dropping of politically motivated charges, and guarantee of access to legal representation. We purpose to deliver a memorandum to the Tanzanian embassy tomorrow, which has specific demands to the government of Tanzania. So our actions tomorrow will be directed towards the embassy of Tanzania, and we are also calling on all Africans across Africa and global citizens to do the same and visit the Tanzanian embassies worldwide. Juma ma okalo e twak marwa kod jaod bura machon ma Mwanza Ezekia Mwenje ne oyango ni ok owinjo jopiny Tanzania obag ng'anyo kaluwore ni Suluhu nyicha osechako kelo lokruok e thoth dwaro mag jodak kama oriwo loko katiba. Judith Omondi, Ramogi TV. Familia moro e kaunti ma Kajiado dwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom migawo mar tudruok pinje maoko odonjre e wach min-gi ma giwacho ni ne ondhi gi obila ma piny libamba ma Tanzania kendo nyaka sani pok ging'eyo kama entie. Nyathi miyono mane bende ne ogeng'ne e piny Tanzania kendo ringo duoge pachoka oyango san manokadhe e lwet obila ka bende oyango ni nitie jokenya mathoth ma podi ogeng'negi e pinyno. Moses Kanani en rawera ma osebedo katiyo e piny libamba ma Tanzania e sekta mar limbe. Ne obedo jahawi bang' pondo kendo ringo duoge pachoka bang' ka nondhi tarik 29 dwe mar 10 e boma ma Moshi kendo notwe ka igole e jela moro ka itere machielo ka isande. Walikuwa wananipiga na rungu huku kwenye majoint huku huku mgongoni huku, na pia walikuwa wananipiga teki kifuani, na pia wananitishia kwamba watanifinya sehemu nyeti, na wakaniambia ni nani amenituma. Kopogore gi sand manokadhoe, owacho ni ne oketgi tiyo tije matek ka chiemo to ne imiyogi matin. Chieng' mane oringo ma opondo duoge pacho ka, ne oyudo gidhi e puodho gi jowetegi mane bende ne otwe e jela ma Mwanga. Nakumbuka simu ya mwisho ambayo niliweza kuongea na mamangu katika mtandao, aliniambia maisha yake iko hatarini, maana anatafutwa na watu wasiojulikana. Wale waliokuwa karibu na yeye wakanipigia baadaye wakasema mama amekamatwa na tukate mawasiliano, maana wakijulikana wanawasiliana na Wakenya watakuwa mahali hatari sana. Kano ochopo pacho, eka noyudo wach ni min mare Margaret Kanai ma en ja ohala e chiro ma Kariakoo e boma ma Dar es Salaam bende ne omaki ka familia mare wacho ni ne ginene mogik tarik 30 dwe mar 10. Nilikuwa naomba serikali ya Kenya iende kasaidie, inisaidie kumpata mama yangu, sijui mahali yupo, na pia wapo Wakenya wengi sana ambao wanateseka sana kule Tanzania bila sababu. Okwayo piny owacho ma pacho ka kokalo kuom migawo mar rango weche tudruok pinje maoko mondo mi okony e yudo yore minyalo wego min mare thuolo kanyakla gi jokenya mamoko ma pod ogeng'negi e piny Tanzania. Okwayo rawere ahinya ma Kenya ma geto riwore e ng'anyo kiny mondo mi obed motang' e kinde ma piny Tanzania dhi dhialo chieng' yudo loch mare kaluwore ni inyalo ndhige gi tend pinyno. Kata obedo ni piny Tanzania gi piny Kenya osebedo ka kwer ni onge jogo mane odinnegi e piny Tanzania, oramo ni kwan mamalo pod odinnegi kendo kadho e sand. Nyakwara Ramogi Ojwang' ripot makamano nolosnwa kod jafwambo marwa mano Lydia Okeyo. Ka wadhi mbele en ni jatend jotend migepe Musalia Mudavadi olimo familia mar jaod bura mogwel mosenindo Joseph Hamisi e boma ma Nairobi kama ochwale ote mag lit gi kuyo. Mudavadi oparo Hamisi kod tije kaka jatelo mane owal e bwo duond bura mar ANC. Mudavadi opuoyo mosenindo Hamisi kaka jago mane oketo nyime ajenda mag dongruok kod chwalo demokrasia mar piny Kenya. It's difficult, and we can only say God gives, He takes, and He's the greatest comforter of all, to you and your family. Tumekuja kusema tu pole. Yeah, pole kabisa. The rest is we have a memorial service on the 11th at Ridges Baptist. En fuongruok ne moko kuom jodongo kod jogo manikod ng'ol mopogore e kaunti ma Homa Bay mapok ne ooro kwayo mar yudo pande kaluwore gi chenro masani sirikal dhigo nyime e kor gwenge mopogore maneno ni giyudo opande. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, chenro mane odhi nyime e kar chung' od bura ma Suba North ne okelo mor ne jodongo ma osebedo ka onge opande kuom higni buora. Chenro mar chiwo opande ne jopiny mapok ne oyudo opande mag-gi ne ochaki kod sirikal kokalo e bad migawo mar arita kwe, kendo osebedo ka odhi nyime e gwenge mopogore e counties ma Kaluo ka itaye gi apisas mawuok e migepe mag sirikal mar konyo joma ne pok oyudo opande ma bende en oboke mochuno e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay chenro ma kamano ne oter e gweng' ma Ogongo e kar chud bura ma Suba North, kama apisas mawuok e migawo mar ndikruok mar oganda ne ochope mar konyo jopiny mapok ne ooro kwayo mar yudo opande mag-gi kod mago ma opandegi ne olal. Jaduong' Tobias Okello osebedo ka onge opande kuom higni madirom 17 bang' ka tulo mane omuoch e pacho ka tok yiero mar 2007 ne oriembe Nairobi kama okoni ne oweyo opande mare kaachiel kod obok mamoko mochuno ka okoni oseneno matek nikech onge mar opande. Onako kipande aonge go. Kata kaka anyalo dhi e weche mag logi kidhi dwaro kata namba lo. Opande kionge onge kaka inyalo yudo. Koro an gi tabu mang'eny. An mor ahinya nikech koro ang'e ni nyithinda bodhi sikul, an be koro anyalo bedo kaka ja Kenya. Bende kindeno ne waromo kod jaduong' Wilson Ouma mane odhi manyo opande manyien bang' ka opande mare ne owang' e od higni mathoth mokalo kendo osebedo ka onge kod opande kod obok mamoko manyalo konyo e chenro mage mapile. Jaduong' Wilson opako chenro ma sirikal dhigo nyime mar tero chenro mar kawo opande kaachiel gi obok mamoko mochuno machalo obok mag nyuol machiegni ir jopiny. Mosekaw lweta mang'isa ni anyalo yude. Koro ago erokamano ne sirkal mar jaduong' Ruto kuom gimotimo ni. Otimonwa maber, omed timo. Gik ma nyocha ok ayudi nyocha otama ne wach mar matindo biro mar M-Pesa ni naonge. Ne ok anyal access go. To koro sani aneno ka koro ka asemako opande e lweta to biro bet na mayot mondo a register for M-Pesa. Jogo mani kod ng'ol mopogore bende bedo kod pek mar yudo opande kendo ma osemiyo thoth joma ni kod ng'ol mopogore rem yudo chenro mag sirikal kendo gin e jogo eko ma koro chenro no geto. Nitiere nyathina moro nong'ol to kaka nanyalo ka yudo ne kipande ne onge nikech bath mare be nowang' e ot. Koro kaka nanyalo timo ne onge. Koro kane owinjo ni ikawo kipande ka, koro akele mondo mi okonye. Nyithindwa te matindo tindo kawo birth certificate kawuono nono. Kawan ka kawuono gikawo kipande ka. Kipande ka kawuono ji biro tikawe nono e ward level. Wan ka gikawo kura. Jo youth te gi mine te mane pok okawo kura minewa gi jodongo te kawo kura kawuono nono. Lavenda Ojala ma osebedo ka tayo chenro no e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay wacho ni chenro ma kamano pod biro dhi nyime mar miyo thuolo joma ne pok oyudo opande mondo okaw opande e yo mayot ma ginyalo timogo tije mopogore. Mora maduong' en kaka joma dongo mosechopo higni madhi 60 gi wiye biro kendo gidwa ni mondo gikaw kura. Koro ipenjori ni to jogi eki ne gin kanye? To ere gima ne nyiso ni jogi jo Kenya nikech ne gionge kipande manyiso ni gin bende gintiere e piny ka. Koro pod wageno ni wabiro medo dhi mbele ka wadonjo iye piny ka watiyo gi chife, watiyo gi sub chife kendo watiyo gi jotend gwenge mondo tich obed mayot. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Ali Abich ema chopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano, chenro marwa pod iye lach. Wakawo mana yueyo marindo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo ka tayi e nonro mar gazet. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ruonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ruonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Magi kawa gombowa Apenji wuon osimbo duokowa joluo Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' dakika osekadho 40 tok saa 12 mar okinyi machiegni ma nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'awo. Kiny ma kawuono mana ka pile wantiere koda gazede ariyo ma bende wabiro bedo kwanono ni The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche ma bende aneno komi pek opogore opogore. Daily Nation omulo kanyo sekta mano mar somo ka bende wang'e ni penj mano mar KJSEA ne nyithindo mane otimo grade 9. Igeno ni gibiro bedo ka giyudo duoko mag penj margi chieng' tich ang'wen mano mar jumani. To duoko ma kama nyaka Romga Jwang' ka bende giseyudo, par ni skunde mago mag senior ma bende gibiro bedo ka gidhiye, gibiro bedo ka ging'iyo kapok ochopo chieng' Christmas. Mano chieng' tarik 25 mano mar dwe ma bende wantiere ni. The Standard thor wach ma bende gimenyo, ondik kanyo ni the ID scandal. Mano kaluwore kod ji 26 ma bende gin achije, ma bende koro nomak kanyo ni osebedo ka uso IDs ne kweth mago mag jomaundu ma nyaka sani liekre ni nitiere pacho ka duto te. Wabiro bedo kwanono ni gi Joyce Oduor ma bende antiere godo. Joyce, machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Moko kuom gi bende ang'e ni nisekelo e nonro mano mar weche manyien okinyi ma kawuono. Apani wachak ana gi weche mano momi pek e Daily Nation. Ondik kanyo ni revealed how to get top senior schools. Nyakwar Mgajo mana kane sinyisi ni penj mano mar KJSEA, duoko mare ibiro bed ka ichiwo jumani chieng' tich ang'wen. Joyce Oduor. Aneno ka koro nyaka sani wang'e ni magi gin mana moko kuom okenge ma sirikal ma pacho kae temo mar mondo mi oket mar neno ni transition mano kowuok e grade mar 9 kadhi e grade mar 10 obed e yo makare. Kendo aneno ka nitiere jopuonjre mago madirom milion 1.1 mane otimo penj margi mano mar junior school ma koro rito mar mondo mi obi ong'e skunde ma gibiro bedo ka gidhiye mano e higa manyien, higa mar 2026. Duoko ma kamago pod warito neno ni gibiro bedo e yo machalo nade, nikech ma e tielo mokwongo ma bende waneno kotime penj mano mar KJSEA ma koro golo jopuonjre e junior school katero gi e senior school. Kendo aneno kae ka koro wach ni nitiere jopuonjre ma koro kit kaka ibiro bed ka iketogi e skunde mopogore opogore, mago skunde ma ji dhiye mag nindo kata mago miluongo kanyo kod dho ngere ni boarding schools. Wach kae ni jopuonjre 6 mokwongo obed mago ma yawuoyi kata mago ma nyiri, ahinya to mago ma seche moko ne oyiero ni ka gidhi e skunde mago mag senior to gibiro bedo ka gitimo kit somo mar STEM. Wach ni gin ema koro ibiro bed ka imiyogi thuolo mano mar bedo e ong'ala manyime mar dhi e skunde ma gidwaro. Skul mano yiero cha ema ibiro bed ka iketogie. Kopogore kod mano nitiere jopuonjre 3 mago mokwongo, mago ma yawuoyi kata mago ma nyiri ma oyiero skunde mago mag sub county ma biro bedo ka timo social science. Gin bende ibiro bed ka imiyogi thuolo mokwongo. Kaeto jopuonjre mar 2 mokwongo ma yawuoyi kata manyiri gin bende ibiro bed ka imiyogi thuolo mar dhi e skul mane giyiero mano e kit somo mano mar art and sports science, mano kaluwore kod migawo mar somo e pacho kae. Kendo nyaka sani aneno kisomo it gazet ma iye bende gitemo yango ni kapo ni japuonjre dwaro mar mondo mi otim ane lokruok ne skul mane oyiero, bende nitiere thuolo kanyo mowach ni owinjo bed ni gitimo mano jumbe 2 kapok gidhi e skul mowinjo bed ni gidhiye mano mar grade 10. To par ni thuolo ma kamagi ok bi migi mana kamano, ibo kuong ing'iyo ni yes idwaro loko skul ma idhiye. Kata kamano bende nitiere jopuonjre mane oyiero skul ni, jopuonjre mane oyiero skul no kaka skundgi mokwongo ema bed ka imiyo thuolo mokwongo, kaeto madwa wilo koka ibiro bed ka imiyo gi thuolo. Sharon. Mana kamano to par nyakwar Mgajwang' igeno ni gibiro bedo ka giriwore koda senior schools rom kanyo chieng' tarik 12 mano mar dwe mokwongo higa mar 2026. To Joyce king'iyo ite mar 4 iwacho ni bende KJSEA ni gintiere koda new reporting structure. Wang'e ni structure ma kinde ka kinde ma bende wang'iyo go nyakwar Mgajwang' kata mana Joyce e kinde ma bende ichiwo penj ojachiw mano kaluwore koda buolai mar CBE en ga exceeding expectation, meeting expectation, approaching expectation kanyakla kod below expectation. Kata kamano KJSEA to koro wacho ni ibiro bed kanyo king'iyo ni e 8 level quantitative score kopogore gi 4 ma bende koro wang'iyo. Koro all the best ne jopuonjre duto te ma bende notimo penj mano mar KJSEA. Duoko wuok chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Nyaka sani bende aneno ka pod wantiere mane wachno. Aneno ka mano jatend Kenya Institute of Curriculum Development director margi mano Charles Ong'ondo nyaka sani koro okwayo jopuonj, jonyuol kaachiel kod jogo ma seche moko rito nyithindo mano miluongo kanyo kod dho ngere ni guardians mar mondo mi one kaka gitudore kod jopuonjre e yo makare, mar mondo mi e kinde ma koro giyiero career paths maggi to giyiero e yo makare. Wang'e ni mae tielo mokwongo ma koro jopuonjre ok tim kit somo machon cha mano mar 844. Sani gintiere KJSEA to koro wageno ni owinjo bed ni iloso kodgi mar mondo mi oyangane ni to nyathini teko ne nitiere kanye. Kik bed ni nyathi ma seche moko teko ne nitiere nitiere kit somo mar STEM, seche moko dhi e wechego mago mag kata arts and social sciences, to nitiere seche moko nyathi ma seche moko teko mare onge STEM, to en onyunjo mana e STEM ka. Omiyo jopuonj, jonyuol e kinde gi ma koro duoko duogo ka January pok ochopo, odiochieng' ma gibiro bedo ka gidhi e skul, gibed piny to giwuo ane gi nyathi, to penj nyathi ni mae gima idwaro adiera mar mondo mi wabed kod 100% transition. De wamor ka e kinde ma koro jopuonjre gi dhi e skul, to kar romre margi milion 1.1 giduto gidhi e senior school. Seche moko nyalo bedo kuom hawi marach ni moko owito ngimagi, kata kamano en geno marwa ni giduto gibiro bedo ka gidhi e senior school. Gima ber ni placement ma kamano ibiro bed kitimo e yor NIMS. E ite mar 4 kanyo kapod wantiere Joyce, weche motenore kod somo bende chal ka gima skunde bende biro bedo ka winjo wega ahinya ahinya jopuonjre, ka bende naneno kanyo ka director mano mochung' ne basic education mano Flyers Abdi nowacho kanyo ni capitation bende biro bedo ka medre ni nyithi sikul kawuok siling 1420, kendo igeno ni biro bedo ka medre gi kwan 58% nyaka siling 2238 ne japuonjre ka japuonjre. Ka nyaka sani magi mana moko kuom wanyalo wacho ni okenge ma itemo keti mar mondo mi ober lwasi mano mar somo e pacho kae. To ang'eyo ni kinde mane jatend piny Kenya William Ruto odonjo e apisi kaka jatend piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto ne oloso kanyo Presidential Working Party mar mondo mi ong'i ane moko kuom ng'ikruok manitiere e sekta mar somo gi kaka inyalo bed ka itieko ng'ikruok makamano. Iwacho ni report makamano ema ne onyiso sirikal nowinjo bed ni omenda ma ichwalo ne jopuonjre madhi e skundego mago mag primary mar mondo mi omede mar mondo mi ochop 2238, ka bende iwacho ni mano ema koro biro bedo ka konyo e neno ni lai mar somo manyien e pacho kae otiyo e yo makare. Wanyalo wacho ni en gino maber ahinya, to nyaka sani koro iwacho ni jonyuol mana e ite mano mar 4 kanyo podi Sharon, jonyuol bende nyaka sani koro biro bedo ka medo omenda mano maderom 9374 mano higa ka higa kaka tuition money mano king'iye skundego mago mag sekondar mar mondo mi koro ne ni capitation mag sekondar ochopo 22244 mano kaluwore kod migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae. Kata kamano wageno ni somo biro bedo e yo makare. Ka nyaka sani iwacho ni nitiere omenda mano maderom 12870 ma koro osebed ka imiyo skundego mago mag day school. Kata kamano aneno ka gin mana weche mag bero lwasi mar somo e pacho ka. Mana kamano, kopogore gi mano bende mapiyo piyo e it gazet mano mar 5 nyakwar Mgajwang' nonyisi motelo ni kawuono ke en chieng' tarik 9 dwe mar 12 nyakwar Mgajwang', ndalo odong' 16 kapok wachopo e nyasi mar sikuku mano mar Christmas, ndalo bende 22 Joyce kapok wadonjo e higa manyien, higa mar 2026. Koro joriemb nyamburko kanyakla kod pedestrians, jogo eko mabende osebedo ka wuotho e geng apaya, okwa mar mondo mi obed motang' ahinya ahinya e kindeni mar duoko chien kwan mag masiche mosebedo ka timore. To kwang'iyo nonro ma bende NTSA nogolo mano e chak higani, chakre chieng' tarik 1 nyakwar Mgajwang' nyaka koro sani mane wantiere e dwe mar 12, kwan mag jogo eko ma bende nowito ngimagi osebedo ka medre 4458 ki compare kata mana kipimo koda masira ma bende notimore e higa mar 2024. Ka nyaka sani magi mana weche ma itemo keti mar neno ni inyalo nya ritruok ahinya ahinya to e apeyni magwa ma pacho ka. Iwacho ni kaluwore kod Traffic Act mantiere godo, chiwo mago chike mopogore opogore ma jogo matiyo kod apeyni owinjo bed ka tiyo godo e pacho kae. Ka nyaka sani iwacho kanyo ni owinjo bed ni okwa kata jogo mariembo apike pacho ka, nikech wang'eyo ni kwan mag jogo ma kata wito ngimagi kokalo e masiche mag apaya mago ma ikelo kod apiko ema kinde mathoth bedo mang'eny ahinya. Iwacho kanyo ni okwa jogo mariembo apiko mar mondo mi obed kod kata mariembo apiko matiyo kod apaya mar mondo mi obed kod insurance kaachiel kod license mopuodhi e pacho kae. Magi ne giwacho ni owinjo bed ni koro jogo matiyo kod apiko obedo godo. Ka nyaka sani bende koro ne giyango ni wechego mago mag rwako helmet ahinya to ne jo apiko owinjo bed ni ja apiko mariembo apiko no nitiere kod helmet, to nyaka passenger kata jawuoth ma oting'o kacha bende nyaka bed kod helmet, kaluwore ni mage moko kuom gigo manyalo konyo e reso ngima ka koro kuom hawi marach masira mar apaya otimore. Kata kamano jogo matiyo kod apeyni ahinya ahinya to e kindegi mag sikuku wakoyogi mar mondo mi gibed kod horuok. Derepe kik ring e ng'we airititi, to jawuoth bende kik kas derepe. Adier Sharon, nitiere jowuoth moko ma gin ema koro gimiyo dereva motisha ni nyona nyona mo walewo kumwadhiye, to gikia ni giketo ngimagi kama rach. Omiyo jowuoth King'e ni dhi lewo to chak chon. Derepe bende obed kod thuolo mar nindo maber gotieno, ok ni koro gitiyo gotieno, gitiyo godiochieng', kaeto ng'ato dhi nindo e ndara. Ting'e ni to sani geche masira bende timore. osepong'. Nyoro nadhi ng'ado otiko ne ng'ato. Iyudo ka geche duto te madhi Kaluo osepong' Osepong'. nyaka higa manyien. Manyiso ni koro derepe koro nyaka bed gi yo makare. E it gazet mar auchiel nyaka Orongo Jwang' odiochieng' manyoro nwaneno ka duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka nodolo aput mano mar twak kaka yiero madundo nobagi. Yiero madundo wang'e ni nobagi chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 11. Odiochieng' manyoro bende IEBC gin bende ne giloso kokadho kuom jakom margi mano Erastus Ethakon ma bende ne giseyo ni bende low voter turnout jogo eko mabende osebedo ka luto ombulu bende kwan gi osebedo ka dok chien ki compare chakre higa mar 2017 nwaneno kwan no nodok chien e higa mar 2022. Yiero madundo bende kata mana e gwenge magwa ma Kaluo, Jo Siaya e kar chung' od bura ma Ugunja bende nwaneno mana ka kwan atamalo matin mag oganda ema nowuok oko. To mana kamano kaka iwacho kanyo Sharon, romo manyoro ma bende koro noyange moko kuom maundu manotimore e kinde yiero madundo. Mano jata tije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan en bende nowacho kanyo ni yiero madundo ma koro IEBC ne obago e gwenge 24 ma pacho kae nyaka sani koro ne onyiso picha mano kaka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC oseikore e yo makare ahinya ahinya to mano kotudore kod wechego mago mag teknolojia kaachiel kod kata bedo kod ji manyalo konyogi neno ni yiero timore e yo makare. Kata kamano wacho ni kata obedo ni yiero madundo notimore e yo makare, ne oyango moko kuom achiedh nade ma seche moko gin kaka IEBC ne gineno kata gisetimo nonro margi ba giyango ni achiedh nade ma kamago nobedo. Kuom ranyisi, owacho weche mago ma otudore kanyo kaka wechego mago mag jopiny, jo oganda mathis kata matin mawuok oko luto ombulu, mano moyang kanyo kaka voter apathy. Wantiere kod logistical challenges, seche moko chopo mar gige luto ombulu kuonde mowinjo bedi bedo matek. Wechego mago mag misinformation, seche moko ng'ato oyudo ote moro ma ok ni kare, kaachiel kod weche matin tin kende manowacho mag nok mag arita. Kata kamano nowacho ni gin bende gitemo mar mondo mi gine kaka ginyalo neno ni gimedo tiego jopiny ahinya ahinya to kotudore kod wechego mago mag luto ombulu, nikech wang'e ni en ting' mar IEBC mar puonjo jopiny ber mar dhi goyo kura margi mar mondo mi wechego mag jopiny matin kende mawuok oko dhi luto ombulu kik wane e pacho kae. Mana kamano bende par ni kawo ombulu bende ok kawo ombulu dhi mbele nyaka Orongo Jwang' vote kawo upande bende chenro ma kamano bende dhi mbele ahinya ahinya gwenge magwa ma Kaluo bende kintiere ne ni wuok oko mano mar kawo upande. E it gazet mar abiriyo Joyce bende ang'e ne twak ma bende ichano e chenro mano mar mbaka oromo. Wach motenore kod mibadhi ma bende ogoyo tach e kor gwenge ma pacho ka nyaka Orongo Jwang' nitiere report ma bende nochiw odiochieng' manyoro kod duol makedo kod weche mag mibadhi EAC mano mar higa mar 2024 25. Report ma bende ogoyo nyong'ong' iwacho state agency migepe mago mag piny owacho kanyakla kod counties gi kaka gisebedo ka gitiyo koda mibadhi gi kaka gisebedo ka gitiyo kod omenda mibadhi ma bende ogoyo tach. Waneno duonde mopogore opogore ma bende oket kanyo Joyce. Ka nyaka sani mana kaka isewacho EACC onyiso luoro margi ahinya ahinya to wi medruok mag jogo matiyo kod oboke mag somo mago mothedhi mago miluongo kanyo kod dho ngere ni wanyalo wacho ni gin fabricated kata false document ma jomoko tiyo godo e yudo tije pacho kae. Gino ma kinde mathoth giwacho ni bende miyo pes jopiny lal kaluwore ni kondik ng'ato e tich to oboke ma ondike godo e tich ok ni kare, mano chalo ka gima okwalo pes japiny to onge kod lony mano e sekta ma ondike no. Wang'eyo ni e odiochieng' manyoro EACC noyango lipot margi mano mar hik omenda mar 2024 25 ka bende gilero ni kuom thuolo mar higa achiel mokalo mano omenda maromo bilion 22.9 nolu ndachgi kendo tudgi kod kuo matiende ni mago gin omenda mag jopiny manokwali. Kopogore kod mano bende nitiere bilion 16.5 mane oresi e kuo. Kanyo wanyalo pamo ne EACC kaluwore ni ne gimiyo omenda mag jopiny ok olal. Ka nitiere bende omenda madirom bilion 3.4 mane oduoki ne piny owacho, omenda manoyudi e yor mibadhi. Gisebedo ka gitimo matek ahinya mondo gine kaka gikedo kod mibadhi e pacho kae. Kendo wang'eyo ni kinde mathoth gibedo ng'ala manyime mar kata mako moko kuom jotelo ma seche moko ne nitiere telo to chin mibadhi omienogi. Gisebedo ka gitiyo matek ahinya mar mondo mi giduok chien weche mag mibadhi. Kata kamano e counties magwa bende giwacho ni ema mibadhi otime newa. Ang'e ni nitiere moko kuom counties ma bende noyangi ni pes jopiny ok osebedo katiyo makare. Ahinya nya kaunti mano ma Mandera giwacho ni nitiere omenda ma bende nochiw ne kembe 10. Giwacho ni ma bende nokoti godo e yo makare. Gi sani bende EACC timo nonro ne counties mopogore opogore kotenore kod seyo mago mag mibadhi. Kaunti ma Kitui nitiere kanyo, Kajiado, Wajir, Kiambu, Turkana, Trans Nzoia, Bomet, Embu, Garissa, Trans Nzoia kanyakla kod kaunti mano ma Siaya. Waringo ne it gazet mano mar 10. Nyakwarom Gajwang' kawuono en chieng' tarik 9 manyiso ni piny Tanzania odiochieng' ma kawuono hingo higni 64 chakre ne giyud loch e lwet wagunda. Nitiere ng'anyo Joyce ma bende obagi mane it gazet mano mar 10. Ng'anyo ma bende obagi odiochieng' ma kawuono e piny owacho mano ma Tanzania. Ng'anyo ma nyaka sani piny Tanzania osekumo. To gima nomako wang'a ni bende joked ne ratich oganda ma pacho ka gin bende giwacho ni giikore mano mar riwore koda jowetegi e piny mano mar Tanzania. Sharon, mae tielo mokwongo ma jopiny Tanzania wanyalo wacho ni gi celebrate independence mag-gi. Kata kamano onyisgi ni odiochieng' ma kawuono ng'ato ang'ata kik wuog oko. Gibed e udi margi. To udi ma kamago ka gibedo koro akia ni ibiro bedo e yo machalo nade. To wang'eyo ni chieng' independence en odiochieng' ma ji wuok oko ka gimor ni yes, mae odiochieng' mane wayudo loch. Kata kamano wang'eyo gik mopogore opogore mosebedo katimore e pinyno mano mar Tanzania. Wechego mago mag demokrasia bende osebed kithiro. Aneno ka nitiere moko kuom joked ne ratich oganda ma bende odiochieng' manyoro noloso ka koro gidwaro mar mondo mi chal mano mar Tanzania ma koro ji odak ka gintiere kod luoro mar mondo mi one kaka inyalo thir. Ka bende nyaka sani nitiere wechego mago mag lal, mago mag ringre, nitiere wechego mago mag monjo ute thieth, kaachiel kod wechego kata mag thiro duond kanisa mosebedo katimore e pinyno mano mar Tanzania. Ka bende koro ne giwacho ni gidwaro ni weche makamago owinjo bed norum. Aneno ka ripot makamano nosom ka kod joked ne ratiro mopogore opogore e piny Kenya kae. Ma kwang'iyo sura mag gi, moko kuom gi wang'eyo kendo moko kuom gi bende waluongo gi e studio ka. To anyalo wacho ni en gino makare ahinya ma kinde mathoth gitimo nikech gikedo ne ratich oganda ok mana e pacho kae nyaka e pinje maoko, nikech wang'eyo ni wechego mago mag kedo ne ratich oganda en gino manyalo wacho ni en universal. Winjo bed ni duondgi iwinjo kuonde duto. Bende machinglo ma bende waneno kanyo katun Nyakwar Gajwang' it gazet mano mar 14 ma bende adwaro mar mondo mi wang'e. Aneno ka nitiere jotend pinje mamoko ma bende wang'eyo. Aneno ka jatend piny mano ranyisi mokete katun kata mana machinglo jatend piny mar Uganda gi Kenya chal ka gima ywa tol ne mama Samia Suluhu. Ati what will jumuiya do? Ubotimo ang'o? To bende wang'eyo jatend piny William Ruto bende jakom mano mar EAC. Nyaka sani koro en achiedh nade kaachiel kod muodo lak, nikech ineno joma koro sura gi chalo ka jatend piny Kenya, akia ni moro ne en jatend piny, en jatend piny Uganda. Ochalo mana ja Ochal Uganda. jatend piny Uganda. Ka koro ineno kondik kanyo ni Tanzania date 9 protest. Kata kamano olor dhoot ma kamano to nitiere rungu moro kae mang'e ni kinde mathoth obila tiyo godo e kinde ma obag ng'anyo. To mama bende chalo ng'ama nitiere kod wich bar. Koro penjo kae ni riwruok mano mar pinje mago mag East Africa biro bedo katimo nang'o? Warito neno ni tang'o mabiro bedo katimore e pinyno mano mar Tanzania. Jo Tanzania biro bedo pacho kose gibiro wuok oko ka koro ging'anyo kaluwore kod maricho mosebed kitimonegi kata matimore e pinyno mano mar Tanzania. To odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwang'iyo kapo nono ni olornegi mbui kata ooyo, nikech wang'e ni chieng' yiero Nyakwar Gajwang' Tanzania noloro mbui mare. To par ni okenge ma e kinde ma bende ng'anyo ma kamagi ochan, bende piny Tanzania bende nosiemo jogo ma bende ochano bago ng'anyo mano e piny mano mar Tanzania. Joyce, kapok adhi e gazet mano mar The Standard, nitiere wach ma bende nomi pek e ite mano mar 2. Kik wiwa wil Nyakwar Gajwang', nitiere romo ma bende dhi nyime mano mar kedo ne alwora UNEA ma bende osebedo ka dhi nyime e pacho ka, romo ma bende pod biro bedo ka dhi nyime e kor jumani. Chieng' tich ang'wen mar jumani, jatend piny Kenya igeno ni biro bedo ka yawo romo ma kamano. Romono oywayo delegates mago jokanyo mawuok e pinje 193 mano mar neno kaka kor lwasi inyalo nya e yorno makare. Odiochieng' manyoro wang'e ni jatend migawo mochung' ne wechego mag alwora e pacho kae mano Deborah Barasa ema ne oyawo ayanga romo ma kamano. Ka bende e kinde romo ma kamano, e kinde ma koro noloso, ne oyango ne jogo manochopo e romo ma kamano kata delegates ni thuon wach mano mar romo ma kamano mano ma higani mano advancing sustainable solution for a resilient planet. Ka nyaka sani koro en gino makoro neno kaka inyalo rit alwora e e yo maber. Ka bende owacho ni sani koro wantiere kod thuolo matin mowinjo bed ni wagoyo okenge mopogore opogore maneno kaka wanyalo rito alwora marwa e yo makare. Romo ma kamano nochakore ayanga odiochieng' manyoro kendo bobedo jumani duto nyaka chieng' tich abich kaparo, kendo en romo ma owinjo bed ni ipore wach. To magi duto biro mana jumbe matin kende bang' romo mano mar COP30 manobedo Belém mane pinyno mano mar Brazil. Sharon. To mana kamano nyakwar Mgajwang' pani romo ma kamano dhi nyime pacho ka kendo ibiro bedo kiluwo chenro ma kamano bende weche magwa manyien. Piny ka kisedhi e gwenge mago mag Kadwadh Nam Chumbi, ing'e gigo eko mong'ere gin winy mong'ere kaka crows. Aneno ko jadendgi gani Indian crows. Koro sani nitiere okenge mago mag negogi nikech wachore ni kwan mag-gi osebedo ka medore e gwenge ma Kadwadh Nam Chumbi. Ka nyaka sani osebed kiketo negi kwiri, poison mar mondo mi oneg-gi. Kaluwore koda nonro, aneno kanyo ka oseneg-gi. King'iyo gwenge mag Watamu gi Malindi, iwacho ni elimination nek mago mag crows. Crows che kunguru gi dholuo to akia ni en winyo mane nyaka rom gi jwang'. Samoro ng'at mong'eyo nyalo nyisa. Kar ka winy ka to ang'e mana otenga gi mamoko. Alur gi mamoko. Iwacho ni nyaka sani Indian crows kata kunguru ang'e gi dho Kiswahili kamano oseneg gi 94,288 to chenro mar nego gi pod nitiere. Iwacho ni gin public nuisance. Gisebedo ka gililo alwora e kind mamoko. Ato bing'e ni Sharon koneg gi mathoth ahinya to seche moko ginyalo bedo ni koro gionge chuth. To mago moko kuom winy mwang'eyo ni kata nenogi nyalo bedo maber nikech kaluwore kod kit sura ma gintiere godo. Kata kamano kopogore kod mano aneno ka e sigana ma kamae bende duol mochung' ne mago lee mag bungu mano Kenya Wildlife Services kotudore kod migawo mochung' ne wechego mago mag limbe e pacho kae. Chieng' wuok tich ne giyawo ayanga chenro mano mar jogo mabiro bedo ka bedo e Kenya Tourism Wildlife and Mice Week mano mar higa mar 2025 ka koro giluongo jogo manitiere kod talanta mopogore opogore mar mondo mi obi ochop ane onyis were margi. To ang'e ni magi duto timore e kinde ma koro bende wachomo sikuku, to ang'e ni kindego mag sikuku wechego mago mag limbe Kadwadh Nam Chumbi jathoro bedo mathoth ahinya. Koro winjo bed ni irito alwora kata obedo ni crows gi gin wanyalo wacho ni gin nuisance mana kaka ondiki e gazet ka winjo bed ni ing'iyo ane kaka inyalo gagi mar mondo mi kik gichand jodak mago mag Mombasa. Tededede Sharon anyalo wacho ni gin nuisance nikech nitiere kuonde moko Mombasa kono kidhiye to seche moko bet abeta e magawa moro machiegni kod nam tipo mana ka crows biro mayi chiemo. Gin nuisance gino ma koyudo ka seche moko jomoko ok okawe maber. Gisebedo kata mana kaka githeko to kata kamano jogo eko ma bende nitiere e sector mano mar weche mag limbe to wacho ni ok onego bed ni inegogi nikech par ni imiyogi kwiri. Kosemigi kwiri poison nyakwar Mgajwang' ka gisetho tidhi to iikogi. Wach ma kamano nyakwar Mgajwang' nitiere kanyo e ite mar ariyo ibiro bedo ka isomo. Mita nitiere wach mano omako wang'i Joyce kapok wadhi e gazet mano mar The Standard. Wach momako wang'a ok ane Sharon kaluwore ni watemo mar mondo mi wanon ane nyakwar Mgajwang' gigo manitiere e gazet. Omiyo gazet momorogi ginyalo dhi nyiewo to gibedo piny. Obed mano mar Daily Nation. Nikech Daily Nation bende nitiere kod weche mamoko manitiere it gazet ma iye kanyo. Mana kamano welo kapok odonjo inyiso kanyo ni gichiegni donjo Joyce, to kata kamano wadhi ane gazet machielo. Gazet mano mar The Standard nyakwar Mgajwang' thor wach ma bende gimenyo otenre kod weche mosebedo ka tuch kotenre kod yudo opande ahinya ahinya e gwenge mago mag Nyandwat mano mar piny Kenya, Northern Kenya nyakwar Mgajwang' ka nyaka sani taparo ni gazede opogore mana kaka wanyisiga nyakwar Mgajwang' kinde ka kinde. Sani ka wan gi ID scandal nenore ni ma gazet manowuok okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' koro gin gindike ni wildebeest blockade. Aparo ni nitiere seyo kaluwore koda nitiere kambi moro ok en kata mana kambi, en magawa moro ma bende igero Masai Mara. Wach ma bende osebedo ka kelo seyo ma koni kod kocha. To wach ma kamano mano ne en gazet manyoro. Ne en manyoro donge mano e gazet manyoro. Kata kamano en wach mana Cleophas oseneno odiochieng' manyoro nitiere hotel mong'ere kaka Ritz Carlton ma bende igero Masai Mara ma bende iwacho ni osebedo ka block wildebeest migration. Kata kamano okinyi ma kawuono ma en chieng' tarik 9 ok wanyalo yudo gazet ma kamano otenre kod scandal mano mar IDs ma bende osebed ka ipogo ahinya ahinya Nyandwat mano mar piny Kenya. Aneno ka nitiere gazede mopogore, ok gazede, aneno ka nitiere pichni mopogore opogore mag jogo ma koro seche moko inyalo bed ni itudo kod mano Chenro mano mar kawo IDs kata opande mano e gwengego mago mag Northern Kenya. Ka wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto norucho oko mano vetting mane jogo madwa kawo ID. Gino mane jomoko makwedo chenro makamago nowacho ni nyalo miyo nitiere medruok e wechego mago mag maundu, nikech wang'eyo ni gwengego mago mag North Eastern en gwenge ma okiewo kod pinje mamoko. Ka koro nyaka sani waneno ka nitiere maundu moko matimore. Iwacho kae ni kaluwore kod jotim nonro, giwacho ni gwenge mago mag North Eastern ma nyaka sani koro oseyawo dhoot mano ne jogo matimo wechego mago mag maundu magiwacho kanyo ni fraud, ka giwacho ni jonjore makamago sani koro ginyalo wacho ni gikawo gi take advantage kata gitiyo kod kaka nombek tol ahinya to ne jogo mawuok e pinje maoko kata jo nombek tol ahinya to e wechego mago mag redo chike mag kawo ID e pacho ka. To king'iyo moko kuom sura mag Joki Sharon, aneno ka gin mana jogo ma wuok mana e gwengego mago mag Northern Eastern, North Eastern Kenya. To kata mana kamano, waneno nyaka jalup ruoth mano ma Eastleigh nitiere kanyo, nitiere Eastleigh North Assistant Chief, businessman, kata mana jalno ero ma bende timo ohala. Judith Kemunto moro bende aneno kanyo, Registrar of Persons mano ma Embakasi. Nitiere Clerk of Shima Group International, Registrar of Persons ma Kamkunji, kanyakla kod tipo machielo. Gin dhano 26 nyaka Gajwang' ma bende iseyo kaluwore koda weche motenore kod mano. Wach machielo, wach ma kama nyaka Gajwang' ka iyudo thuolo, wan isome e ite mano mar 4 gazet mano mar The Standard. Wach machielo bende Joyce, kapok wakawo yueyo matin, e ite mar 8 nyaka Gajwang' seyo bende osebedo kaluwore koda shares mago mag kambi mar tudruok mar Safaricom ma bende piny owacho chano uso. Nyaka sani nyaka Gajwang' kar miket seyo e mbui mopogore opogore, sani koro ibedo invited kata mano gweli mar mondo mi koro idhi chiw anena pachi kaluwore koda dwaro mano mar piny owacho mano mar uso shares mamoko kwan 15% mago mag kambi mano mar tudruok mar Safaricom ma bende piny owacho chano uso e nengo mar siling bilion 244.5. Ka nyaka sani koro iwacho ni mano uso mano shares mago mag kambi mar Safaricom ma sirikal nitiere godo nyaka sani koro osenyayo twak e kind jood bura kaachiel kod jotelo mago mag kweth mapingo piny owacho, ka koro nyaka sani gidwaro mar mondo mi otime e yo maler maonge mibadhi moro amora. Bende iwacho ni chenro mano mar kawo pach jopiny bobed ka iloro kanyo chieng' tarik 8 dwe mar 1 mano higa manyien, kama jood bura biro bedo ka koro ng'iyo ni jogo ma koro dwa nyiewo shares makamago mano miwacho kanyo ni investor gin to interest margi en mane. To nyaka sani koro bende giwacho kanyo ni state revenue and protection of taxpayers wealth, nikech wang'eyo ni kambi mano shares ma sirikal nitiere godo ka Safaricom ochalo kaka mwandu mag jopiny. To ere kaka inyalo rit mwandu mag jopiny e yo makare. Bende joma kwedo sirikal osebedo ka wuok oko ka giwacho ni ok en gino makare ahinya ka koro sirikal uso shares mage e achiel kuom kembe matimo maber ahinya e pacho kae. Gino madier adiera osenyayo twak mopogore opogore. To par ni seyo makamago bende jaod bura mano ma Kiharu mano Ndindi Nyoro osebedo ka seyo okang' mamalo ka bende wacho ni shares makamano iuso e nengo mapiny miloyo. Joyce, wachni mogik watieko welo chopo e studio. Wachna mogik Sharon, ang'e ni jopuonjre manotimo penj margi mano mar grade mar 9 chunygi nyalo bedo ni goyo kibikibi gi sani ka koro girito ni to duoko bro bedo e yo machalo nade. Moko bende bro bedo ka penjore ni yawa skul mana yiero cha bende ema bro bedo ka dhiye. Kata kamano wakwayogi mar mondo mi gibed kod horuok, to jip ma bende osebed kijiwo godo jopuonj kaachiel kod jonyuol kod jogo ma okawo ting' mar rito japuonjre moro amora e pacho kae ni sani koro e sa mar loso kod nyathino kapok odhi e grade mar 10 one ni adiera adiera kit somo madwa dhi timo kata kit career path ma adwaro cha ma e gima botimo, kaluwore ni gima koro gidhi timo e senior school ema bro bedo ka yango kaka kit ngima margi bro bedo e kinde mabiro mbele, nikech wacho ni sani en talent based, ok en ni soma soma to kiseyudo marks kidhi e mbalariany to koro kok iyiero gima idwa timo. Ooyo, gima japuonjre dhi timo e senior school e gino mobobedo kotimo seche moko e ngimane duto. Miyo jonyuol obed kod rieko to jopuonjre bende obed kod horuok. Taparo ni jonyuol bende wariwuru jopuonjre magwa lwedo e kinde ma bende penj makamago duoko margi en chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Joyce Oduor, erokamano ahinya kuom bedo koda e nonro mar gazet. Ang'e ni ibiro bedo kitudri gi Nyakwar Gajwang' e chenro mar Mbaka Oromo. Nyakwar Gajwang' gi kanyo bed makelo e giko mano mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo. Par ni Daily Nation kinyiewo odiochieng' ma kawuono gintiere koda ite maiye Healthy Nation kidwaro bedo koda ngima makare. Standard gintiere koda Financial Standard Standard ni jogo eko mohero weche motenore kod uchumi kanyakla kod omenda. Dakika osekadho 9 tok saa 1 mar okinyi. Watieke gi kanyo nyakwar Mgajwang'. Nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore mar donjo e twak e chenro mano mar Rupiny. Warad kendo e chenro mar Mbaka Oromo rom kanyo saa 3 mar okinyi. Abiro bedo ka miyi chal mano mar fwambo. Nyinga Sharon Ng'ao, ritru masane. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Machiegni nyakoro Mangajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Mangajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo, zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jwang' oyawore kendo machiegni okinyi ma kawuono wantiere kar kae geno mara ni chiewo makare dakika 17 mosekalo tok saa 1 mar okinyi ma kawuono ka okelo ni chal mar piny Kenya. Piny Kenya ringo nade nyakora Ramogi Jwang' gibedo sigendi mopogore opogore mabedo kae ka waluwo ni odiochieng' manyoro mabende wadarango ka ni jumani to dhi bedo nade kodwa kaka oganda bende kamoro amora ma intiere wakini machiegni kibedo kodwa kae nyaka e giko. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakor mokiewo nyaka Chisango to nitiere kaka odwelo bang' watwak godo achiel kachiel kotenore kod kaka piny Kenya bende waneno karingo. Adhi miyogi thuolo mar mondo mi gimos okinyi ma kawuono. Achako gi mana mantiere buta kar kae. An kae kod Joseph Olale ma en jasiasa ma bende en jagoro e weche mag siasa e duond bura mar MDG oyawore kendo kawuono machiegni. Erokamano. Kaka isewacho nyinga no an Joseph Olale. An jagoro mar siasa e weche mar chama ma MDG to be an jaod bura e County Assembly ma Busia. To kapok adhi mang'eny be akawo thuolo ni mar elo jofwambo elo ogandawa mar Luo timo mos makende kuom lalo achiel kuomu kendo tarik ma kawuono dwe mokalo ne watimo kode interview Festus Ong'udi Makamimo Nyasaye oket chunye kama okwe kendo un kaka jofwambo omiu teko mar yie gimotimre to alam Nyasaye mondo oket chunye kama ber. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyasaye omed keto chuny Festus kama okwe. Kama chielo nyakoro mogi jwang'a nitiere kae kod nyadendi Sherin Omondi. Sherin Omondi jakanyo mano e duond bura mano mar ODM ka entiere bado mano mar jomatindo kata rowere mano mar Youth League. Sherin oyawre kendo machiegni. Erokamano. Koso awach ni machiegni Nairobi. Erokamano. An be an youth leader or youth member mar ODM Youth League. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar chopo kar kachiel kachiel. Kaka machielo antiere kae nyakoro Mojwang' kod Peter Oluoch ma bende en jakanyo duond bura mano matayo piny sani ma sirkal oloso mano mar UDA ka gintiere sani kod ODM e winjruok no mano mar broad based. En e county ma Nairobi kar ka kendo tudo kod achiel kachiel. Peter oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Timo erokamano kuom gwelowa kamano. Oluoch Lang'o, kaka iwacho, an manager mar chama mar UDA Nairobi. Erokamano kuom rwako. Kamano kendo machiegni bende chenro kawuono ka warango chal mar piny Kenya. Nyakoro Ramogi Jwang' yiero okayo machiegni. To yiero makayo machiegni mar 2027 nitie yiero manotim Adundo mano juma mokalo cha tarik 27. Nyaka sani nitie ripot monogol mano kotenore kod wechegi mag yiero. Yiero no ta nade? Jokanyo mowuok e sekta mopogore opogore ogolo ng'ur margi kod gigo monego bed ni itimo. Sigana losnwa ka kod Walter Nyambaga. Wawinje kaeto bang'e waduog kae twak achiel kachiel. Romo mane ochiwo thuolo mar yawo chuny kendo ng'ogo oko mopong'o chuny mana ndalo 10 bang' yiero madundo kod duol mar IEBC. Romo mar jokanyo e yiero madundo mane olokore kar neno kod soko wang' kendo nono kama ne ketho pekie e kind jolut ombulu kod jochung' ka jonjore bende isoko wengegi. I've never slept at home since I won elections. Baada ya kushinda vigogo kule, kwanza ni kupiga kura, I went to vote in a police commander's vehicle. As I talk, after voting, I could not go home. After I was announced the winner, my family cannot access home. Lieto omedo chwakore ne migawo mar obila ewi bedo nyapara mag jonjore kar rakruok kod jonjorego masani ng'anjo kendo dhialo jalo to kod gige lweny mager e kuonde romo mag siasa. It is the political leaders who groom goons that work with them shouting here and there, but also the police here, they have, you must blame them. I saw weapons that I have never seen. I witnessed women going back and did not vote because as a result of the violence. Sisi hatuna goons wa kwenda nao kwa field. But why do we attack journalists? And we really appreciate the partnership that we've had with IEBC. Lakini Bwana IG, when will we get justice for the journalists who've been attacked by police? Kata kamano, duol matayo yiero kod kiewo pacho ka IEBC kokalo kuom jakombe Erastus Edung' Ethekon to koni yiero ne otim makare kendo ma oyanga kata odoko ni gin kaka IEBC gionge kod teko thiro jonjore. The head of these goons are the police service. That is the truth. I have had incidences where I was accompanying my party leader in different incidences where the police are actually part of the goons. And therefore, when the IG comes here with a small notebook on such an important day, some scribbled notes telling us, you know, we want to warn those goons. The issues of goons and other political thuggery, this is something that we are not going to allow. The DCI have managed to arrest several criminals. Investigation files are progressing on well, and DCI have got all the details with him, because we are saying that we are not going to allow that. Goons, all manner of goons, thuggery, these are all criminals. That the police officers were siding with a certain category of goons. I don't know whether those goons have specific labels for the officers to know that these goons belongs to the government, these goons belongs to the other party. They don't have any labels. For us, we deal goons as goons. Commissioners mag IEBC okoni koro giikore mar luoko odgi kendo chiwo thuolo mar bero yiero mabiro. There is intimidation during the voting and counting of votes, yeah? So the commission, you should find a way to protect the RO and have things put in place. In a situation where ROA may be under pressure to give and or read or announce certain results. As a commission, we have learnt our lessons, and we are glad that we're engaging this early when we have started taking our responsibility. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kuna Ramogi ne gin ripode mopogore opogore mago mag yiero. Achako di Joseph Olale kama intiere kar kae. Yiero osegol report madundo to irango kode yiero maduong' madhi bedo kae kabiro. Obila tiyo gi goons kata jonjore kaachiel koda karango weche mag super agent bende nolose kae. Kato en ng'a? Super agent ni en ng'a machal nade? Winjo kata ng'at moro ma oluor e pacho ka ahinya mosebedo lemo mar speaker Attorney General ywayo kendo mana jago ombulu mana dapudho go e lowo. Iwacho kochopo kama chalo kamano Ugunja kod kuonde mamoko bende waneno ni gik machalo kamagi tiyo gi goons gi obila bende chiwo arita makare ne jogo maluto ombulu gi jogo ma bende ogonegi kura ma gin josiasa e kindeni. Erokamano. Aparo ni yiero manyokalo ni yiero adundo go te an nya participate kuonde ariyo mane en Kisa Ward in Kakamega kod Kasipul. To yiero ni onyisowa na IEBC pok oikre timo yiero e yo makare. Mar ariyo yiero ni be nonyisowa ni sirikal pok otilia manani weche yiero. Kirango yiero adundo mane otim mokwongo kaka ji owuok go kura nyenyiso gik mang'eny. Number 2 en kaka ing'e ni yiero ok en go kura. Yiero chakre iwach voter registration, campaigns, nyaka go kura nyaka landi. King'iyo kata kanyo cha campaigns timore, campaigns otimore maricho kabisa. King'iyo gik mane timore Malava, gik mane timore Kasipul. To the best thing ma IEBC ne timo en luongo ji goyo fine. Ne wa expect na IEBC ne doloro kata jochung' moko mane timo gik marichogo mondo ochiw puonj ne jochung'. Nikech chieng' yiero ne an Kasipul. Odiechieng' alanga rawere wuotho go pange go ludhe. Jog ng'ane gi jog ng'ane. Mano already ketho ratiro mar jogo kura nikech kiyudo joma mine, joma oluor ok wuog go kura. Ineno ka kata voter turnout ne rach kabisa e constituency kuonde mogoye kura te. To wapenjre ni ka yiero adundo emotimre kama tiyudo ka polling station nitie polis 18. Kochopo yiero ma polling station kata nitie polis 2 bro bedo nade. So IEBC must up their game properly in terms of wach tayo yiero. Sirikal ma Kenya be nyaka rang yo ma deal kata ka en josiasa ema tiyo gi rawere kaka nyocha otiyono. Girang yo ma ginyalo chungo go gino ma ka ng'ato believe ni goons ema onya tigo to IEBC nigi teko mar loro ne chung' mondo okel puonj. To ka waweye taparo ni yiero mabiro biro bedo marach kabisa. Nikech manene na test IEBC commissioners pod nyien test mane waneno ne yiero biro bedo nade. Iyo mar lony, iyo mar security, iyo mar thuolo mar jogo kura, iyo mar lando jochung' ayanga molando. Nikech nitie gik moko giwacho kanyo, ibiro yudo ka joma nyo landgi diyud ni nus margi ema nyo oyombo makare. To moko kane waneno gik mane otimre e ground, aparo ni IEBC has a task to do. Erokamano ahinya. Mano kotenore kod yiero maduong' bende biro ka ikruok mosetim e yo makare. Sherin, antiere iri, yiero mokalo mano ma adundo by elections manotim Kasipul, Ugunja kod gwenge mamoko noyudi nade? To report migolo kawuono ni en mane ineno, mane iwinjo, mane ineno kaka nitayo campaign, kaka oland duokogi, noyudi kanye? Noyuda Kisumu. To aparo ni campaigns ne wadhi, mwadhi mwaneno mobilization mitimo e ground. To gima pod aneno ni pod ni chien en ni IEBC ok en ready ne yiero kaka dwarore. To by election ni wanya wacho ni ne ginyien, mae ne gitimogo, you know, donjo e office. But kwa move forward en ni IEBC ok en ready to onego giikre ne 2027. Nikech ko giikre, number 1 onego gichak puonjo jopiny kaka igo kura. Nikech thothne ne wadhi kwadhi e piny ni wadhi kwayo jopiny kura, ne wayudo ni nyaka nitie jok mok puonjgi. Koro mano tij IEBC mar biro puonjogi kaka onego gigo ombulu mokwongo. Nitie jok mane goyo mong'iyo but giketho, ok wadwa ni kura iketho. Gik machal kamago. Ochako gi kar puonj, kasto eka obiro e kwayo kura, kasto eka obiro e go kura. To aneno ni IEBC ok okawo wachno malong'o. Joma tindo pod onge kura. Joma dongo kata mon madongo ema ne waneno kowuok ahinya go kura. Joma tindo nokowuok oko go kura. Koro mano gima waduoko ne IEBC. Ang'o ma gitimo mondo jopiny, joma tindo owuog ogo kura? Nikech ok dang' wawach ni wadwa recruit more voters, to voters go wa recruit gi ni wadwaro pesa mondo wa recruit gi to rumo gi kanyo. To Sharen, ipani IEBC bende oserem korka chwalo arita makare nikech joma mine molose madongo kata matindo gi kama gin kata ka giwuok oko arita margi ok moro mane wacho ni nikare ka tulo owuok kar yiero mano ka dipo ni tulo owuok moko bedo gi luoro machalo kamano. Nikech joma mine gin joma nigi kwe. To gin iwacho ni gin e constituency mago kura maber. Gibro wuok e dhoot, gibro biro, gibro go kura, gibro dok. To ka gibiro e polling station to giyudo ka polling station nigi koko, then mano ibro neno anena ka gitingre kendo gidok in groups. To wadwaro ni kila ng'ato obi ogo kura. Whether ogoni kata ogone opponent, wan wadwa ni gigo kura nikech jotelo nyaka yier. Koro ka wang'iyo kaka IEBC dhi, arita pod ni piny. Security magiketo tin compared gi goons ma ikelo e ground. So it is not equivalent gi goons manie ground. Koro aparo ni IEBC onego med police to government wabe onego ong'i kik gi participate in elections. Onego gi support IEBC mondo IEBC o deliver yiero maber ma jopiny te dwaro. Erokamano ahinya. Peter, antiere iri. Yiero gi notim nyaka e kaunti ma Nairobi kar kae. Mano aneno kata mano ward Kariobangi North kama ne gintie kacha kendo duond bura mar DCP noyudo loch margi kacha. Tiwacho ni kanyo bende jochung' nitiere kod paro mopogore opogore. Arita iwacho ni tiyo kod goons e kind mamoko gibedo e yo machal nade? An kanyalo wacho kaka ne an be ne an e yiero mar Nairobi kendo ne ang'iyo. Wach ma miwacho ni goons ne nitiere sana sana Nairobi kama ne wantiere. We walos microphone mari kaeto bang'e ang' waduog iri imako mana paro kanyo. Ang' waduogo kanyo mar mondo mi mana kama wantie kanyo ema ang' wakawego achiel kachiel mana kama wantiere kodi kar kae. Nyakwar Ramogi Jwang' pod wadhi nyime kae kod twak. To ing'e ni koro sani wakawo twak kendo watere e okang' moro machielo kama wadwa tiyo gi mbui kata weche mag chwalo puonj ma Sherina wuoye kar kae. En gima onego ting' kod IEBC. Nitie nyadendi moro kacha manoloso to owacho awacha aching' ni gima timre kar kae en ni tiyouru gi TikTok maru. TikTok maru achiel kachiel mano kama untiego kacha. Inyalo range nade? Mano kirango kanyo kaka inyalo ti kod mbui e yo makare. Kata e chwako weche gi mag puonj. Be itimogi? Erokamano. Aparo ne en suggestion maber especially ni rawere. Wach mar tiyo gi mbui chwalo puonj. Lakini wan kaka jo Kenya seche moko mbui marwa watigo e gik moko mopogore. Ma kiketo gik puonjgo, jo Kenya ok ohero gik misomo ahinya. Jo Kenya ohero gik ma seche moko ok important ok relevant. But aparo nitie a bigger population mar joma tindo ma nyalo tiyo gi lony manyasani e winjo puonj, e ng'eyo ne gik ma gitimogo consequences gi gin ang'o. Because ineno nyawadwa ni owacho ne IEBC pok otimo kare chiwo arita. To IEBC nigi gima nyalo timo. Josiasa be nigi gima nyalo timo. An aparo ni IEBC ema oripo ket chike matamo kata josiasa. Ing'e ni chik wacho ne jachung' ka jachung' oripo bed gi agent achiel ei kama igoye kura. Tiyudo ka seche moko kidhi kuma igoye kura to jachung' nigi ji mokalo 8 ne gin agents. Then nitie jomoket aketa e gate mawuoyo gi ji kanyo emiwinjo ni ichiwo pesa chieng' go kura. Aparo ni IEBC oripo ket chike moko mager e weche bilago. Ma ing'eyo IEBC nigi teko kata mar chungi ng'adi oko kapod igo kura kapok olandi. To in kuom ranyisi nidhi Kasipul. Kasipul kama idhiye, nidhi kaka agent koso nidhi mana kaka jahera mar jal mane owuok e duond bura maru? Kasipul ne wan gi jachung'. Gi agents mage? Gi agents mage. An party official. Yes. Ok party officials ema chopo kacha koro chako wacho ni ero wan e super Chieng' agents mantiere yiero, kae. chieng' Chieng' yiero yiero onge, nok ochopo. chieng' yiero onge polling station mana adhiye. An natimo campaign, a train agents, bang' tieko training agents, wan chieng'no ne wabet wa follow. Because ne onge role na as a person chieng'no. But kirango jowetewa moko gi, iyudo ka jatelo owuok e constituency moro, piny moro to orwako tag mar chief agent. Koro iwuoro to kata kopenje polling station no gi yo madhi kamoro dong'e. So aparo ni mago be gik mamedo tension. Ne kiyiero, yiero en mar jogweng'no, en mar jokanyo. Seche moko iyudo ka chamawa moko kaka ma nyamenwa ni ae, giting'o jotelo mowuok oko lilo e chief agents. Koro chako kelo tension, ema miyo iwinjo ka ji wacho ni chal ni kwalo kura. Jogi opong' ka nang'o, jogi ema ne medo tension. But ka wa campaign to wawe jochung' gi jogi owuotho, to kuongo medo credibility. Mano ok en IEBC da, mano en carelessness marwa kaka jotelo. So aparo ni chike bilago be oripo oket e chik. Erokamano ahinya. Yes. Serena ang' okonwa kanyo ni to gin to gitime e yo machal nade manyalo miyo kik wane ka chief agents moko mopong' kanyo station ma kata jokanyo ok yud kuonde iluongo gi jomorawo. Mos ahinya Peter Okomano mano otimore sani koro kanyo waseyudo duondi kendo inyalo dhi nyime mar mondo mi lernwa report mogol kar ka achiel kachiel. Iwinjo ka jotiyo gi obila, goons kod mathoth. Kata tok yiero waneno ka jatend DCP ochopo e kaunti ma Nairobi to pod ilawe alawa nyaka tok yiero. Ka ma en mana by election, dipo ni ma en mana kionjo, gino madhi ritore mbele ka. Ka achak awacho ni okay, yiero ma Kariobangi notimore though nyocha ne walale kaka ne walale no. Mano already onego bed ni nyiso ni transparency ne nitiere. Dine bed ni mayo ji gimoro dinye wakawo kom mar Kariobangi. Nikech nyocha wachung' kanyo nyocha wang'iyo kaka timore kendo IEBC ne otime kaka dwarore. Gima anyalo wacho ni otimore ma ok nie ber ahinya, ing'e ni finishing be omata ga weche mag yiero. Mobilization ema ne ok watimo maber. Iwinjo. Jago cha ne otimo mobilization mabet ni oyombowa kabisa. Kendo ne okadho, ne waneno kaka okadho. Kendo ne oyombowa. Mano nyiso ni gima ne IEBC otimo, IEBC ne otimo. Kendo ne otimo kaka dwarore. Security ne nitie kendo madwarore. Ing'e ni de obed ni en lweny migoyo, Kariobangi kanyo ema gima iluongo ni goons nitie kendo wang'eyo kama gintie. To bet ne gin pole kendo ne gikwe ma ng'ama ne owuok kata dinye nye onge. Polis nye nitie kaka dwarore. Wan be ne wantie, observers nye nitiere mobedo accredited gi IEBC kendo nye ging'iyo yiero no mobedo kaka nye obedo no manye orumo. Matulo moro amora manye owuok nye onge. Koro gima nye neno ka koro nye ba wach mar adunga ire kanisa ni en koro weche moko mag koro thiano ne ng'ato. Ibiro tithiano to ok iluwo yore moko monego bed ni iluwo ni kama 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 tichako yenyo to kama iyenye no be en area moro. Ing'e ni at the end of the day Nairobi kama ineno wantiere ni en kama oting'o dhoudi to ok en dhoot achiel moro ma kibiro to nyaka ipang kaka onego bed ni idhi address jomoko kama nitiere. Moko ibedo gi weche moko mag yanyo dhoot moro to dhoot moro igine kama. Donge ing'e ni wan gi commission bende maluwo weche mag yenyo go be nitiere. Sirikal omiyo kidieny ka kidieny un ng'iu kama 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 to nitiere. Koro an kang'iyo IEBC ne otimo tich madwarore. Kama makosa ne nitie ne gin candidates gin giwegi. Kineno ka arita mar kwe ok ber kama intie, IEBC ni room ma gi create ma giromo gi candidates ni in area maru uneno nang'o gi address kapok udhi e yiero. Kineno ka opponent nigi goons, en apon in kaka candidate tinyiso IEBC ni an kama antie ni ngimana ni hali ata. Sirikal nitie mondo omi ng'ato ka ng'ato arita. Kata idwa mana ni nyithindi ema mondo sirikal orit ka in gi reasons ma in godo. Sirikal biro miyi arita. Cleophas kata dalani ema idwa ni polis orit kawuono, tibed gi sirikal piny dalana adwa ni mondo orit kama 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 kama. To gibiro miyi nikech mano e tij sirikal. To kiling' ma gik moko dhi out of your way, kok idhi wacho ni oh an ogine kama kama kama. Ineno gima nyo timore Kasipul, awinjo kuwuoyo wach mar Kasipul be mano nyo aneno. IEBC nyo oluongo joka mokawo gi moketo gi piny. Mano already negi nullify jogo te, but negi gogi fine mar milion achiel achiel. To mano e mandate mar IEBC. IEBC koneno ka in chik mar regulations margi to gigoli oko mar yiero no kendo gin gi right mar timo kamano kata in mana presidential candidate. Koro yiero ma IEBC nyo otimo maber kabisa ma joma noleto jogo piny down ne gin candidates mochung' ma nyo ok ni discipline. Moko ne ni ma omera oseyombo amiye lwedo. Iwinjo? Oyomba kama kama e yo maneno mondo amiye lwedo mondo mwadhi wati. Iwinjo? Peter, ija UDA kendo intiere e sirkal. Yes. Wach ma jalup ogaye mar DCP Cleophas Malala lose kowacho ni obila ahinya ogaye mar obila biro gi statement moro mondiki e otas moro matin obila ma Sherehe noting'o ni. Mano kuom ranyisi. Winjo kanyo ka ochako somogi to ochako wacho kanyo ni magi ma gik motimre watemo luwogi watimo nonro mantiere. Ponono geno kata mag josiasa machung' gi jogo masirogi bende oselal kuom obila. Gino ka gima obila itiyo godo gi duond bura mari mano mar UDA. Debe ni sirikal tiyo gi obila. Kata an dina tiyo gi obila. Cleophas. Adwa ni seche mabedo kane nyaka ung'iya kaka example ma gima sirikal nyalo timo. Debe ni tiyo gi obila Nairobi, da tiyo gi obila ma Nairobi kendo kom ma Kariobangi dina akawo. To nok akawo nikech mae e gima ne wadwa ni mondo waket hope mar jowa mondo odhi ogo ombulu mbele. Ipani uwito ward mane wakoro wawito ward ipani ambe namor kabisa lakini ne aweyo. Ka security operators te nya ting'e lweta. An gi OCS, an gi OCPD, an gi jatelo ma Nairobi. To ne oneno ka ok interfere gi yiero ma Kariobangi kaka manager ma Nairobi. Kiwacho ni in kod gi lweti tiende nang'o? Iwinjo, dong an e sirikal kaka iwacho. In kod nikech gini nyalo bedo kod gi lweti to gisiayo gi niero. Dhiuru Kariobangi, dhiuru. Ya, to ne ok asiayogi. Ma ka oyiero, donge. Nachung' kanyo mwa monitor maber. Agents meka. Dong nitie form moro ma agents sign ga. Ma make sure ni okay, kik interfere gi form no. Iwinjo. Ka jogo oyombo ma clean, we jogo oyomb ma clean, to sama wamage no ero, hope mar jowa madhi go ombulu koro ok wadhi be ok wadhi bedo godo. Koro ami example ni Cleophas dine bed ni sirikal nyalo interfere gi gimoro. Dine wa interfere gi Nairobi. But to ne waweyo. Mok watimore go nade. Ne wan gi that power mar timo kama to ne ok watimo. Koro mano nyiso ni sirikal dwa ni mondo gimoko dhi transparency and accountability mawuoye cha. Wadwaro ni mondo obed abeda mok wa interfere gi gimoro mondo mijing'o moro moro ma ji dhi go kura mondo ng'ama igone kura no ema mondo mi lande. Aya, erokamano ahinya Sharon. Antiere iri kar kae. Waloso e weche mag goons kod police. Gin kama gintiere ka. To gin jok matindo ma pod itiyo godo. Itiyo godo sa yiero nyaka tok yiero. Nitie jachung' moro kacha mawacho ni yiero noyombo Kabuchai. But kama oyombe kata wuok e polling station mare kama olande no jalochno. Mondo mi ochop kanye e ode obedo matek. Kendo mana kama entiere kar kacha jachung' nyaka jogo mapiem kode te ngimagi ok ni kumoro makare kata tok yiero kama gintiere. Goons kod obila orange yo machal nade kata ka waikore ni yiero maduong' mabiro? Aparo ni adhi riwo lwedo gi panelist moro ni en ni goons bedo controlled gi jochung'. To jachung' nitie gipimre gin e kilo gipimre ni an gi mang'eny an gi mang'eny koro ng'acha kelo nikech ng'acha nigo mang'eny to at the end of the day government nigi police magioro nikech police rito kwe to ok ginyal rito kwe election kende nitie kuonde moko ma idwaro e police be to ka IEBC nigi police to gikelo police e polling station kata kumi itime yiero to goons ng'eny moingo police nitie mana gima police nyalo timo koro aparo ni jochung' politicians wa nyaka koro dog chien on matters mag youth mar youth magi recruit madonjo mabedo goons gi for a certain period. Namba ariyo mabro wacho en ni kech ne joma tindo Jodenyo te. gi odenyo to jotendwa gi nigi bread to mkate ni ka gikele ka giwacho ni wan go mang'eny joma tindo maonge tich bro biro to gidwaro ni mondo omigi emomiyo giluongre tibro yudo ni jatelo ochope e piny kech an kanadhi Kasipul ineno anena ka youths ging'eyo kendo gibiro kendgi moko nitie mabiro kendgi mawacho ni kawuono jatelo ni ka an amako mtoka ni an amako mtoka ni an amako mtoka ni at the end of the day yudo ni giluongore ma gibedo mang'eny moingo polis manoor kacha mondo orit jatelo kata jopiny. Koro an aneno gi an gi pacha aparo ni mano to waduoko ne jochung' gi reduce number mag security personal security gi mondo gimi be police nafas mayot mondo gimi joma biro goyo kura be kik luor nikech gin ema giriembo jogo kura mano gikia lakini koro wabro nyisogi ni gin ema giriembo jogo kura. To bende forum ma kamagi bende nitiere Sherin ma uloso kodgi kirango nikech gin siasa. Tinde duond bura achiel mano celebrate mana higni 20 mar duond bura mar ODM. Higni 20 en kinde malach ahinya. Ka gik mwalose gi goons gi ng'ato wacho ni puoch gi pak ochiw ne Jogo mawuok Ugunja kane waoro posters gi oko mokwongo, jo Ugunja notayo chenro maggi kaluwore kod jalni e yo moro man kare. Nok wawinjo weche mag goons. Kata kane gintiere pono nok wachopo. Kane gintiere kata kane gionge. Ang' ikonwa ka kendo. Kasipul e kind mamoko bende mantiere. Utimo onego otim ang'o e duond bura nikech josiasa gi ok giwuog oko mar duond buche. Bende gibed gi dialogue gi koso en ng'ama ni ero warit arita to wadonj e pap. Kudonjo e pap to gini koro muochnu ka untiere e iye ukia ni uhandle gi e yo machal nade. Gibet piny ma giwuo. To jotelo, so long as ni ng'ato oseyier jatelo, oneno ni en ema oingo nyawadgi. Koro gipimre mana kaka nawacho ni gipimre. Rules, code of conduct nitie. In fact, sama idwa bedo life member, nitie kuma i-sign miwach ni iyie gi gimi code of conduct momiyi kaka life member mar ODM. Nikech jochung' go te gin life members. To sama i-sign form no, iyie ni ok ibi bet gi koko moro amora. To koro koseyieri mibet jatelo, mineno ni imbi romo, kata an nyisi ni kik iluw, gibro dhi ka gipimre. To lakini party structures nitie, kendo jogi ibedo ga godo piny. Ka nitie any problems, jotendwa bet kodgi piny ma wuo kodgi. En mana ni winjo watin. Iwacho ni mano e kama entiere achiel kachiel. E winjo matin ni gin mag josiasa. Joseph, ija siasa. In bin gi goons. Goons en ng'a? Yiero ochopo. Jok mabiro abira gi tijgi gin rocho chenro. An gi supporters, wafuasi, ok goons. Supporters gi lokre nade ma gibed goons? King'e jok ma goons gi gin. Ka an a Nyalenda, Kisumu, ibo koni ni gin jok moyiech ma dendgi otimo tombo tombo. En ng'ama gin jok manya biro kata to ting'i goli e scene ka weche obedo matek. Moko bende nitiere. Iluongo ni security, moko gin fans, moko bende lokre goons ka biro mana gi ludhe. Ing'eyo an ago siasa e gweng' Ugenya. To siasa mar gweng' kibiro gi jibilago mano e chakruok mar rem mari. Because e gweng' mi aye, a is to Ugenya. Ng'ata ang'ata manie gweng'no nyaka iyud nitie tudruok ma un go, en wayani, en mamani, en ang'oni. So kikelo jomowuok oko ma korgi oyiech ne riti, to in to ne gichako pon kodi kiwuotho duk ma gineni. Aparo ni mano en achiel kuom reason mag rem. Siasa mag goons go timre e town e area mag town nikech reasons ma nyawadwa ni owacho. Dhano dwa pimre teko, ng'ato nigi pesa, seche moko pesa okoso tich. Odwa nobed worshipped kochopo gi ji 100 ma korgi opong' to oneno ng'ama lich. But e gweng' kigo siasa bilano to en achiel kuom daro jogo kura kuomi kendo ineno kaka janjore. So aparo ne wan e gweng' siasa mar gweng' mwagoyo en mar supporters, jogo ma joherani and kaka anyisi ni siasa mar gweng' ji nigi tudruok machiegni kabisa ma kiwuotho migo ng'ato ka to kidek winjo ni wayani nyamin mama ni otedo dalano. So en siasa matek goyo e gweng'. To mana kaka jowa wacho ni josiasa be must take control. En kaka wacho ni josiasa seche moko ok winj wach. Sana sana ng'a jasiasa man gi pesa en ng'ama chal supporter mar Arsenal. En ng'ama atimo mos jo Arsenal kik nega. En ng'ama seche moko advice tek. Lakini kidwa telo kaka e kor gweng' to wuotho gi goons no and ibe ing'eyo jotelo mang'eny mosetimo mano ma mano be cause mar rem gi seche moko e kura. Ok en siasa maber ahinya especially gi ndalo ma nyasani to gino bedo widespread gi chama madongo dongo manotelo gi gotamo gi control gino kabisa. So aparo ni ka walan mano to be bro konyowa mi IEBC tich mayot, bro konyowa mi sirkal gi police tich mayot. Ne jatelo machung' nyaka bende bed in control of jogego. Sama nineno gima notimre Kasipul, ka jachung' wuotho gi mjumbe omako goke, to jolwet jachung' pado mjumbe moyier okuongo golo wiye bopado kobet nyiso ni iongo control kata joma luwigo. So aparo ni josiasa be nyaka lan ni supporters gi whether gin goons whether gin supporters nyaka gibed ni ginya winjo wach jatendgi on an order. Yes. Iwacho ni githoth ahinya Peter. Puonj onego tim nade kokalo kuom IEBC mondo mi jo Kariobangi North kuom ranyisi owuog oko go ombulu. Nikech ok en go ombulu ni UDA okaw kata DCP okaw kata ODM okaw. Giwuog oko kendo giyud thuolo mano mar keto duondgi oko mar mondo mi owinjgi kokalo e ombulu IEBC mondo mi gima otimore by election kik timre yiero maduong' mabiro. Cleopas, IEBC tiyoga tijgi kaka gitiyoga. Inenoga ka wach mar wuoyo gi jopiny, kendo gitiyoga nyaka ginene kata ute mag fwambo kaka marwa ni, gitiyoga godo. Kendo gioroga jogi kendo e ground matimo tangazo bende. Koro ok onego bed ni wawene IEBC ting' mapek kabisa, kata wan bende mwachung' ga wan josiasa. Wan be onego bed ni wa join, to wanyiso jowa the importance mar weche mag dhi go kura. Nikech IEBC tiyoga kaka, gin gi kalenda margi kaka gichano ga gik moko kaka gitimo ga. Iwinjo ni kochopo dwe ma kama kama kodong' dweche auchiel to idhi go kura, ogo ombulu. To wadhi wuotho e Kenya nzima kwanyiso jowa mondo owuog oko mondo ogo ombulu to gi gimomiyo gitimore nade? Gigo ombulu. Koro part moro modong' to jochung' iwinjo ma be candidates machung' gi donge IEBC be luongo gi ga. Nitie kaka iluongo gi ga makete gi ga piny. Manyisi okay koro wadwa dhi e yiero. To in kaka candidate jukumu mari en ni nyaka iwuo gi jogi mondo owuog oko nikech ng'ama biro go kura ne in en ng'ama in eming'eyo ma in be oheri. Koro ok wabed abeda piny ni IEBC, IEBC nyalo timo tijgi to end up ni ng'ama odhi e station ing'e ni onge. Koro onego bed ni wariwo lwedo ginene gi IEBC mondo gibe wamigi yot moro. To gin ing'e ni gitimo kendo budget osegonegi to ok ginyal time oko mar budget margi. Iwinjo. Kendo ineno ga ka gitimo ga recruitment gikawo ga nyaka ji e location ka location wach mar puonjo ji wach mar ombulu ni. To kendo jogo puonjo ji ombulu, gigolo nyaka mabunde gik ma kamago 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 kamago. Koro part modong' gin jochung' mineno ka koro gore gi eki. Gin be giwuok to giwacho ni jokama. Wadhi mondo apathy, vote apathy cha mondo kik bedi. Adok e gweng'a kama achung'e kaka Mwesh kaka koro iyawo Ugenya East donge. I make sure ni okay IEBC kosemiyi data ni joma okawo ombulu gin kama kama kama. To in iwuon kitimo data mari in owuon kiweyo e IEBC ji adi mokogo ombulu. Donge inyalo wuok ti sensitize kitiyo gi administration seche miluongo barasa cha. Tuwuoyo e wach mar barasa ni jokama wuoguru oko nikech ber mar go ombulu kaka an ma mashinani kani. Ber mar go ombulu ma kama kama mondo adhi aomnu gima ni malo. Yiereuru kama kama to jogo wuok awuoka. Koro ok wawe ni IEBC ni IEBC un ema un ema utangaza gino to wan wanindo wan mwadhi chung'. Koro wan mwakonyogi kaka sani Luo Nyanza onego wawuog oko kabisa. Ng'a onego wuog oko? Wan jopiny. Koro awuok Nairobi koro wan jopiny. Koro ing'e ni an Nairobi ka to ing'e ni koro aja Nyakach sama ineno awuoyo kodi. A make sure ni ja Nyakach owuok 100% mondo wadhi wayier mjumbe kucho mondo wang' jowa oyud gima gidwaro kopitia through parliament kucho. Mondo MCAs mabe wadhi yudo e wards wago eko giwuog oko nikech gima biro biro ka onge leadership ing'e ni onge nikech piny ruodh polo itimo nade? Ondik e muma kacha ni piny ruodh polo ilaro. In kaka koro in Mwes kacha mondo mi wuodni mondo ang' iyud gimoro ing'e ni nitie kuse mswada cha kusepitisha nitie moro michak idhi balang' kaluwore gi kaka nitetea ne jogi joko chak ing'ade na pi maler odhi koni. Koro it's upon the candidates be mondo owuog gi jopiny mondo owuog oko mondo odhi okaw ombulu. Iwinjo. To wadhi adhiya maber iyudo ka from 70% to 100% ka jowagi be owuok oko. To wan be wa josiasa wan bende wan be wawuok oko to wawuoyo gi jowa kande kopure gi IEBC kuonde mwagoye mbaka to wacho nomera wadhi wakaw ombulu nikech ombulu ni endi ema matu pinje manong'eyo ombulu sani kidhi e Cleopas sani inya wuotho e pinje kata na moko pinje mag masawa kacha omera lam ogo nyaka e dhood ng'ato lam imoye bando iwinjo lam igo ong'er chwe ong'er mondo mi ibed chwe nyiso ni piny nong'iyo nyaka gima jogo jo chama chama bando e puodho chama chama bando e puodho gini ema mondo wadwa mondo otimre e gweng'wa kucho mondo jowa kaka ombulu tubiro to seche mosekawe na nyathiwa tubiro to wan kaka wan joma nie sirikal to kik ilok ng'eyi ni sirikal oh ni wan waonge kanyo hapana sirikal ema nigi chiemo sirikal ema nigi chiemo ma ucooperate kodwa kama to wang'iyo kaka wabolonu kama kata ka ng'ato ok ne wabolonu gi piny kamano kamano ok wane to kibed abeda gede mondo ni wan mano chama wan mano gimoko to wawe kun sani sani wadwa ni jowa owe gimiluongo nang'o kun mondo jowa oyud dongruok ing'e ni sani wamed gimoro pok ing'ada sani ing'e ni inyalo yudo gimoro maber to in e chama moro to idhi ikun ni ok idwa winjori gi Oluoch Lang'o Oluoch Lang'o ja chama moro to giri moro dwa aa oko to kaka donje kaka dobed cleared airport tami iwinjo Bi abiya mheshimiwa ni Ugenya East an gi containers mag lep nyithin nyithi kiye container 17. Lang' ng'i kaka gini nyalo bedo cleared e airport mondo bi. Biro kawa 2 hours to gino wuok awuoka to dhi adhiya Ugenya kanyo. Ng'eny to ang'eyo ni ja M ing'e ni ijawacho ni ja MDG. MDG ni O, sirkal. eh, seche We mosegine wuoyo ka guma wabor. Ah, waga gamba, waga gamba. Wan e broad Ochiwo ga ranyisi. Actually, En en ranyisi. actually Waga gamba. MDG chama mokwongo e piny Luo Yeah. mane okwongo donjo e sirkal. Ero, congratulations. Eh, Jowagi oluwo wa aluwa kata ka Congratulations. koro giketo wan Koro- osudru. Koro wadwaro niya, wadwaro niya, wadwaro ni wanind aninda piny kabisa mondo jowa oyud gik moko ma mabeyo manyalo timore mabeyo manyalo timore. Chon ema ne wane gi kuon ma kiwinjo ni ng'ane jachama moro kata ode koro kidhiye kata wuotho koro to ng'acha yudo gima ber malich ndi gino ne bok idwar. Erokamano. Kendo mana kama ikele kar kanyo. Sheria dak ile twak. To ka penjo mapenji ka gin joma tindo gi gi jok monego bed ni wuok oko mondo mi opuonjgi. Jotelo ka bedo task gi gini ka koro ok en IBC nikech wacho ni jotelo wuok oko mondo mi opuonjgi. Dipo ni kata josiasa oluoro population mosomo, oluoro population man kod ng'eyo, mokwongo ng'eyo tij MCA, ng'eyo tij woman rep, gi gigi te, lemo gi duto. Dipo ni jotelo oluoro ng'ama nyalo penjo gi penjo machalo kamagi mamiyo samoro iwacho ni ah jogi kik wapuonjgi gimomiyo onego giwuog oko gigo kura wawegi aweya ginindi giwacho ni gida nindo aya wawegi kar kanyo dipo ni mae luoro mantiere kata ne dhiro Gen Z gi mondo mi owuog oko mondo mi okaw kura kama gintie ka nyithindo mantiere e kind higni 20 kod 18 ka wach gi 18 nyaka 26 27 ka mondo mi owuog oko. Mano penjo maber tipenjo ng'ama onego ipenj penjono. Aparo ni jotendwa oluoro jomosomo nikech ok gidwa tich. Chal gi ng'ama ok otimo homework koter skul to ok odwa ni japuonj openje ni ere bugi mane amiyigo homework. Koro mano e gima jotendwa oluoro. Giluoro ni jomosomo mong'eyo responsibilities gi biro penjogi ni nitimo ang'o? Ne omiyi ne wamiyi 5, itimo ang'o gabichno? Idwaro abich kendo. Ang'o midhi timo mopogre gi gima niwacho? Koro giluor. To luoro no miyo jowa ok dhi kawo kura, especially matindo ka, nikech gima gitimo be onge. Madang' joma tindo wach ni adwa ni mondo awuog oko mondo achak agoch ne jatenda cha mondo ochak odhi oduog otim gima ber motimo cha. Kang'iyo kuma ae thothne en ni jotendwa wuok mana oko, waneno gi mana sama gidwaro kura mondo wagonegi kura. To between time ma gidonjo gi time ma giwuok ok wanegi. Moko donjo nyaka e mtoka ma ninde e boot mar mtoka mondo okal kuma jopiny nitie. To gin ema gikelo shida ni nikech ka in jatelo timanyo ne youths tich kata imiyo itero youths e vocational training. An ajapuonjra to an japuonj be. Adwaro ni jowa matindo te mondo obed gi knowledge. Nikech knowledge no ema biro miyo obiro wuok e ofis, odhi ogo kura, odok e ot. But kok ong'eyo, obiro luwo jasiasa from January to January time mitimo ma imanyo kura. Koro joma tindo, number one, gionge information. To information ni ng'ama onego bed ni miyogi. Kik wabed joma do, kik joma dongo bed ni gin gidwa wuoyo mana gi joma tindo sama joma tindo ketho. To sama joma tindo pok oketho to gilal. Gin gibiro mana siemo wang'. Koro wan kaka joma tindo wadwaro ni joma dongo modhi mbele wa. Ne wawacho ni nitie generations ariyo mbele wa. E party wa ka wan gi generations ariyo mbele wa. And it's cut across most political parties. Nitie generations manodhi mbele wa. Gitimo ang'o mondo generations matin manie toke kae mondo obi odonj kuma giwuoke no. Nikech kiwuok e kom kawuono Cleophas kiyudo tich idhi malo kata oko. Ng'at machielo biro biro to bet e kom no. Med lemo. Joyce be wacho amena. Ka waidho kasno. Ng'at machielo biro biro to bet e kom no. To ng'atno ok nyal biro mabed e kom no ma ng'ato ok omako lwete kata ok opuonje gima onego bed notimo. Microphone iketo nang'o? Iwuoyo nang'o mbele ji? Irwako suit maber machal nade? Nyaka puonje. To mano gima political parties wa ok tim. Giweyo joma tindo, girito ni ka wadhi giwacho ni Gen Z protest, Gen Z kia gima gitimo, to ng'ama puonjowa en ng'a? Ng'ama osewuok oko mowacho ni koro waluong Gen Z wabed uru kodgi piny mondo wanyisgi 1 2 3 4. Penjo maduong' ahinya, ng'ama ne puonj jogi en ng'a? Un e jotelo mantiere kacha bende upuonjo jogi koso uneno ni gigo kura kata ok gigo? Atieko kodi twak ma kama ka wakawo yweyo. Erokamano. An aparo ne ka koro wawe Kenya warango piny Luo. Siasa ma nyocha wago chien kanyo ema ne rach. Ne en siasa ma ng'ato ok wuog oko ma bi dwar ombulu kanyiso jopiny gima odhi timo. Ne wayiero ni kiseyudo otiko mar chama moro to kata kapok ogo kura 60% ing'e ni isedonjo. So ne wa concentrate e political parties politics and not politics mar japiny. So ne nitie gap maduong' ahinya e kind jotelo gi joma gon gi kura. To aparo ni kaka piny medo dongre, gigo osechako change. Sani kirango population ma Kenya more than 60% gin joma tindo. Ma ka joma tindo amua ni dwa loko pinyni e yor telo to ginya timo. To aparo ni mar ariyo ne en ing'e ni chien kanyo thurwa kono ne en chama achiel ma kosechung' kibiro gimoro to koro iwacho ni ok ing'atwa. Koro in jaluo lakini koro kendo mano ok ng'atwa da en ng'at jomoko. In giwacho ni chama achiel to no repeal mar section 2A cha nogol maketo multi-party. To kata MDG be obedo abeda kanyo to okawo kom e kind chama machielo. Multi-party no kane wakelo to nyocha ogik ga Awasi. Ing'e kuma Awasi nitie? Owuok ka koni kochopo Awasi to wach multi-party orumo. Kidonjo kucha kok in e chama moro tiwacho ni koro ok ing'atwa. But amor ni sani actually we are very proud ni Nyanza the only elected party leader in Nyanza province mangima en party leader ma MDG. To osekelo geno sani kuom jo thurwa ne mokwongo kata kaka olornie sani gin go option kuma ginyalo dhiye. Mar ariyo okelo thuolo man kifeel ne kadhi chama ni tidhi lorna nikech seche moko ok ang'e ng'ato to in gi thuolo mar dhi temo kamoro. Chon ne dak iwinj gik UDA gi thurwa but sani kiwuotho ji orwako nyaka lewni go. Ji wuotho gi lep UDA, MDG, DAP. So democracy osechako idho. So gima nyaka watim kaka joma tindo en nyaka wang'e kik wawach ni tiga kodwa. Sani wan mwang'eny. Wan mwariwre watim gima nyako ni owacho. Nitie generation moro mbele mosebet kariwowa. Wakow gi dala. Ka wasekowo gi dala to wadonj kanyo wang'e ni ang' mitimo. Ing'e ni dak iwuok ok in e mesa. Dak ibed oko tigondu. Donj e mesa eki participate e loko piny. Erokamano ahinya. Iwinjo kanyo ni dak iwuok kionge mesa. Mesa ni bende jok moko bete to chiemo to bende gikia chieme. Jomoko chiemo kanyo to wuoyo. Wach ng'a chiemo kik losi. Mano adieri mar wach koso chal nade. Aduogo ka kod ote ma joneno ooro ka nyakoro Ramogi Jwang'. En saa 2 osekalo dakika 1 ka. En kinde mwakawo yo masani. Aduogo kik idhi mabor. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati Kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Kata kiwacho adier kawuono, gimoro amora marach ma nisetimo ka, ok apar ni ibiro lokre. Onge gimoro amora ma in ibiro loso kae, bende iwinja? Idwa natim ang'o? Atim ang'o? Hmm? Nyisa atim ang'o? An akwayo ni uwuo mos. Wawinjo koko ka wanie. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nyakwara moge jwang' machiegni kendo wantiere kar ka chenro mar Rupiny dhi nyime. Ote moko modonjo kar kae. Jal luongo ne kane Rash wuod Ameri. Owacho ni Kenya ni kama rach. Ruto uso gik moko tieko. Bende ok ikonwa gima ouso. Ikonwa ne kanyo ni magi miuso. Aya, ng'ato penje kanyo bende J Okocha wacho ni ouso ang'o wuod omera. Ok oduoko, ok oduoko ang'o koni kanyo. Gidhi mbele ka wacho ni asedonjo kaka pile antie twak ma Mbogi Tony Kajwang' erokamano ahinya Konki Mrege wacho ni entie kodwa kae nyaka macha to ng'a kene chenro kar kae. SSN Ochieng Samuel wacho ka ni wuod Kager wuoyi maratego kabisa mano MDG represented the show erokamano ahinya Apollo Junior asedonjo e twak ka George Kasure awinjou maler ka ntiere Matangwe wacho ni ng'ikruok to pod nobetie yiero madundo. IBC onego tem matek kik weche mane oneno yiero madundo bende kik nere yiero maduong'. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ruth Nyathi Ochieng' nigi ote kae kowacho ni an ok aluor mar wacho ni yiero ma pacho kae ikethoga gi josiasa. Tulo ma waneno e gasach yiero e polling stations inyayo gi josiasa. Aspirants bende nyaka bed joma beyo. Kik gi expect ni IBC nyalo timo everything. Gin bende nyaka ginya kwe. Waol gi yiero mag tulo. Aluo to akano moja inako. Erokamano ahinya. Samuel Origa asedonjo e chenro ma Samuel Okal Origa wuod Kano Ugwe School. Ka entie kodwa achiel kachiel kae mane ote mar Facebook kacha achiel kachiel. Machielo nitiere kar kane an e twak kachiel aluwo chenro Willis Odembe. Erokamano ahinya ka entiere kar kae. Jeno Lale wacho ni anto asechopo ka kendo aluwo chenro ka antiere Nairobi ka. Mok watni do. Mok watni. Osewacho kanyo. Entie kodwa kar kae achiel kachiel. Brian wacho ni an e chenro kar kae kendo asemana mondo kaluwo chenro e Citizen Digital arito winjo gima jo MDG nigo manyien ne jo Nyanza. Aya, kia ka ang' okonwa gima gin go manyien. Kata kamano erokamano ahinya. Francis Menya, Collins Omondi, wuod Gwasi, owacho kar ka ni oyawre Cleo ka in e studio kar kanyo, imosna welo man e studio, penjo maduong' mantiere kar kae ni to piny Kenya ochomo kanye? Bende wadhi yudo joma tindo mawuok oko mar goyo ombulu koso gidhi bedo mana e udi ombulu dhi nindo? Aluwo chenro kantiere Nairobi kae, Visco Design Headquarters Nairobi. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kevin Professor, aluwo chenro kantiere Strathmore University kae, kendo amor ahinya gi twak. Mosna welo, coordinator mar UDA County ma Nairobi, Oluoch Lang'o. Kendo penjna kacha ni ero Kariobangi koro kosewiti, gichano timo chenro mage mar mondo mi giteg duond bura mar UDA e konde mamoko ma Nairobi kod alwora mar Kenya mangima. Aya, ote nosedonjo kar kacha achiel kachiel. Ka Quinta Otieno wacho kar kama mosna Sheren Omondi, joma tindo moko nitiere mbalariany achiel kachiel kama gintiere. Itemo, imedo, inyalo konygi e yo machal nade yudo kura, yudo opande. Moko donjo e sikul ka gitindo to gisechopo higa 18. Moko nitie nyaka e sikul manisome ma Moi. Sherin, Budok kata sikul mondo mi wuo gi nyithindogi. Sherehe penjo ni ang' iduogi ka ang' imake achiel kachiel. Mano mar Quinta. Mondo mi ang' iduok ane kanyo bende ka wantiere kode kar kae. Steve Ogelo wacho ni antiere kae ka antiere Murang'a okinyi ma kawuono ka aluwo chenro achiel kachiel. Brother, parne jok manie mesa ni piny Kenya to nyaka sudi. To bende duond buche oikore mano mar chwalo injili mar kawo kura e kor gwenge. Wach mangima ahinya mantiere kar ka achiel kachiel ka bende waluwogi kar ka. Wacho ni wamedo mana puonjore e chenro kae ma bende wamedo mana yudo. Nitiere ote modonjo kar ka achiel kachiel. Ang'e ni wayudo gi mathoth. Sherin, mae ma achako kodi kato bang'e ang'e kaka ichano kegi konde mopogore opogore kapod wantie chal mar piny Kenya. Kidwoko mana penjo. Ing'e ni voter, vote, joma tindo monego bed ni kawo ID, onego bed ni itimo iluongo gi ilando mang'eny. Nikech mana gima ne kichako wuoyo gokinyi ni wacho ni nitie nyako moro ma owacho ni mondo IBC olos TikTok gi maber. Joma tindo mang'eny nie TikTok kendo TikTok no gitiyo go recording videos gi gik ma kamago. Magi channels monego bed ni the for example IBC tiyo go mondo gipuonj go joma tindo. Gi ka ginyalo, they should employ a Gen Z mondo puonjgi kaka gini timo kaka communications mondo wayud kaka message ni chopo ne jok mani school to chopo ne be jok mani oko ma pod onge ID nikech nitie jok ma osetieko school manolalo ID to gionge voter registration be. Gima wanya timo kaka joma tindo ma oseyudo opportunity mar bet kuonde ma decisions bedo made en ni wanyalo mana kwayo jok mani mbele wa, jodongo wa, jodong party or even IBC mondo gimiwa resources mwadhi go e ground nikech onge kaka jatendwa ni dhi wuok Ugunja or Ugenya kadhi Jaramogi Oginga Odinga ni koro bet gi youths no nyisogi ni mondo gikaw kura. Mano tich ma gimiyo leadership margi mar youths manie party gi. Nyaka wakonyre, ok wanya wacho ni gini watimo kendwa, nyaka wakonyre. To onge election mibro tim ni ibro wach ni ODM kende, MDG kende, UDA kende. Gini riwowa kumoro achiel. Kata piny ka wapogre, lakini malo en achiel. E leaders wa nyaka wa elect, to watimo nang'o? Party leaders or party officials mondo mobilize joggi matindo manie party ma gisepuonjo mondo pay it forward. Ka gisepuonjogi to jogi ema gioro, gimiyo resources to dhi kucha. Nikech kucha be ok inyal dhi ma kata onge pi, kata kawuono Ramogi omiyowa pi. Ok unyal dhi kucha ma onge pi. Nyaka ubedi, umigi pi, gimigi soda, skari odhi malo sama information dok piny, to giwinjo, tinyisogi gimomiyo onego bed ni gikawo ID to gikawo kura. Wariwore gi offices mek government matiyo gi youths. Chieng' ne mwa wate wadhi to wanyisogi ni sama ugo kura, magi mae mwayudo. Ok ni sama nitie Hustler Fund ema koro ni wamanyo youths. To gigi nok wanyisogi chon, gigi wachako nyisogi sani. So voter mobilization, voter education en gima ochuno ma nyaka watim. Koro of course ka joma tindo yie ni wabi to wabro biro to wabro puonjogi. Wach mangima ahinya Olali. Adwa yiera kendo pogra koda e paro matin. Ing'eyo ID en basic right. En gima miyo nyiso ni ja Kenya. Ka wakawo wach mar kawo opande mwaduoko ni josiasa to we are losing it. Nikech ng'ato biro biro kelo opande with intention mana ni gone kura. Opande ok en mag go kura kende. Opande nyiso ni ja Kenya miwuotho idwaro tich. Kata ka adonji gate kokwaya kitambulisho. So josiasa nyalo mana facilitate medo ji joma ok nyalo yudo. Lakini kwaweyo nuwacho opande ni wan josiasa to kawuono ineno standard. Rais nyocha olando ni koro ji okaw akawa opande. Ji ong'ado boda jomwakia loso opande ma Kenya. Jomoko be koro timo ohala kode. Jomoko bet kamoro kawo foreigners aneno along north eastern choko foreigners to mi citizenship ma Kenya by migi kitambulisho nikech koro wa politicize wach opande. Opande en ratiro mari chal birth certificate kata baptism certificate ma jasiasa nyalo mana facilitate yude kok inyal. Lakini kinyalo yude kendo kiyude kendi koro eka in gi ratiro mar make a good decision kata e wach siasa. Lakini kamiyo opande to kenda commission ni kata ni ndalo migo kura tanyalo kata nyisi ni ng'e an mana mi yudo opande. Koro dhi gona kura ok en maber kik wa politicize wach opande nwawen josiasa. Josiasa okonyo mana joma tindo seche moko ka Kumikawe bor inyalo ting' jogo titero e gweng' kamoro. Kamano aduogo mondo mar mondo mi warang weche mag opande no gi kuku mare. Nitie ote mane oor kod Professor Kevin mawuok mbalariany mano mar Strathmore openjo kanyo ni koro ero usewito nuwito yiero mano mar mano mar Kariobangi North kama entiere kacha ichano chenro mage mago mag tego duond buche mopogore opogore kendo nyayo ratiro kod demokrasia ahinya kirango mar UDA aluora ma Nairobi. Oh, ka ne wa ne wawito ing'e ni ng'ama yie loch mane ng'ama mane jasiasa to ka ne wawito mano ne wasebedo piny mwatimo post analysis SWOT analysis waseng'e kama ne weakness nitie to gi kama strength ne nitiere. Wan kaka UDA party in a broad based coalition nitie mpango mwadhi keto kaka broad based mwadhi make sure ni Nairobi ni wakawe akawa machal ma kaka ne entie sani. Koro being ni ne walose Kariobangi kik obed ne wadwa mana land gimoro to nyaka wayie ni ok inyal dhi e tugo to in ok loyi dong ibe nyaka loyi eka isom gimoro kae. Erokamano ahinya. Osiepa moro noorona ote moro owacho ni kod josiasa kibedo kodgi e studio chieng' machielo ni giwe dikonwa ise mabor e mbui ka giwacho ni we live to fight another day. Ni ne ok wadhi e fight, ne wadhi e election. To election ni koserumo to wawe kanyo wasudo kama wantiere. Iwacho ni fighting for another day no irito yiero maduong' mabiro to dhi chalo nade. E wach ma olosi ka mar opande kendo kaka iyude gi yot mar yude. Ale Bicho olosonwa sigana ni kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kendo koro sani wawinje mondo warang ane ka ni to achiedh nade ni en mane kotenore kod wechegi mago mag ndikruok ahinya e kaunti ma Homa Bay. Piny mapok ne oyudo opande mag-gi ne ochaki kod sirikal kokalo e bad migawo mar arita kwe kendo osebedo ka odhi nyime e gwenge mopogore e counties ma Kaluo ka itaye gi apisas mawuok e migepe mag sirikal mar konyo joma ne pok oyudo opande ma bende en oboke mochuno e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay chenro ma kamano ne oter e gweng' ma Ogongo e kar chud bura ma Suba North kama apisas mawuok e migawo mar ndikruok mar oganda ne ochope mar konyo jopiny mapok ne oro kwayo mar yudo opande mag-gi kod mago ma opandegi ne olal. Jaduong' Tobias Okello osebedo ka onge opande kuom higni madirom 17 bang' ka tulo mane omuoch e pacho ka tok yiero mar 2007 ne oriembe Nairobi kama okoni ne oweyo opande mare kaachiel kod obok mamoko mochuno ka okoni oseneno matek nikech onge mar opande. Namba kipande onge go. Kata kaka anyalo dhi e weche mag loge kidhi dwaro kata namba lo kipande kionge go onge kaka inyalo yudo. Koro an gi tabu mang'eny. An mor ahinya nikech koro ang'e ni nyithinda bo dhi sikul, an be koro anyalo bedo kaka ja Kenya. Bende kindeno ne waromo kod jaduong' Wilson Ouma mane odhi manyo opande manyien bang' ka opande mare ne owang' e od higni mathoth mokalo kendo osebedo ka onge kod opande kod obok mamoko manyalo konye e chenro mage mapile. Jaduong' Wilson opako chenro ma sirikal dhigo nyime mar tero chenro mar kawo opande kaachiel gi obok mamoko mochuno machalo obok mag nyuol machiegni ir jopiny. Mosekawo lweta mang'isa ni anyalo yude. Koro ago ma erokamano ne sirkal mar jaduong' Ruto kuom gimotimo ni. Otimonwa maber, omed timo. Gik ma nyocha ok ayudi nyocha otama ne wach mar matindo biro mar M-Pesa ni naonge. Ne ok anyal access go. To koro sani aneno ka koro ka asemako opande e lweta to biro bet na mayot mondo a register for M-Pesa. Jogo mani kod ng'ol mopogore bende bedo kod pek mar yudo opande kendo ma osemiyo thoth joma ni kod ng'ol mopogore rem yudo chenro mag sirikal kendo gin e jogo eko ma koro chenro no geto. Nitiere nyathina moro nong'ol to kaka nanyalo ka yudo ne kipande ne onge nikech bath mare be nowang' e ot. Koro kaka nanyalo timo ne onge. Koro kane owinjo ni ikawo kipande ka, koro akele mondo mi okonye. Nyithindwa te matindo tindo kawo birth certificate kawuono nono. Kawan ka kawuono gikawo kipande ka. Kipande ka kawuono ji biro tikawe nono e ward level. Wan ka gikawo kura. Jo youth te gi mine te mane pok okawo kura minewa ma gi jodongo te kawo kura kawuono nono. Lavenda Ojala ma osebedo ka tayo chenro no e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay wacho ni chenro ma kamano pod biro dhi nyime mar miyo thuolo joma ne pok oyudo opande mondo okaw opande e yo mayot ma ginyalo timogo tije mopogore. Mora maduong' En kaka joma dongo mosechopo higni madhi 60 gi wiye biro kendo gidwa ni mondo gikaw kura. Koro ipenjori ni to jogi eki ne gin kanye? To ere gima ne nyiso ni jogi jo Kenya nikech ne gionge kipande manyiso ni gin bende gintiere e piny ka. Koro pod wageno ni wabiro medo dhi mbele ka wadonjo iye iye ei piny ka watiyo gi chife, watiyo gi sub chife kendo watiyo gi jotend gwenge mondo tich obed mayot. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyako Ramogi Jwang' mano e chal mar Kenya. Gimino kanyo timore e kaunti ma Homa Bay. Onya bedo otimore Kisumu. Otimore e kaunti machielo kama ntiere Sheryl. Antiere iri kendo ka ineno jok moloso kacha gin jogo ma ok gitindo hikgi osedhi ahinya. Inyalo yudo ka ng'ato nitie higni 50 kadhi malo kata 60 gi wiye to opande ni oonge go. Irange e yo machal nade? Higni ariyo kende kirange ni to oganda chopo e yiero kose itime gi paro mano mar yudo services. Iwinjo kacha ywak ma gintiere godo kanyo. Wakalo lalo ni kata daraja ni nade? Jok ma utang'onwago to gin joma dongo kabisa ma waseyudo ni kanyo nitie chandruok. To koro an ahero ng'iyo ni koro watim, wan gi chandruok, koro onego watim ang'o mondo kik wabed gi chandruok no kendo. To an gi pacha naneno ni government onego ti gi existing structures ma gin go. Ka iwuok ka in e school, onego bed ni before iwuog midhi oko ma koro ngima chako chwadi matin ni i, to kipande imiyi gi e school kacha. Ang'e ni nitie diere manitimo mano. Itimo registration ma time miwuoke to iseyudo kipande ni. Kipande ni ni e school kanyo be ipuonji ni kipande dhi konyi gang'o. Tich mitimo sani mitime gweng' ni, onego bed ni gitime e gweng' to gitime e school. To gitime ka tich. Any institution ma is machulo tax e piny ka. Onego gimany officers madhi kucha cha to confirm or konyo joma tindo. Nikech for example nitie interns, nitie tich ma ID timo. Sani joma tindo inyiso ni kitieko kok idonjo e university inya dhi e vocational training, inya dhi puonjori tich mar lwedo. En ang'o ma sirikal timo mondo jogi oyud gini? Koro kik wawe gap, ni waweyo gap. Bed gi gap no emomiyo wan gi joma dongo ma dongo kabisa maonge kipande. Koro kik government rita rita ni ka wachiegni gi election eka gikelonwa services. Services gi onego chaki sama gichako ma gidonjo e ofis cha to services ni en gima nitie. To ok onego bed ni en gima itimo gi sirikal achiel to sirikal moro ok tim. Emomiyo onego bed ni parliament gin ema gin gi power maduong' e pinywa ka. Gibed piny gi find strategy mar transition ng'ato from birth certificate to ID. Kiwuok ni tiyo gi birth tidonjo e ID. So they should find ways ma wanya transition maonge gap. Gap no ema ketho. To kik warit sa siasa. Kik rit sa siasa. Mano e gima pod notimore sani, higni ariyo kende ka warango kata chomo yiero maduong'. Joseph. Erokamano. Mana kaka nyawadwa owacho and kaka achako wacho mbele kanyo. Wakawo issue mar opande mwaloko gir siasa mag okura and iyudo ka sirikal, nikech sirikal ema chiwo ID. Hinyo mana wache ka ji ochomo yiero. Pano mano culture ma nyaka oge jawa nyaka ng'e ni ID kiongo go dak i own title deed, dak ibed gi line mar M-Pesa mondik nyingi. Sani ji register SHA. Dak register SHA, which is a government service kiongo kitambulisho. So nyaka wanyis jowa ni opande ok en mag okura. Opande timo gik mang'eny. Sirikal be nyaka kaka owach ni ket mechanism ma services gi yudre all through from the day January to December. Kik ubed ni iketo gi mana sa time moro migo kodgi siasa. Mar ariyo en ibo yudo ka jaduong' moro wuoyo kanyo. Ing'e jaduong' no sama ongo ID, tek bedo ni nyathine nigi ID. Ka wuode onge ID, nitie chances ni nyakware be onge ID nikech ID kikawo gi nying janyuol. So iyudo ka seche moko wacha nokwal kuchwa ineno reason momiyo seche moko ok wakal. Lakini kidhi e rally mage jomopong'o rally ma kata kopang line, in jaduong' bila no kiyudi line digole noonge opande. You cannot imagine. So seche moko iyudo ka kata yiero mokalo ne wawito go kura 200,000. Tiwacho ni Luo Nyanza kende joma ne kogo kura man gi kura ne lawo 700,000. Sani nyaneno report moro ni Nyanza sani nitie 1.5 million people moseromo go kawo opande gi go kura to pok okawo. Nikech waloko gini obedo mana gir siasa. So ka waketo ni wadwa go kode siasa to bo medo hinyowa. To kwaketo ne en a government service ma ochuno to aparo ni pachwa biro lokre mondo wang'e ni opande kik warange mana gi kura kende, warange ni opande ka in go to kata diwuoth nade piny. Nikech kata polis koromo kodi Nairobi ka mondo i identify yourself ni ja Kenya number one wapi kitambulisho. So aparo ni kanyo ema we must take kino. Kamano, Peter, ka wantiere kodi kar ka, piny ikawo gi ombulu, piny ikawo gi jogo mantiere kod kura, kendo ikawe gi jogo mantiere kod opande. Opande ni e gwenge moko gionge. I Nairobi ka, Nyakach kidok, en kumoro ma igeno yudo ka oganda osewuok oko. Sani kidhi luongo rally Katito kacha kuom ranyisi, jok madhi wuok oko kacha kiyudo ni thothgi onge kod opande kata mar yudo chenro mamoko mag sirkal. To jasiasa nitie kacha mar kawogi nikech kura. Interest gi ipogo e yo machal nade mar mondo ni jowa oyudo basic services mano ma japiny onego bed ni yudo nikech bedo gi opande en ratiro mari kaka ja Kenya. Cleophas, mokwongo kawacho, ng'ato nitie mondo mi ine gima timore Nyanza kawuono ni. Nitie ng'ama nobedo piny moneno kama rem ne nitiere. Rem ne nitie kata chon. To nitie ng'ama nobedo piny kamoro moneno rem ma jogi ne ni godo. Iwinjo? Modhi e data mar sirikal mong'eyo ni to jowagi ang'o omiyo ok giyud gigi to ofuato motiyo gi intelligence ma en go nang'o omiyo jowa ok yud gik ma jomoko be yudo. To fwenyo ni jogi onge kitambulisho. Kanyo wadwa ni mondo wagol e siasa oko. Wagol agola siasa oko kabisa. Ofwenyo ni jowa ok yud services gi nikech gionge ID. Sani sani wan gi pesa jodongo. Sani ochiegni wuok sama mineno wawuoye kodi seche moko bosewuok. Wan gi pesa jodongo. Wan gi pesa mar joma nigi nyithi kiye. Mioro M-Pesa ma jaduong' cha owacho. Ma kionge gi gini to ok inyal yudo services go. Nitie ng'ama obedo piny moparo gini. To ma ing'e ni ka an e studio ka to nyaka apongeza to mana PS Raymond Omolo kuom timo gini. Bende sirikal monono nang'o omiyo jowa ni chien to bi oomogi kama te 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 mokelgi kama kama mokelogi te. Mondo jowa odhi oyud services. Ne kiny ineno line man Nyakach thurwa. Ipani nyo timo data mane mane otiyogo mofwenyo jogo. Ka onge siasa, josiasa onge kanyo kata matin. En mana kijana ni ema nobedo piny PS Omolo moparo ni jowa ni piny to odwa ni mondo okel jogi malo. To Omolo ok tim atima gini wach mar kitambulisho ni kende. Omolo kata na ute manyien kogore piny kamano Omolo chungo. Ok siasa onge kanyo. Ok en interested e siasa. Odonjo e sirikal to oparo jowa ni joka ma. Oneno dhoudi moko kaka chal. Sani otembea Kenya nzima, oneno dhoudi moko kaka ochal. Diere mana dak Mathare kane pod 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 an kijana, Cleophas, kawuono an ng'ama ng'ongo. Tinde ok idak Mathare. Ee. Tinde be asedar kanyo. Isedar. Nadhi kama nitie posta ne pod tiyo. Naneno korie line ji oriedo mabor kabisa wacho, "Eh, to jomotigi gin giriedo ga mana line kae. Kare sirikal nitie pesa moro mamiyogi week ka week. Omolo nyo odonjo kacha oyudo ka sirikal dhoudi ka miyo sirikal Omolo dwaro mondo empower jowa. Kendo sani nitie joma ground dala ka dala koyud ki jaduong' ma ok yud pesa no ting'iyo ni to ok oyude nang'o. Iwinjo? Kama ng'ato otime mako, kama ng'ato otimo maber, wagone aga tik miyo ni to Omolo otimo maber. Jowa sani dhi kawo kipande kendo joga an gadier ni dhi kawo ombulu. Kendo services moko machalo kaka moko mag SHA miwachogi to and affordable housing ma ok wanyal weyo. Kendo bing'eno Omolo kendo soyo jowa gina affordable housing. Osoyo. To kendo SHA ni kaka ne neno ker dhi chulo ne jomoko. Ng'ama sani mwanyalo keto pachwa mwanyalo keto wang'wa ka en PS Omolo no ma kisedonjo e SHA ni to ng'e kaka odhi sama ker wave ne joka. Wave ne nyaka jowa ka nikech uneno ka ker ker nyoywak e TV ni joka ma. Ute managero gi eki. Kendo joma ne goya mane chako donjo. Adwa ni seche ma wan e studio ka Cleophas, jo odonjo e gima iluongo ni affordable housing kata mana jo Nairobi ka. Dhi donjo adonja e gigo, donjo adonja e gigo. Kik uket eh, waketo wang'wa wadwa neno ane kaka itime. Joma nye go sirikal kosedonjo mineno udi man Jogoo Road gi. Nya dhi e data, utego osepong' mana gin. Muthaiga kacha migero kucho, Mukuru kwa Jenga mana gin. Jowa pod rito ni wadwa neno gik kaka idwa tim. Koro ineno ka bwana mobiro gi initiative mar kawo kipande ma en PS Omolo. Mana Nyasaye mondo ogwedh wuoyino kama entiere. Mogolo agola jaduong' maonge ID ni. To kendo an gadier ni jaduong' ni dhi bedo enrolled ma uyud kata mana pesa mar jodongo ko odhi yudo an gadier. Ang'e capability mar PS Omolo. Koro iwinjo jatenda, ka wadwa ni wagol e siasa, ng'ani ok interested gi weche mag ombulu. To kineno kata mana sirikal matiyo ma koro tiyo sani ni e, ombulu no ka ka mana matin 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 masani. Though sani to wanyalo dware. To gimi exercise madhi mbele ni, en obedo piny mondo jogi otimre nade? Mondo jogi oendelea. Iwinjo. Koro omiyo wamiye wamiye lwedo. Erokamano ahinya Peter, kendo ilere kendo imiyo wang'eyo kata jalo mokawo chenro ma kamano motero kaluo ma Daktari Raymond Omolo. Nitiere J Okocha ka, ang'e ni akawo ywe e dakika achiel mabiro ka, kaduogo tang' aloko tang' warang ane siasa mano mar pogruok kaka oganda. Wadhi bedo ka warange nade. J Okocha en ja MDG, wuoyo maber. But owe achaya ne ODM. Pok achayo Mano ODM. dika. Machielo, Ruth Ati Ochieng wacho ni Cleo nyise nyadendi no mondo mi owuoye gi rowere kik giyie ti kodgi marach. Msonga the chairman wacho ni Egerton is fully present with no apology submitted. Aya. Nitie ote machielo madonjo ka, ka Lewis wuod Awasi Boda aluwo twak kantiere Awasi Boda ka unlocked erokamano ahinya Odongo wuod Asembo Jangoma asedonjo e chenro ka Asembo got Bondo kae wan e chenro. Engineer Lazaro Kanyambok ooro ote kae kowacho ni Oluoch, preparation mano mar election chakre kod ndikruok mar kipande then voter registrations. Politicians magwa kaluo kae to believe ni preparations en odiochieng'no mano mar goyo kura kod old system mano mar campaign mar choko crowd e pewe ati ni mathoth wacho ni giyudo ayuda kacha ni mano mammoth rally. Wacho ni en rally mane ka majority onge kipande kod kura. Sani voter registration dhi mbele to gin gilaro supremacy battle e party positions. Kingpin. Kingpin ero olale wache kanyo. Wacho ni anto an Lazaro Kanyambok ma an ayawo mana itgi to giora ora goons. Aya, machielo bende nitiere kar ka. Gioro goons mondo oradi kod journalists mondo mi discredit gima bende koro inyisogi. Aya, part mokwongo cha to wawinjo, mar ariyo ni ore kendo mondo wawinje ni Lazaro Kanyambok. We wakawo yweyo masani, sa oseromo dakika 31 tok sa 2, kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bayi. Kata kiwacho adier kawuono, gimoro amora marach ma inisetimo ka, ok apar ni ibiro lokre. Onge gimoro amora ma in ibiro loso kae, bende iwinja? Idwa natim ang'o? Atim ang'o? Hmm? Nyisa atim ang'o? An akwayo ni uwuo mos. Wawinjo koko ka wanie. Dwol ma an awinjo oko kanyo, awinjo ka gima en mar Sanju gi Pari. En ang'o momiyo gin gi dhaw? To bende gin pok giromoga nyaka nene? Rajiv, in weri koda. Ang'eyo ni jaricho Pari! Sanju! FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machiegni kendo nyaka romo kejwang' chenro mar piny dhi nyime kae ote mar Shem Otho wacho ka ni greetings Cleophas aluo twak kendo amor ahinya. Adieri mar wach en ni sirkal otimo maber kuom gemo andika machiegni kod jopiny. Secondly, jowa mani kod ng'ol okony mondo mi ondikre. Tok kawo opande to dhano okawo ombulu. Telo makare ikawo kod ombulu. Wakaw uru opande waduto kendo watigo makare. Kwayo, akwayo mar ariyo Cleophas kae kik wati kod kura marach. Waket waket iwa kando kaeto wayier jok manyalo konyowa. Mogik, yudhe ok ohero goyo kura. En kwayo mara mondo mi gikaw opande kaeto giyie gigo kura ka thuolo ogik. Nyathi moro amora ma osechopo higa 18 kata pod en e primary okaw kipande kod kura. Mano wach mangima mantiere kar kanyo. Ageno nitie mathoth bende mane wakawo somo kacha sama ne wakawo yueyo. Tielo mar ariyo ni adwa ni walose kopogore kod ndikruok mar opande. Nitiere wach mano mar Opiyo Wandayi, jatend migawo mochung' ne weche mag teko pacho kae. Iwacho ni osegolo paro mopogore opogore kaka oganda nyalo timo wechegi mag siasa. Ageni ka nitiere picha mokwongo madhi biro kaeto bang'e wane wawinj kata duol madhi bedo kar kanyo achiel kachiel kanyo kaka wanya bedo gi thuolo mar winjo Opiyo Wandayi kaka noloso odiochieng' manyoro kane entiere ei kaunti mano ma Siaya. Wanya winjo ane kaka noloso. Koro miyo jo Baghdad kaachiel gi Aya Kuba okelonwa taya ate Jo South Sudan duto te amosore kweuru. Kasewa malo kanyo kasewa un ka. Kwanza alafu Energy and Petroleum. If you say that ODM can also produce a presidential candidate, nobody has stopped you. If you want to run for presidency through ODM, go ahead. Just go ahead. But you'll be running for what purpose? Go ahead, run, and we see how many votes you can get, even from here and here. Yes. If you want to run for president under ODM, please go ahead. What we are saying is that as a people, as the people from this region, as members of the Luo community, it is only logical that we support Ruto so that he gets his second term and he forms a government with our votes in it. Sasa, kuna watu ambao wamedanganya sisi miaka mingi sana. Sisi hapa tumedanganywa na watu wachache miaka mingi sana. Na sasa wajinga wamerevuka. Sasa werevu wako mashakani, si ndio? I will take charge of ensuring Ruto gets the maximum number of votes from Siaya here and beyond. Sasa kama wewe uko na mtu yako ambaye unaunga yeye mkono awe rais, wewe kuja. Alafu Mano jatend migawo mochung' ne weche mag sitima teko. Achako kodi Joseph Olale. Owacho ni logic bende mano gima reason inyalo golo proof. Nitie gimoro ma owe oko ka. Kata kwa wachoga ethos, logos kod pathos, giduto kama gintiere nitie gimoro ma gi appeal to kata gimoro machiegni gi ng'ato. Paro ma dhano nitiere godo, paro maliw, kaeto bang'e kaka oganda bende winjo ni yude yo machal nade, kaeto bang'e values mage mantiere bende nitie trust e gigi duto kama gintiere kendo ka giloso. Akia ni ng'e ng'ama jatend migawo losogo, wadai loso gi ng'a sani. Ma penjo mana nyalo penje kana yude e studio kar kae. Owuoyo gi ng'a sani? Wacho ni kik wapog oganda kama ntiere kar ka. Oganda osepogore machalo kama. Aparo ne kirango bura ma jowa ma jo ODM notimo Mombasa, ODM at 20, kaka ji nowuoyo, then ing'iyo josiasa moko kaka osebet kawuoyo. Jatend teko mar stima direct his words kabisa, kendo iwinjo kowacho ni oyiene yiero mabiro ODM onge teko mar golo presidential candidate. Owacho ni gin gi support Ruto, to owacho ni ng'ama paro ni nyalo chung' president godi ochung' achung'a to wanen kata Siaya doyud kura adi. Kok aluongo nying ng'ato, aparo ni nitie ng'ama address, but an aparo ing'eyo seche moko jowa ma jo ODM wigi wil ga. Sani wate wan e broad based government nyaka MDG. An gima paro maduong' en ni sani kaka osiepna ma janyakach to ni UDA oripo bed ni joluo osegolo signal moro no higni 35 mokalo. Every yiero nyocha wan ga gi jachung' ma president, to body language ma jotendwa nyiso ni mae yiero mokwongo ma wanyalo dhiye kaka oganda luo ma ok wachungo ng'ato ma wagone kura. The basic of that en to watimo nang'o? Osiepna ma bende ahero kaka tiyo miluongo Raymond Omolo bwana ni wacho ni en ng'ama chunye ler, ok en interested e siasa. To aparo ni statement mag waziri go oripo form basis marwa mwa bargain go, to ka wadhi siro Ruto e yiero mabiro, ang'onwa man kanyo kaka oganda ma jo Nyanza, nikech ok wadhi bedo presidential candidate. Nitie chances ni kata Western nyalo chwe ma kogolo, to kata kogolo ok bed ng'ama nyalo kelo competition ahinya. Ing'e jakom noloso siasa ma Kenya ma kata wuok ma joluo go kura mokwongo nyocha ok en ga gik ma ji ochiko gi jotelo ochiko gi, en jakom nie ballot. So wang' ni jakom onge e ballot. Penjo mokwongo en ji biro wuok go kura. Jotendwa ma wayieroga, kata sani kirango governors wa ma piny luo, devolution sani, an nyocha dhi Murang'a somo weche mag revenue collection, digital revenue collections. Kidhi gik textile, idhi Ukambani. Wan kibiro pinywa, jotich ok ochul, nurses irodho, joma ywech isiro dweche 6, jopuonje akia onge gumwalan. So aparo no waziri ogolo point, to an i pacha ka wachako structure to en mwati kode bargain for the next, because ing'eyo nyocha Raila nowenwa jomoko ne expert e sirikal ka. To gitimo opogore opogore. An i pacha kanyalo wacho kaka an aja MDG, ok aja ODM, lakini aparo ne waziri golo signal moro ni kadak wachung president tara wamany jalup ker kaka oganda mondo nikech wan wadhi siro Ruto nang'o, wadhi sire en tich motinwa sani, to nyise ni to wan to wayudo ang'o i lweny mwadhi goni ni. To osepenj Nikech wan penjono onge. Bende iwacho ka niero iwacho ni to gol ma koka mondo omiu, to sani nitiere ng'ama nitiere lemono ma bende geno yudo lemono e yiero mabiro ma sani en gi joma sawa. En kinde monego bed ni ichako goye mbakano sani koso en sa mabiro chon koso onego make e yo machal to jomage monego bed ni goye mbaka Safari ya machalo? kesho hupangwa leo. Jaker bro rango ne odwa dok e kom, to korango kura mokalo ne jothurgi ma jogot gi jomasawa nogone kura ahinya. Wan sani wachal joma chamo chiemb jotugo, ne ok watine ahinya, to nitie signal ni e wach broad base ni ne wadhi sire koti kodwa kaka oti kodwa ni. So wabende dak wadhi kuro i mesa kaka joywe mesa, nyaka wadhi kaka wach ma ka en pacha kaka an to an dalam kabisa ne yiero mabiro jalup ker owuoge e side ma western ma Kenya, either Nyanza or Western. To ka en Nyanza, to kan ka aling'o ballot mara, to aling'o ne jatend teko mar stima Opiyo Wandayi. So that wachak pangre chon, kik warit sama koro ji goyo mbaka e kwachopo. Kwachako wacho wachno sani, to wati matek. Eka bende bro golo jowago kura. Anyisi ni yiero mwadhiye ka waonge top structure mar sirkal, wadhi bedo gi vote apathy mapok waneno e piny Luo. Erokamano ahinya Sherin Omondi, entiere iri kar ka. Iwinjo e yo machal nade e kind kit telo ma wawinjo kanyo ni kik pog oganda. Oganda osepogore mochopo kama chalo kama. Iwacho ni 2027 to odhi chalo nade kama wantie ka? Aparo ni oganda to opogre. To adwa adwa wacho ni shida ineno shida ma wan go gi jotendwa wan kaka youth en ni wan e 2025 elections 2027 to pok gitieko tich to gisechako wacho ni wadhi chamo chips wadhi chamo gweno wadhi chamo nyoyo to gin gi 2 years ma wamiyogi pesa ma taxpayers ma pok gitiekonwa tich monego bed ni gitieko tich ero Jaugenya wacho ni safari ya kesho inapangwa leo to leo ni ok dipange 2 years tu wan kaka jo ODM wan wawacho gima ose, ma baba nowacho e lela ma kila ng'ato winjo moko wach kuonde moko manowacho ni wabet e broad based nyaka 2027 pod wan e 2025 2027 wadok e mesa to wadok gang'o gima wadok gono onego walose mok wago koko walose mos mana kaka jomoko lose nitie ja MP moro manowacho e social media nogolo video maber mowacho ni nitie jopiny jo dhok moko manigi PSS mang'eny CSS mang'eny to ok gigo e koko tiwinjo gi mana ka gipango tijgi e ot mos mok gigo e koko to marwa ni ma news ma saa achiel wago e koko news ma saa adek wago e koko to pok wachopo kuma watieke tich an gi pacha naneno ni kata waloso wach e ot onego bed ni wadhi mbele gi tich nikech gigo ariyo go nyadhi kumoro achiel they can be served at the same time Wati, wadhi mbele gi tich mar, mar jotich no, ma jo, jopiny nomiyowa ma nyaka 2027 at that time wabro dhi e terms ok bi konyowa kaka oganda luo to mano e gima anya wacho to most importantly gikony joma tindo nikech sate ma giwuoyo giwacho mana ni wan wan gin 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 ng'a joma tindo be nyaka giket e gini nikech joma tindo be needs gi opogre gi joma dongo skul chal nade disbursement mar HELB chalo nade nitie nyithindo matindo ma wachopogo kanye nitie mobilization mar voter registration ID gi gik machal kamago to ka ji onge somo onge kuma wabe dhiye kaka oganda luo kata ka wakia timo ohala kata kelni mana factory maketni kanyo tikia timo ohala no kata ikia tiye factory onge gima obiro konyowago koro mago e gik ma jowa onego bed ni wuoye yeah. Erokamano ahinya. Peter, antiere iri kar kae. Ang'e ni in to ja kanyo mar sirkal. Iwinjo kanyo gino ma Wandayi bende lose. Mano e kaka oganda onego bed ni range, ni dhi kode e yo machal nade, koso sani ma ok en twak monego bed ni warango kata mokwongo kanyo imiya paro kotenore kod ochalo battle ground sani. Ji oseyawo amen. To en amen milaro ang'o ahinya mantiere kar kae. En lemo ma ng'ama dhi chung' kalaro kom kod jatend piny Kenya William Ruto koso gima ODM ochung' godo ka giwacho kaka Sherini Sunjo kawacho ka ni nyaka 2027 jok moko to nene ka gima gin two term. Kae wan gi ji ariyo. Two term crusaders. Mago jo praise and worship mag two term. To nitiere jo praise and worship machielo koso gin jopamo. Gin ma joma pamo ni ero wan wapamo nyaka 2027 kanyo kochopo to waling' thi. To nitie Kanyo joma warange ling' thi. machal nade. Jo one term. Ing'eni Cleopas, ing'eni kes mar ODM ni, ing'eni an be ne an ja ODM. Kane pok ker nokawa mondo wakonyre kode tich. Mokwongo ne an coordinator mar Utalii Ward Ruaraka. Kanyo ema ker noketa tabedo jatend biashara Ruaraka nzima iluongo ni MSMEs. Kawuok kanyo to koro atelo ne Nairobi. Ineno step no. ODM ka nitiere jomoko, nitie a group of people ma weche moko mag ringo e ndara ka moro gi kabisa nikech mano e kaka gibe gi Gidhi ga mbele, ineno. Ma gin gidwaro adwara ni kata nye baba nitie. Gilemo alema ni baba en obed abeda kamano mondo odhi ochung' mondo seche ma baba wacho ni dhi chung' cha, wan be omak badwa ni wadhi konye. Koro seche ma baba ok okadho, to gito gika, gito gikadho. En ohala mosebedo ga. Wan ne wanene chon. Nitie mana jomoko ma moro amora ni oh, wadhi wadhi e ndara, wadhi adhi to gini nye nitie. Kendo picha moro nitie ma manya neno Kariobangi marach sana gi cases mag jo ODM. Gen en mani koro ok wanyal wacho gi nikech nyalo baro cha, nyalo baro chama. Jatelo wuon wuon wuon. Mano onego bed ni support chama mar ODM kata ma chopo e kiwango moro. Nye support ng'ato nono. Iwinjo? Mano gima ne ok wanyal wacho. Koro ODM kae nitiere jomoko ma chungu candidate mondo odhi ochung'. Sani nitie ng'ama nyalo chungo e candidate makadhi e Kenya ka mopogore gi jakom ma koro nyo nindo nitie. Onge. It means ni mano wadhi chako from zero. Koro gima ne nitie gimineno ka waziri mar, mar, mar sitima mar sitima Wandayi wacho ni kama ne jakom oweyo ji kani kae ma at least kineno jomochung' kae ma at least jo adier kineno kaka sani wang' ma ker ng'iyowa godo wang' ma wir Ruto ng'iyowa go sani kata wan wan joge ma joluo mane UDA kaka ong'iyowa wan e chunye wan e chunye adier ker kata kane wuotho ineno ka Nyanza ni ne ni e chunye kabisa mano min mare koro wan safe e lwet Ruto moloyo lwet ng'ama chielo to sani ka ng'atwa moro nyalo chung' be dwaro ker ok nyal yudo chuno ni nyaka koro wanind aninda e bwo bwanani Ruto ni ema biro nindo e bwo bwanani ma kata ka Nyasaye kelo gweth moro to kel gweth kopitia kuome to wach mar VP sani ok wanyal wuo nikech nitie ng'ato kanyo ma bo obedo ma be tiyo matek ma be nyo ose deliver ma ker nyo oseneno En mbaka ma kik mul. Eh, en kik mule nikech ka ker ogwethe to ker ochako wito kocha koro wan wang'iyo ang'iya ni okay kopogore gi lemo ma nyo omiwa gi eki kama oting'o Wandayi bade gini inyal chak imedowa kendo jadi kendo chako donjo nikech at the end of the day wadwaro gima a e sirikal ka osiepna iwuoyo wach ginene Urungi Kang'a, Irungu Kang'ata ma Murang'a en osiepna kabisa en kanyo osekawo Murang'a nyo wawacho ni okay koro ma koro siasa koro wagol adwa choko jowa te mar potential within Murang'a mondo wang'e ni to Murang'a nyalo dongore na mogwelo ji mokelo investors gini pod nyalo timore Nyanza Nyanza ma pod ma kidhiye sani oh deputy kik idonj e ofisni kik ibi oh kia ang'o gini in agoli onge chieng' wabiro dhi e mbele onego wakwong wakol gigi kapok wang'eyo lemo mwadhi yudo to kok wakolo gigo kata ker miwa vice president kawuono ok dhi konyowa nikech county is disorganized Homa Bay is disorganized Siaya is disorganized Kisumu afadhali Migori kamano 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 koro wan mokwongo wabedo discipline mondi wan wawe wan wawegi to sani ni ng'ato dwa chung' e ODM ni o wang' gine kama kama joluo wuog e ndara ing'e ni jaluo ema dhiga e ndara ema inego ga ka to wang' ni ng'ama idwa dhi negi to Raila onge diere mane omo Raila e airport kucha ne pod aja ODM mobawa risasi mwatere nyaka ginene Capitol Hill kacha modonjo sani wang' ni gol ni jaluo onge no, no, ni wadhi omo Sifuna ni wawuok ne Sifuna ng'ama dhi wuok oko onge ng'ama dhi wuok oko koro ker matiyo ni ema nigi goodwill mar joluo lemo manyien neno ka jorabuon ywago no miwa gi kaka mambade nigo mano kom maduong' malich ma kata rapolo seche moko ok wanyal dhi yude kaka wayude e pinyni kae mwakwame Mbadi nyaka retain komeno Opiyo Wandayi no weche mag sitima misoyo nyaka udi mag lum kanyo Opiyo Wandayi nyaka bed abeda kanyo ma Siaya nyaka deliver iwinjo PS Omolo mineno gedo ne min liete kama ma sani wan gi sirikal mwating'o bunde ni kik ukaw gigo ni gigo gik ma simple mago gik madongo mane ok wane nyaka ne nyaka chieng' ne waneno mana ne wasomo asoma e kidhi archives kok wayudo ni ng'ane kamano kamano lakini sani koro wadongo waneno kaka jowa koro nitie ti tiyo koro onego bed ni wa appreciate ker matiyo ni endi kobiro medowa kendo nyadhifa moro ochako medowa moro kendo mondo jowa otigo maber to counties wagi waket piny wabed gi seminar moro ma counties wa mo to gisum paro moko kaka counties moko be tiyo kaka koro Murang'a to ne gitiyo nade to jowa dhi adhiya mbele to kata mana wach ker no eri biro po mana ka chieng' moro wayudo deputy moro to wadhi adhiya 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 to ker chande pache ni kuoma kabisa inyalo po ka ebo ola ola eh, to kela kela ng'ato malo ka to ka ka nikech ebo do ng'iyo safety mare osepimo piny mowacho ni jogi ka wenegi kom dhi ketho giga jogi ka wenegi kom nikech dhogi nosedhi mo mokirore ma ker oseng'eyo gima gin kaka nyalo koro ng'ama chunye nitie kabisa en jaluo mineno pod dwa dhi chungo presidential candidate an awacho ni presidential candidate wawerego kabisa Wanind kuom ker matiyo sani, wamiye lwedo kaka dwarore mondo wachak wadhi wakwaye ni medwa kendo ministers moko marom gi joka, chak imedwa kendo mondo wagine mondo wati. Iwinjo? Nikech en ng'at mwanyalo tiyo kode, kendo en ng'at ma jakom nyi neno ka jakom owe okawo ka ji to olalo kuome to aweya kamano to owe kuome. Kamano. Koro we are safe. We are safe wuod gini wuod wuod Nyalenda B kata A. We are very safe e lwet William Samoei Ruto. Erokamano ahinya Peter. Ang'e ni achopo kama dak tieki kacha. Ang' achak mana kodi kanyo bende mar mondo mi miya wach mari mogik ka orango kama piny Luo bende koro dhi bedo kae kachomo kata wabed kama chal nade e wechewa mag siasa kod dongruok mane kama igoyogi kik obed mano mar pogo oganda to oganda obed kumoro achiel. Wach mari mogik en mane kachak kodi? Wach mara mogik, wadwa ni mondo wabed gi wuoyo moginene. Wadwa ni governors wa mondo wabed gi teko wach achiel, dhok achiel gi jowa mane sirikal. Wadwa ni governor marwa ma Homa Bay owinjre gi jowa mane sirikal matiyo te. Ng'ato kik wach ni mondo mi ng'ato ogol oko. Jogi koti, seche ma wan gi PS Omolo nyalo golo gimoro to dhi piny. Governor kogin, at the end of the day wadwa ni jowa mondo oyud ang'owa? Oyud konyruok. Koro kik wagwarre. Wabeduru gi kopun moro mwanyalo wuoye kaka onagi kendgi wuon wuon. Wawuo wuo mwaluongo aluonga jogi te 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 te. To waluong welo moko, investors moko ba be manyalo biro. To wadhi adhiya mbele. Ineno Cleopas. Kisumu be the same. Wabedo abeda mwatim kamano, Migori be the same. To kwatimo kamano mwatiyo maber gi devolution mane jakom okelo ni endi. To wadhi dhi adhiya maber. Iwinjo. Kamano. Erokamano ahinya. Joseph Olale ntiere iri ka yud wach mari mogik bende mane penjo achiel kama oganda chomo. Erokamano Cleophas. An gima dwaro ne kopogre gi Kenya, ing'e ni kiwuoyo nyaka ichak gi koru. Josiasa wa ma piny Luo oduok siasa mag liete piny. Siasa mag go kor. Siasa mag ng'ano mohingo ng'ano. Mondo jowa odog ogo mbaka mar dongruok. Ne kichako devolution ne nitie gimoro LREB, Lake Region Economic Block, counties moluoro dho nam. Migawo nosekonyowa nadi? Kapod kambi mar rech ni Thika, to rech to wuok Kisumu. Tend count devolution osekonyowa nadi? Ka rech owach ni tho e nam, side ma piny Luo rech ringo dok Uganda. Wapenjre ni to e weche mag pur, kambewa mag niang' otho. Nyocha oket ja achiel kuomwa e board mar kambi niang'. Wan gi kambe adi piny Luo mandiko ji? Kapok dwatim gik miluongo ni economic forums ma jotendwa betie to wuoyo to gimino gik ma giwacho. No wan wadwa rallies i pap mag skul, kia i liete, to nitie generation mar jotelo kama nyaka dhi dala mondo piny olokre. Kata kirango piny ma Central, ok adwa luongo jotelo moko manowuok eka koro ji ka Irungu Kang'ata, Ndindi Nyoro gibiro, Kimani gini, ma piny ochako lokre. Ok wawach ni ng'ama duong' rach, but wawacho ni ka ng'ama duong' otamre paro, paro manyasani for the future, ni pod odong' i paro machon, to we are doomed. Erokamano. Erokamano ahinya Sheryl Omondi, watiyo kodi. An gi ariyo matiekogo. Na mokwongo amor ni sani wan gi Gen Z e parliament. It is already a show ni youths nyalo. Kata ipingowa ni kia nodonjo kia nang'o, kia nodonjo kia nang'o. Kanokel gir women rep ni, nonyiswa ni dhiuru wadhiya gi women rep no representation nyaka wayud gender equality nyaka wayudi nikech kwadhi e mesa kaka mon to gitamre ni a rit mondi koro losnwa women empowerment ketnwa women rep kanyo sani wan gi Gen Z ok onya tiyo kende nyaka waso Gen Z mamoko koro gimokwongo madaduoko ne Kasipul erokamano en soyo Boyd Were nikech that is a clear representation ni joma tindo nyalo kiginyisowa ni tomorrow tomorrow wa en kawuono 2027 biro wanyiso joma tindo mondo owuog oko mondo ochung' mondo Boyd kik ti kende oti gi joma tindo kendo moko mondo gibed gi paro manyien ma jalni wacho paro manyien mar ni gigi ni 1995 nitime kama sani wan e 2025 wadonjo 2027 wadonjo 2030s centuries mabiro wadhi time nade mopogre in which way to wanya time nang'o joma tindo koro ka joma dongo tich otamo giwene joma tindo mondo joma tindo odonji oti to katieko go tawacho ni akwayo ni mondo joma tindo owuog oko mondo okaw kura to gikaw ID. Nikech gik mwawacho gi te biro donjo gi koni to wuok gi koni to onge gima wabiro yudo ka waonge kitambulisho. Erokamano ahinya Sherine Omondi, jakanyo ODM Youth League kaachiel koda ka maneja mochung' ne UDA e kaunti ma Nairobi kae. Peter Oluoch Lang'o, erokamano kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono kaachiel koda ka Joseph Olale ma bende en MCA mano mantiere e kaunti mano ma Busia ma bende en jagoro mochung' ne weche mag siasa e duond bura mar MDG kuom bedo kodwa okinyi ni ma kawuono. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo bende mar chopo e studio okinyi ni mar mondo watwak warango chal mar piny Kenya. Sa odong' ma dakika achiel kende to romo sa 3 mar okinyi ma kawuono. En thuolo madaweyo ne nyawadwa Sharon Ong'awo mar mondo mi okelnwa ka mano e chenro mano mar ng'e jothumbewa. En chenro mano mar mbaka oromo. Wachako kod chal mar fwambo. Wana chopo chieng' tich abich ka wantiere kar ka. Sharon Ong'awo kelni chal mar fwambo e mbaka oromo. Joyce Odwaro donjo kod twak mar mbaka oromo sa 3 nyaka orom kata sa 5 mar onyango. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango warad ka chieng' machielo. Nyasaye oloso thuolo. Oriti masani. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you know, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you know, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas e EOD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka EOD nono maonge chudo moro amora. Gochnwa gi 0 2 6 3 8 3 8 3 kata ket oda mari sani e www.royalmabati.com. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo si Wach maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. This festive season, Find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 US dollars per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Opak ruoth kidwa keto wendi kaka sikiza tune mari idiyo star 811 star 406 hash. Par Ramogi TV ema chokowa waduto. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Magajong Friday msukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyaka rom gajong kamoro amora mintiere chenro en mbaka oromo chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyangan ka mar miyi chal mar fwambo bang'e nyawadwa Joyce Oduor biro bedo kata iye chal mano mar twak e chenro mar mbaka oromo. Par ni chal mag fwambo gin weche mabende waluoni duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Mano timore kapok oromo saa 5 mar onyango nyaka rom gajong wabiro bedo kwachako wakawogi achiel kachiel nikech kaneno moko kuom weche mabende nitiere godo moko bende dhi nyime gi sani moko bende dhi bedo kachako kanyo kar saa 4 mano mar okinyi. Jofwambo magwa nitiere pap mano mar nyiewo chal mago mag weche makamago. Wachako ne gi ng'anyo nyaka rom gajwang' mano mar kuko mano mar Kenya Union of Clinical Officers mabende biro bedo kachako kar saa 4 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Jokuko obago ng'anyo nyaka rom gajwang' ka bende giseyo piny owacho ahinya migawo mochung' ne weche mag thieth ni ok osebedo ka winjo chal margi. Gichako gibago ng'anyo odiochieng' ma kawuono nyaka rom gajwang' wen chieng' tarik 9 chakre saa 4 mano mar okinyi ka jokanyo mag-gi okwa mar mondo mi orom e kar ringo nyamburko mano mar Green Park mantiere buore Nairobi. Ka gisechokre kanyo nyaka rom gajwang' gibiro bedo ka giwuok e Green Park ka gidhi e Ministry of Health log tich mano mar migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka. Bang'e ka giwuok e log tich mano mar migawo mar thieth gibiro bedo ka gichomo od bura maduong' ma pacho ka kama bang'e gibiro bedo ka gidhi ka duol mano mar governors e pacho ka mar mondo mi gichiwne gi petitions kata mana kwayo ma bende gintiere godo. Moko kuom ng'ur ma bende gintiere godo giwacho ni CBA ogirimiti margi mar tich pok okete tim. Mar ariyo giwacho ni absorption kata mana ndiko e tich mongirore jotije mago mag UHC bende pok osetim e yo makare kanyakla kod mago ma bende nosebedo katiyo ne Global Fund staff. Koro mage ng'ur margi odiochieng' ma kawuono gichako ng'anyo margi nyaka rom gajwang' saa 4 mar okinyi. Ang'e ni Judith Omondi jafwambo marwa luonwa chal mar wach makamano. Ng'anyo makamano ka gichako nyaka rom gajwang' bende wabiro bedo kwa nyisi kaka chal makamano biro bedo kadhi. Kopogore gi ma nyaka rom gajwang' mana kana nyisi odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 9 piny ngima hingo odiochieng' kedo kod mibadhi. Ahinya pacho ka nyaka rom gajwang' nyasi makama obag e kar jot kata mana e log tich e kar jot mano mar KCC karomo mano mar KCC mantiere buore Nairobi. E karomo mar KCC chenro makamano nochako kar saa 2:30 mano mar okinyi chenro mabende biro bedo kadhi nyime nyaka saa 10:30 mano ma midhiambo. Odiochieng' ma kawuono ka bende piny ngima hingo odiochieng' kedo gi mibadhi. Piny Kenya bende nitiere ong'ala ma bende wasego ahinya ne kedo kod mibadhi. Odiochieng' manyoro neneno kanyo ka duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende nosechiwo report margi kaka migepe mopogore opogore mag piny owacho osebedo ka kedo koda mibadhi. Moko kuom counties ma nyaka sani itimo negi nonro kaluwore koda weche mago mag mibadhi. Wendo modhial e romo ma kama nyaka rom gajwang' en Salim Mvurya ma bende en jatend migawo mago motenore kod weche mag tuke kanyakla kod weche mamulo rawere. Par ni Joyce Oduor bende obagonwa twak maket kod ma e chenro mano mar mbaka oromo. Mar adek maluwo nyakorom Gajuang' en tungni e piny mano mar Tanzania. Kawuono en chieng' tarik 9, piny Tanzania bende odiochieng' ma kawuono hingo odiochieng' ma bende ne giyudo loch e lwet jowagunda. Mano gihingo higni 64 chakre ne giyud loch e lwet jowagunda. Kata mana the 64th Independence Day. Odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwa ng'iyo anena ka joked ne ratich oganda mago ma pacho ka kaka ne gichano timo odiochieng' manyoro. Ni gin bende gibiro bedo ka gichung' kod joked ne ratich oganda kanyakla kod jopiny mano mar Tanzania. E kinde ma bende ng'anyo mopogore opogore obag e piny owacho mano ma Tanzania, wang'e ni ok en wendo kuomu ne gigo eko ma bende osebedo katimore e piny mano mar Tanzania. Kata kamano piny Tanzania bende odiochieng' manyoro ne osumo jogo eko ma bende ochano ng'anyo e piny mano mar Tanzania. Koro odiochieng' ma kawuono en gino ero ma bende wabiro bedo kwaluwo achiel kachiel kapo ni ng'anyo ma kamano ibiro bed ka ikete tim kata ooyo. To piny Kenya ma bende joked ne ratich oganda bende nacho ni biro bedo ka chung' achiel kachiel koda piny mar Tanzania. Bende gibiro bedo ka gichung' kodgi in solidarity kata ooyo. Wach machielo nyakorom Gajuang', odiochieng' ma kawuono bende riwruok mochung' ne kedo koda kata mana riwruok ma bende ochung' ne joked ne ratich oganda e pacho ka mano KNCHR kata mana Kenya National Commission on Human Rights bende odiochieng' ma kawuono bago romo gi jofwambo ma bende giwilo jofwambo mar mondo mi wachop kanyo mar mondo mi wane report ma bende gibiro bedo ka gigolo kotenre kod chal mago mag joked ne ratich oganda e pacho ka. Ng'ikruok ma koni kod kocha chiedh nade ma bende joked ne ratich oganda e pacho ka osebedo ka kadhe. En nyasi ma bende dhi nyime gi sani e magawa moro buore Nairobi. Duto te wabiro bedo kwaluwo ni weche motenre kod mano kuku mar gi tiende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. E weche matimore sirikande mag gwenge kaunti ma Homa Bay nyakorom Gajuang' odiochieng' ma kawuono bende migosi Eliud Owalo biro bedo ka limo kaunti mano ma Homa Bay kama bende sirikal biro bedo ka neno chenro mopogore opogore ma bende sirikal osebedo ka chwalo e piny owacho mano ma kaunti mano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono Eliud Owalo gi lange nitiere e kaunti ma Homa Bay gibiro bedo ka ging'iyo chenro mopogore opogore mago mag sirikal kaka osebedo ka dhi nyime. Wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo ka luwonwa chal mar wach makamano. E kaunti ma Mombasa kama wantiere gi jafwambo marwa George Aoko. E kaunti ma Mombasa nyakorom Gajuang' odiochieng' ma kawuono nitiere romo ma bende obag chakre sani men saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Romo ma kama nyakorom Gajuang' obag koda Haki Yetu. Men group ma bende onywako jogo ma bende osebedo ka kedo ne ratich oganda e pacho ka kanyakla kod jomoko de Saudi mago mong'ere gi dho ngere kaka tenants. Gin bende gibago romo gi jofwambo kama ong'ere kaka Buxton Point mane e kaunti ma Mombasa. Ka bende gidwaro lose kotenre kod sewo mopogore opogore ma bende jopiny nitiere godo ne udi mago mag sirikal affordable housing projects mago udi ma nengo gi yot ma bende piny owacho osebedo ka gero ne jopiny. Gintiere koda sewo mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka gilose nyawadwa George Aoko biro bedo ka ng'iyonwa chal mano mar wach makamano. E kaunti ma Siaya nitiere koda Stephen Biko nyakorom Gajuang'. Steve Biko odiochieng' ma kawuono bende biro bedo ka luwonwa chenro ma bende od bura County Assembly ma Siaya nitiere godo odiochieng' ma kawuono. Gichokre kendo gichokre kanyo kar saa 3:30 mano mar okinyi. Gibiro bedo ka gilose okenge mopogore opogore. Achiel kuomgi en motion regarding irregular acting appointments mago jotije e thuolo ma kojolo ma bende osendik kanyo kata nondik gi County Public Service ataro mano mar chike. Mano en achiel kuom weche ma bende gibiro bedo ka gitwakie. Mar ariyo, gibiro bedo ka gitwak kotenre kod George Nying'iro ma bende en sisi, en jatend migawo e yor kojolo motelo ne weche mago mag omenda kanyakla kod ochumi e kaunti mano ma Siaya. Gin bende gibiro bedo ka ging'iyo censure motion ma bende nomiye mano kaluwore koda timbe ma bende kata mana kit tije ma bende osebedo kochwalo e kaunti mano ma Siaya. Koro chenro ariyogo nyakorom Gajuang' dhi bedo County Assembly Chambers mano e od bura mano ma kaunti ma Siaya. Biko biro bedo ka luwonwa chal mar wach makamano. Yiena mar mondo mi ati gi kaunti ma Kisumu. E kaunti mano ma Kisumu nyakorom Gajuang' jofwambo magwa mag kaunti ma Kisumu luwonwa wach manotimore odhiambo manyoro kama bende ji ariyo nolalo ngimagi e masira mano mar apaya. Ji ariyo ma kamano ne oriwo jal mane riembo pikipiki kanyakla kod jal manoting'o ma bende duto te no owito ngimagi tok masira mar apaya nojukogi mano e apaya ma Ahero kochomo Katito. Kata kamano ka na otuomgi kanyo koda matatu mating'o jowuoth nyakorom Gajuang'. Nitiere kaka japiko no noyudo hinyruok ma koni kod kocha noring kode e od thieth Nyakorom Gajwang'. Kata kamano mano od thieth mar Ahero Sub County. Kata kamano no gikone nowito ngimane. Kata kamano jal manoting'o to notho gi kanyo kanyo. Koro omiyo obila pod medo kwayowa mar mondo mi wane ni wang'iyo kata mana chike mag apaya, nikech kaluwore koda ripod obila iwacho kanyo ni ji ariyo mane nitiere matatu bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Kata kamano they are out of danger, ngimagi nitiere kama kare gi sani. Kata kamano ji ariyo mamoko ma bende koro ne otho e masira mar apaya mos ahinya odhi ne anyuola magi. Par ni magi kinde maber kapok wachopo e nyasi mar Christmas, ndalo bende odong' 22 kapok wachopo higa manyien. Koro wan duto te wane ni wachopo higa manyien kendo wavuke kata mana wakadhe e yonero makare. Yien mar mondo mi atieke gi kanya Korom Gajwang' nyawadwa Joyce Oduor donjo kod twak e chenro mano mar mbaka oromo. Moko kuom weche ma bende anyisi ni timre gi sani duto te wabiro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa mar mondo mi ginyiswa kama weche ma kamagi osechope. Ma ok wani neno, bed gi ng'eyo ni ibiro bedo kiyudo weche magwa manyien chakre Migago, Ang'ich Welo kanyakla kod Oimore. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Archangel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela, what happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Ron. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Kata kiwacho adier kawuono, gimoro amora marach ma nisetimo ka, ok apar ni ibiro lokre. Onge gimoro amora ma in ibiro loso kae, bende iwinja? Ivana timo ang'o? Atimo ang'o? Nyisa atimo ang'o? An akwayo ni uwuo mos. Wawinjo koko ka wanie. Dwol ma an awinjo oko kanyo, awinjo ka gima en mar Sanju gi Pari. En ang'o momiyo gin gi dhaw? To bende gin pok giromoga nyaka nene. Rajiv, in weri koda. Ang'eyo ni jaricho Pari. Sanju. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kuom ng'uono mar Nyasaye sa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1 gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Aya, nyakwara Mugejwang' aneno kanyo ka dakika en 26 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Ka odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 9 dwe mar 12 higa mar 2025. Odiochieng' maket kod mae piny ngima jahingo odiochieng' kedo kod mibadhi e pacho kae. Ka e piny Kenya kae odiochieng' manyoro duol makedo kod mibadhi e pacho kae nogolo ripot margi ayanga mano mar hik omenda mar 2024 2025 mar kit kaka wechego mag kedo kod mibadhi e pacho kae osebedo. E ripot ma kamano nitiere wanyalo wacho ni ote mopogore opogore ma duol EACC ne opedho ayanga mano kotudore kod kaka gisetemo goyo okenge mathoth e kedo kod mibadhi e pacho kae. Odiochieng' manyoro e kinde mane gigolo lipot ma kamago ne giwacho ni nitiere jogo matiyo kod oboke mago ma bandia kata mothedhi e neno ni giyudo tije e pacho kae. Gino makoro miyo pesa mag jopiny lala apoya nono. Kopogore kod mano, bende ne giwacho ni e hik omenda mano mar 2024 2025 EACC nowacho ni omenda mano maromo bilion 22.9 nolundachgi kendo tudgi kod kuo. Nitiere bilion 16.5 mane ores e kuo ka bilion maromo 3.4 ne oduok ne japiny omenda manoyud e yor mibadhi. Mago mana moko kuom gigo ma duol makedo kod mibadhi e pacho kae noyango odiochieng' manyoro e kinde mane gipedho e lela ripot magi. Kata kamano, kapok ang'isi welo mabobedo godo okinyi ma kawuono, yiena mar mondo mi wawinj ane ripot manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Cynthia Onyango mane oluwo kaka EACC ne golo ripot margi ayanga. We wawinj ane monde. E lipot makende mopedhi kod duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC, lipot manyiso chal mar mibadhi pacho ka e higa achiel mokalo, oketo ayanga ni duol mar EACC oseyudo lipode mag mibadhi maromo 4,183, ka e kwan ni lipode maromo 1,846 nochiw thuolo mondo med timnegi nonro. Kaluwore kod EACC, lipode mag mit bilie motelo nyime kod atamalo maromo 36.8, tiyo arietha kod omenda japiny atamalo 18.7, ka iluwe machiegni kod lipode mag anjawo ma obedo namba 3 kod atamalo 13.4. Nyaka gie sani, EACC luwo buche maromo 838, mago mag ketho mopogore opogore moting'o chiwo rak e yo ma ok ler mar gedo e kambi mar Kenya Leather Park mayudore Machakos, ma EACC luwe omenda maromo bilion 2.5. EACC nono rak e duol mar Kenha ma iluwe omenda maromo bilion 2, ka duol machiwo yedhe pacho ka KEMSA inono bende ewi orak ma ok ler ma oting'o omenda maromo bilion 1.1. EACC bende nono tend kaunti ma Siaya ewi chiwo mar orak e yo ma ok ler ne gedo mar wi alap ma Siaya manotimore e hik omenda mar 2018-19 kod 2023-24 ma EACC luwe omenda maromo milion 400. E lipot achiel onogo, EACC nono omenda mar aguch NGCDF mar kar chung' od bura marongo ma jaod bura moro itudo kod gajruok kod omenda maromo milion 122. Luoro mar EACC kata kamano en medruok mar jotije mathedho bok mabandia kendo itiyogo e yudo tije kokalo e yor mibadhi. Recently, the Commission convened a high-level National Ethics and Integrity Conference to address the alarming rise of falsified academic and professional qualifications. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents. E buche ma EACC luwo kotudore kod thedho bok mabandia, utudo mar Mikala Chieng' Abade mitudo kod kambi Nairobi Water and Sewerage Company ma EACC luwe omenda mohewo milion 15. Michael Okelo Kwiri mar kambi achiel onogo bende EACC luwo omenda mohewo milion 13. Oboke somo mag Agre Juma Onyango e apis IBC bende EACC luwo omenda maromo milion 11 kod oboke Elisha Okung' Oguma mar apis jaga bajet ma pacho ka ma EACC luwe omenda mohewo milion 5. Kata kamano, EACC onyiso geno margi ni e higani gibedo kod lokruoge makare mokonyo giduoko omenda mathoth moingo mane giduoko higa mokalo, ka geno margi en mar bedo kod nyalo mar tieko buche mag mibadhi e bwo dweche 6. There is a file with the DPP, in fact 2 files on Marsabit County. There are 2 files we are just concluding, one on Mandera County and another one on Garissa. We also have started investigations in Isiolo County. So it is not that we are targeting specifically those counties. Process, like our CEO has mentioned, through which cases are taken, sometimes do not meet the threshold that we expected. And so the push or the desire for the Commission to have prosecutorial powers is basically to inject some level of efficiency. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi. Nyakwara Mugejwang' mano mana kaka isewinjo kanyo mago moko kuom okenge kaachiel kod buche maduol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kedo godo gi sani e seche ma gintiere e yo mano mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Yiena mar mondo mi ang'isi welo mantiere godo. Antiere kod Chris Owala, jatatije Community Initiative Action Group. Oyawre Chris, ichiew nade? Maber Joyce. Machiegni. Erokamano. Wendona machielo Kennedy Anjejo, coordinator mano mar Kisumu County Accountability Alliance, obobedo ka otudore kodwa sa asaya kinde mwadhi mbele kod twak marwa kokalo e yor tudruok manyasani mar Zoom. Nyakwara Mogejwang', in bende bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga Chris Owale, winjo kanyo report manolos odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Cynthia Onyango, en ema ne oluwo kaka EACC ne golo report margi mano mar kedo kod mibadhi e pacho kae. King'iyo report ma kamano, wanyalo wacho ni nyaka sani koro EACC osebedo ka timo nade e yor kedo kod mibadhi. Ahinya to gi odiochieng' ma kawuono ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod mibadhi. Erokamano Joyce, aparo no kawuono en odiochieng' malich ahinya e piny mangima e wach mar kedo gi mibadhi nikech piny mangima mark gine World Anti-Corruption Day kendo gigombo no mibadhi mondo odog chien mondo jopiny oyud services nikech gima osetimore Joyce en no ng'ama yudo pek ahinya en japiny madhi yudo services mag oganda nikech joma nigi pesa biro yudo kidwaro kata thieth tidhi od thieth ma private. Koro ng'ama depend on public service ema yudo tek kabisa, ema yudo pek kuom ka mibadhi opong'o kanyo. Koro kawuono kirango report mar aparo ni kinde ka kinde asendiko nigi yore mopogore opogore. An kamiyi score tawacho ni the ethics and corruption pok otimo kaka dwarre. Kirango gik ma giwachogo, aparo ni gi pesa ma jokenya miyogi kod gik ma jokenya expect kod mibadhi, ing'e ni pile ka pile kata gin kirango ripod gi no, giwacho ni mibadhi omedre. Nyiso ni onge gima gitimo mondo ji oluor timo mibadhi. Koso gima timre en mibadhi is rewarding. Koro mibadhi miyo ji bedo mang'eny, ji dhi donjo mibadhi. Koro iyudo ng'ato ang'ata yudo ni onge gima nyalo miyi omaki kata cases mosedhi court iyudo ka ng'eny gi wuok igolo e court. Koro gima report ni adwa wachonwa Joyce en no cases adi ma gisetero e court e county ka county to nikech pok asomo report no duto to ok apar ni en detailed nikech cases moko mang'eyo kabisa masoluwo ok awinj ka gi mention kata iwach report gi no. Nitie cases moko kaka mege NI ma osebudho. Kirango Auditor General report, auditor osewacho cases moko higa ka higa. Owacho ma ok timre, owacho higa manyien ogolo report no. Koro gima timre en waonge kod duol mwanyalo losogo mondo wagolgo mibadhi e yo makare nikech diere mane andiko ni jakom mar Ethics and Corruption na bandiko nyaka parliament naparo no orumo gibed dissolve. Mago joma tayo duol ma kedo kod mibadhi e pacho. Gibedo dissolve nang'o? Nikech kirango gima gitimo Joyce kod gik ma timre e Kenya to nitie a big contradiction. Ok apa gichopo kama onego gichopie nikech nitie sama wuoye ni ji jopiny go to kuonde moko ni gibe gin gibielo nyamit belie cha. Nikech ka kes moro yudo ng'at ma nyocha wan gi bura moro online mar jo Lake Regional Economic Bloc, wan gi tudruok moro mar migawo mar sirkal ma deal gi weche mibadhi. Koro ka wago mbaka to ng'ato wacho no report a case e county moro. To koduogo to ng'ama no report ni cha ofisa cha oyudo ka madho chae gi ng'ama no odhi report. Matiende ni nyalo bedo ni lwedo osegwenyore kamoro. Osegwenyore. To gibende kuonde moko ma kes moko molo yudo ka koro ng'ato ma iluwo cha ikedo kes no dhi bedo na odhi gine odhi nigi mibadhi. Kuonde moko wayudo ka gin i party gi. Akia ni temo wacho ni EACC kedo kod mibadhi to gin bende giwegi gi jo mibadhi. Koso ang'o matimore? Mano is the situation. Nikech kirango gik moko bende ling kuom gi kiluwo yo maler ai kuonde moko gitimo nonro moko ma odhi konchiel. Miyudo ka kokini sirkal to dierono in ma imenyi kabisa. Koro ng'ama go dhoge cha ng'ama ni sirkal kata kotimo marach yudo ka kimenye timenye kiduoke chien. Koro jopiny gik mwaneno oko ka miyo wan waonge faith, waonge geno. To kiwacho ni onge geno nikech kaluwore kod ripot ma kamano, EACC owuon nowacho ni nitiere omenda madirom bilion 29 manolu ndache kendo tudgi kod kuo. Bilion 16.5 noresi e kuo ka bilion maromo 3.4 nodwoki ne japiny. Omenda manoyud e yor mibadhi. Magi ok gin okenge ma gi, gi, e ripot margi ne giwacho ni gisetemogo kose mago ok oromo. Yes. Magi ma seche moko japiny gombo winjo ma koro nyalo miyo japiny bedo kod geno kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae Chris. Joyce kirango kata Auditor General report, pes ma malal higa ka higa, kirango gik ma giwacho ni gin go bilion 22, gu pesa ma Auditor General report wacho no nolal. Kirango kineni wawinjore ni walalo bilion 2 higa odiochieng' kodiochieng'. Donge ker mokalo nowacho kigoyo mano gi ndalo 365 ai irango gima od mibadhi wacho, then irango ni gima gitimo chal ka nono, chal koth mochwe nam. Emiyo atemo wacho kama nikech kirango percentage of gima gi celebrate kod gik ma jo Kenya lalo pile ka pile kich ng'ato kochiew onge yath e hospital. Pile ka pile ng'ato kochiew mibadhi osebedo part of us. Kirango nyocha wayudo pes no pesa odhi skunde ma maonge. Iyudo ni pesa ni en billions of shillings. Kirango sector ka sector. Koro ka giwacho ni higa mar 24 gi 25 gi gin bilion 22 ema giwacho ni gireso. To kod pesa molal, percentage no ok ochopo kama onego wachopie. Koro ema miyo ji mibadhi nya nikech gima giwacho ni gionge prosecution power, yes, but kirango kata cases, kata kirango cases mane ma osedhi court mege ma iyudo ka seko ODP withdraw cases. Kuonde moko kigo mbaka gi jo ODP giwacho no seche moko wago mbaka gi ODP to ang'o momiyo cases gi bedo withdrawn. To koro kiwuoyo kodgi oko mar official to ng'ato ng'isi ni ng'en jogo kelo cases ma gin ma file madongo to substance of the case onge. To kidhi ir jo Ethics and Corruption to giwacho ni ooyo joka emotamre prosecute. To kirango gigi matut sama kiyudo no gibe gikawo seche mang'eny mondo gilu case moro. Anyalo miyi case moro mane a report Yala Health Level 4 Siaya. Ka MCAs moko ne dhi ga kawo pesa to pesa ni ori e M-Pesa gi. Joyce, pesa ni ori e M-Pesa gi. Nitie trail, nitie gimoro amora, nitie nyaka CCTV mane gikawo go pesa ni. Tiyudo no case ni kama odhi onge. Nikech mano e moko kuom wanyalo wacho ni moko kuom lokruoge ma kata duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC ne dwaro mar mondo mi otim. Ni dwaro mar mondo mi omigi teko mano mar timo nonro ahinya kotudore kod omenda ma iketo e yor simu kacha kata mago ma seche moko itimo kokokalo e yor bengi. Bende iparo ni mago moko kuom lokruoge minyalo tim ne anti-corruption law mana amendment bill mar higa mar 2025 mar mondo mi omiya ni EACC duol kata teko mar medo kedo kod mibadhi e pacho ka? Mano to adu bedo maber, but sani kata sani Joyce pod onyalo dhi court, pod kidwaro luwo ng'ato kawo pesa e sime, pod oyiene teko onyalo dhi court, court nyalo miye order, onyalo luwo sime no oyudo ka pesa nodonjo. To ka chik no bende migi dobed case. Mar ariyo chik mad migi mad migi duol madupo ka wayude geno en no migi duol mar prosecution. The ODP onomo delegate nigi powers moko migi teko moko nikech gima timore Joyce en ki investigate a case ai ng'ato madwa dhi prosecute ing'e ni ng'acha ok bi ng'eyo the depth of the case kaka inende investigate en seche moko obiro prosecute nikech odwaro un ka nitie conflict moro or ng'acho odhi ire to en ema en gi power koro ing'e in isewuotho bitimo investigation biketo case ni koro kodhi i court kacha to oyo duoko ni files moko seche moko ng'ama i prosecute ni en ng'ate koro in prosecution be dwaro ni i understand case ni matut to seche moko ibi idhi to pod ng'ano mi case to pok oyudo kor case ni makare koro kodhi i court to yot mondo case ni seche moko podh piny nikech koro ma duol teko ni komiyogi gibed maber. Mar ariyo gima onego migi Joyce en onego medgi pesa mar recruiting staff ae gibed gi investigators moromo ae court bende obed gazetted, anti-corruption court onego obed gazetted mang'eny ma nearly every county onego bed kod anti-corruption court nikech ok iyudo ni seche kata komaki Siaya to gik mege mibadhi itero mana Kisumu. Iyudo ka onge magistrate ma obedo gazetted manyalo handle wach mibadhi. Koro gigi bende seche moko rocho wach mibadhi. Koro ji duto ong'eyo ni mibadhi en way of life. To kirango kaka mibadhi osorocho ratiro mag, iyudo ka nyoro report manotim gi African Union nowacho no miyo, joma miyo, joma rowere, mibadhi rocho ngimagi moloyo gimoro amora. Nikech iyudo ka in ng'ama miyo madwa dhi kata kidhi uso gimoko chiro to ng'ato goyi osuru mang'eny mak kare. So kiyudo in gi nyithindo ma idwa ikony, koro ngima mar nyathini rochre. Joma nyithindo moro modhi skul, kuonde mang'eny ok dhi skul nikech mibadhi omiyo jopuonj kawo pesa moko mak kare. Koro mani mibadhi rocho nyithindo, mibadhi miyo ng'ama miyo oseko tho e hospital kodhi konyre nikech ng'ama dwa ni othiedhi cha dwaro ni ochule gimoro, ka gino onge to ibiro luso ngimani. Koro mibadhi ni gik mang'eny, mibadhi miyo kata ng'ato ok nyal iyudo kata kipenjo ng'ato kata ng'ama siko riembo ndiga ni chal nade, iyudo ka nyathini ne nyathi mariek to ng'ato ne dwaro pesa moro mondo eka odonj e skul, or ni idwaro ni oyud uniform nomed beche. Koro miyo nyathini ok nyal donjo e skul sama dwarore. So kiyudo ni in ng'ama idak e odi to odni seche moko ne ng'ato ng'ama duong' moro osedhi boloso gi joka lands bokawo lowoni kikia. Koro idak kama to chieng' mobiro to ogoli lopi to owiti oko to en gi pesa to otiyo gi polis. Koro mibadhi osemiyo jo Kenya ema kata conflict mineno ma ji gore go ni mamiyo ji monre en mana wach mibadhi. Koro mibadhi ni nyaka wakedgo e yo matut nikech mibadhi tuonwa gik mang'eny. Mibadhi tuono ji bedo mamor, mibadhi tuono ji dak makare, mibadhi tami yudo ratichi kaka ja Kenya. To mana kiwacho ni mibadhi ma kamano winjo bed ni ikedo godo e yo makare. To par ni report mane EACC ogolo odiochieng' manyoro ne waneno kanyo ka chal mar report ma kamano mit bilie ma ichiwo ema notelo kod atamalo 36.8. Nitiere kod tiyo arietha kata tiyo marach kod omenda mag jopiny. Noluwe kanyo kod atamalo 18.7 ka timbe anjao kuonde tich nitiere kod atamalo 13.4. Wechegi wuoth mar kedo kod mibadhi ni owinjo bed ni en nywako lwedo mar ng'a, nikech adiera EACC to temo, nikech kuom lipode 4183 mosechwali nitiere 1846 ma inono, kwan pod ni piny ahinya, kata kamano giteme ahinya. Te wechegi mago mag mit bilie kata owinjo bed ni waseyo gwang' to waseyo gweno, kaluwore ni mit bilie ok ng'at achiel kende mok, nitiere ng'ama gole to nitiere ng'ama kawe. Kanyo owinjo bed ni wakedo godo e yo machalo nade? Joyce, in ng'ama kawe, kondiki as jatij piny, in gi higher responsibility. Emiyo ni kawo oath of office, oath of secrecy, nondiki ni kony japiny, ichamo osara. Ng'ama biro miyi nyamit bilie, seko jatuo ne ni mesa dwaro operation. To iwacho ni mondo idhi mbele gi thieth, nyaka igol gima. Koro orango ngima ng'acha. So ok ogol nyamit bilie nohero, ogolo nikech one situation mar ng'ama entie. En ni kinda kuri gi asumbi. Koro iwacho ne kok igolo pesani to an adhi rusa. Ora we ng'ano. Kuonde moko iyudo ka amiyi example, a case moro na follow. Ma police odhi bogoyo mama moro, bomaye, ogoye, to tere kendo dhi make, otere. Koro gidhi kendo gidhi ndiko ne en mane ogo police no. Koro mama ni itweyo. Odhi kete. Koro ing'e na iwinjo wach ni koro awacho no. Kesi ni kwawe kama to ji biro ng'eyo ni gini en gima. Koro akawo advocate wa osiepna. Advocate no represent mama ni nowuok. Koro iyudo ka koro in kendi Joyce in that situation. In kendi in miyo maonge jaode. To in gi nyithindi. Tirango yawa. Kotweya to nyithinda dhi bedo nade? Nikech seche moko mondo iyud justice, justice take how long? Koro emiyo iyudo ka ng'ama ni piny ni. Iyudo ka ng'ato ka ng'ama dhi iri mondo okonyi go mibadhi, en seche moko wat ng'acha. Koro iyudo ka in kendi. Koro gima timre en ng'ama chiwo mibadhi ok ochiw nohero, ochiwo nikech situation mobede kaka entie. Nyathini dwaro join class achiel. To in ji duto chiwo. En no, nyaka joma jotelo ng'e ni gini ichiwo. En e yo mar dak. Koro in kigori gi, koro gima dwa tim en ji nyaka riw lwedo. Mokwongo nyaka wachak ng'eyo nu mondo wago mibadhi nyaka wayud lit moro. To litni mabiro miyowa wawuog oko kar rombwa mondo wagore gi mibadhi. Two, the ethics and corruption bende nyaka konywa. Nikech Joyce ok en a matter of chiwo report. En a matter of action. Ing'en inyalo tiyo maonge report to ji winji. To ok onego bed ni in ichiwo report ni mane ripodi assessment tiji ineno report. Tich onego owinj kaka ing'ado mako ng'acha kacha itweyo kod makoro ji mawuoyo ni joka tiyo. To koni sama idwaro ga media ni idwaro ga wacho nigi ni tiyo nyiso ni ok iti. To me, money is my disconnect go, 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 go ethics and corruption. Because I saw investigate case mang'eny kodgi. Ma moko kiluwo case higni 10 pok oteri court. Mano e Iluwo gimomiyo case higni nyaka 5 sani pok koro gidwaro mar mondo mi buche mag mibadhi otiek e thuolo mar dweche 6 kende kaluwore kod lokruoge ma gidwaro. To gibende nyaka gitim investigation i kinde machuok. Nikech obe kikawo ka atero ni case Joyce today to kimiya feedback kaka japiny mokelo ni case. Abe abro feel ka dichiemo gi joka. Onego abed ni an ng'ama miyi kelo case iri imiya feedback. The jatelo mar C mar ethics and corruption masani en ng'ama wang'ere go waseromo kode kuonde mang'eny. To seche moko accessing gi ok yot. Ing'en sami an mibadhi ok nyal gore ka bende wach mar access to information jo Kenya podi ok otego motegno. Although the ombudsman temo gitemo mondo od sirikal duto kidwaro wach moro amora mar sirikal to onego gi support kisondiko barua mondo iyud. But seche moko gigo be gibe gikawo seche mang'eny. Ing'en ka sa okawore mang'eny to mano miyo ng'ato chunye ol. Koro an kod gin ka giketo no cases kawo dweche 6 to gibe giwacho mana yes but gibe gikawo at ndalo adi mar investigation. Koro wang'eyo ni cases kobedo reported to kawo ndalo adi kirange to kawo dweche adi sami iyale. Koro wabedo gi timeline ma waduto wa follow. No kichako investigation to ai ibi ng'ama ochiwo case cha be nitie kaka inyalo miye feedback mondo confidence obede. Again, as things today, ichiwo case. Dier mone wachiwo case moro mar Kisumu Stadium chien kocha. Tiyudo no ng'ato yudo tiyo gino bucham bu retire budhi butho gino norum. Koro kidwa chako investigate ka nosechame bosotho oonge ng'ano onge. Koro ng'ama chielo wacho ni sirikal ka ng'ato ipenji be iseneno ng'ama otwe e sirikal kokwalo pes sirikal. Koro iyudo kikwano ji 2 3 to ng'ato to gin ji adi out of what number. Kata kese mag wacho Masiano. Kes Masiano ng'ato achiel ma gimakono pok gimako jomoko. To kesi no ok en ng'ato achiel. So sama jomoko ilengo gini kama to ifocus e ng'ato achiel then itiyo gi wacho ni igoyo mibadhi. Nikech wang'eyo gigo, ji nyieri anyiera ni kara jogi tugo. Koro ema iyudo ka kiwuoyo gi jomoko kata osiepena moko ma be tiyo e judiciary, giwacho ni onge. No case mobedo investigated gi ethics and corruption ng'eny gi ok dhi mbele. Nikech ok gidhiga girang kuku mar case. Koro mani be nyaka warang mondo ok wan wachayogi but waparo ni onego gitim maber moloyo kaka gitimo. Onego gitim maber nikech gin gi staffs moko man gi lony mamalo. Koro gima chandogi be en siasa. Yes. Gigoyo siasa kod mibadhi. Awa gombo no mibadhi obed gir ji duto mondo japiny oyud yueyo e services. Nikech kidhi e hospital sani, iyudo ka yath ok nyal yudo ng'ato kawo yath no. Nawuoyo gi minister moro e county ma ok anyal wacho nyinge ka. To owachona ni ing'e oluwo case ogone simu as a minister ma health. Oluwo case boyudo case komak ng'atno jatich mantie e county hospital omak gi yath mar hospital. Bogoyo picha en owuon. Bogoyo yadhno bogoyo ng'ano picha. Kiny koduogo ka jogi dhi court to tere court gi yien moko mopogre. Ma ok maga Ma ok mogone omako gi picha. ka. Koro evidence ni kanye? Koro ing'e case cha jopolis go gi jogo konyo ketho case. Koro imaki to kisekelo mibadhi ibe kelo koro iwacho no koro gigo kod bei. Ni ne en pesa adi? Mano ng'ano wacho no ube koro oduogo uluor to ka ng'ani amako omaki gi polis bogochna otieno but this police tayudo gima chal kama. To podi ago picha. To katere e court titere gi mopogre gi manende ago picha. Jogo koro nyiso ni jogi are part of the problem. Koro gima timre no ethics and corruption pol DCI kod ODP onego riwre kanyakla achiel kod jopiny. Ing'e ni diere mane wakawo loch manene Kibaki okawo loch tuo tuo ne japiny nyalo mako ng'ato kotimo obadhi to gino norumo nikech ne onge To political mane support. jopiny kanyo mos ahinya kuom ng'adi Chris mana e japiny kanyo nikech wang'eyo ni wechego mago mag mit bilie gin wechego mago mamulo nyaka ngima jopiny. Kata kamano, ere kaka jopiny nyalo goyo report ewi wechego mag mibadhi ma ok giluor ni kagolo report ma kama to ngimana ok bi bedo kama rach? Nikech adier adiera wanyalo wacho ni kuonde ma mibadhi ma kamagi timore, kuonde ma seche moko igolo kata asoya kiwango mamalo, weri gi 50 50 ma seche moko igolo piny kae, kuonde ma igolo asoya ma kiwango mamalo milionde, wanyalo ng'eyo ni mano ka japiny ogoyo report to seche moko ngimane nyalo bedo kama rach. Gino mamiyo seche moko jopiny koro wanyalo wacho ni akia ni ji normalize mit bilie ka gima koro dong' mano e gima timore e Kenya ka. Kata kamano, ere kaka wanyalo keto mar mondo mi ng'ato kogoyo report kendo bedo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni whistleblower, to arita mare obedo makare, ok ni koro ibobed ka imanye bang'e ni dong' gin ema koro ne ireport wa koro ngimane bedo kama ng'aw. Joyce, en gima tek nikech Kenya ka wan gi whistleblower policy, wan gi office ma timo witness protection monego bed ni konyo kichiwo witness, kichiwo wach mibadhi, onego bed ni konyi kik luw wachni. But iyudo ka jomoro be konyi gi ema kocha nikech kidhi goyo so ng'ato wacho ni odhi goyo case, idhi report, iwacho ni in utaenda na wapi na hiyo kesi yako? Koro mi ai neno gimoro ae gino koro buogi. Sama idhi ga e case, midhi ga dhi court as a witness, to so kiyudo ni ok ibedo protected, to jogi osobiro bo threaten ot kiny case ni miweyo idar kanyo. Japiny gi kaka nyalo report nyingi under nitie as migepe be temo rango kaka diyud kaka wa cooperate kod government kata TI apani gin reporting line. Nitie reporting line mang'eny, but gima timre en sama i report anonymously, ka ng'ato dwa luwo case mondo oyud information moko ma ok iketo kacha kaka oyudi onge. Koro mano be become a problem. To emiyo ka ber japiny ok onego luor report mibadhi nikech ka ok wa report to gini dhi medre to odhi kalo alama nikech kinde ka kinde ma kiripot a case. To bende nitiere yo ma security mar japiny nyalo bedo guaranteed? Nikech luoro no ema jopiny oluoro ga. Luoro to nyaka luor nikech dhano dak mit dongo mit, but seche moko, Joyce, iwacho ni kok you feel the pain nikech jogi ka gin joma ng'eny, joma timo mibadhi gi ok ging'eng' ma ka jong'eng' piny odonjo konchiel bodonjo ni wadwa gini, wadwa konyo Kenya wa, wadwa konyo gweng'wa. Gimomiyo kendo iyudo ka wach mibadhi jopiny ok odonje motegno nikech today, Joyce, ka oromo gerni yath, ogerni hospital, let's say in kata Rongo, to ng'ato okwalo pesa mar Rongo Health Center bodhi bochamo, ka jo anti corruption o recover e ok oduog oger Rongo Hospital, itere exchequer. Adwa rango e yo moro ma ka pesu amendment onego ket kata kama gitimo proposal no oketie no ka you lose gimoro to u recover e to duogo benefit u nikech ne en pesa u. To kok oduogo konyou, onge geno ma japiny biro donjo go e wach mibadhi motegno nikech en kata kirese kidwoke to ok odhi duogo nu, odhi duogo nu jo Kenya duto. Iyudo ka pesa mane okaw kata mar Okemo gini mane ne gikawo kichik gine ma UK cha ne tero no Amref noger go hospital kuonde ma gidwaro. Koro iyudo ka pesa ni ng'ama noluse cha ok connect gi goyo mibadhi ni. Koro onego warang e yo moro ma ka en ndara maru to oyud ng'ane noloso ndara marach boduok pesa ni, onego oduogi olos ndara ni mondo otieki or olos ndara moro e gweng'ni mondo japiny ni otudre ni neno kwa go gini bwakele bero olosonwa ma it will help japiny mondo otudre kod wach goyo mibadhi. But luoro ni nyaka bedie nikech jano luor, but luoro ni en nikech wan i kona wa to kwakete gir oganda, wakete ne en lwenj oganda. Iyudo kata ka jo oganda oface sirkal to sirkal nyaka listen. Ineno ka ne Gen Z odhi ndara onegi gi, yes, but nene sirkal owinjo gi gi odok chien. Koro onge gima onge price, Joyce. Onge gima onge price, gimoro amora nigi price, to ok onego waluor ahinya. Kwaluor ahinya, to mibadhi biro medre. Iwacho kanyo makare ahinya kendo kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo, yiena mar mondo mi arwak wendona machielo, mano Kennedy Anjenjo, mano coordinator Kisumu County Accountability Alliance. Ang'isi notudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mar Zoom ka entiere e county ma Kisumu. Oyawore Kennedy, ageno ni chiew maber. Ageno odiochieng' ma kawuono en achiel kuom jogo manitiere e ong'ala manyime mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Odiochieng' manyoro, duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC nogolo ripot margi ayanga ewi ondamo ma gisegoyo kaachiel kod omenda ma bende giseduoko ne jopiny, omenda manoyaki e yor mibadhi to nyaka sani koro oseduok ne jopiny. Mano mapiyo piyo kapok wadhi e yueyo mokwongo, pachi kotudore kod ripot ma EACC nogolo odiochieng' manyoro. EACC bende timo tije adiera kaluwore kod ripot mane gipedho odiochieng' manyoro manyalo wacho ni gitimo maber e yor kedo kod mibadhi e pacho kae. Kennedy. Erokamano Joyce, and ago erokamano kuom thuoloni, and amoso osiepna Chris mantie studio kanyo. Aparo ni ng'ato ng'ato to nyaka go bul mare, but lweny mar kedo gi mibadhi e Kenya ka pok wayudo answer maber. An kanyalo timo assessment, anyalo wacho ni e report manogolo nyoro pod nyiso gik mane chairman somo mang'eny e ripode ma nyoro nogolo gin challenges. Solutions podi, an I would say ni pod wachal gi mwa score kata mana D, grade D e wach mar kedo gi mibadhi. Ka nineno kata kwayo manyoro ne EACC keto piny, pod gidwaro reforms, gidwaro tegno mag chike mantie gi mondo okonygi gik mopogore opogore. Chike mantie wang'eny ka, ging'eny kabisa. But ng'eny chikego pok okonyowa mondo wadeal gi wach mar mibadhi e yo makare. Koro kata gin mana nyoro pod gidwaro mana na wadog e bunge kucho, wateg chike moko ma pod nitie gi, manyiso ni pod nitie ng'ol mang'eny kata gin gi rem mang'eny mondo gitim tijgi kare. To recoveries ma gitimogo, kidwa ng'iye maber statistically, tibiro wacho ni against what? Adi molal against ma gi recover. To king'iyo difference no, pod oduong'. And kichome gi gima Chris wacho, kwang'iyo pes molal, osuptende monego bed ni gigero, ndechni monego bed ni gigero, gima ma osebedo recovered pod gin mabor ahinya. Koro lweny pod nitie, tich pod nitie, EACC pod nigi tich, to onego gitim mang'eny. Ok an satisfied gi gima osetim so far, nikech I believe ni they can do more. But tijgi waneno mang'eny, interferences be bego mag executive. Seche moko iwinjo ni kes osetwe maber moter kucho ka ODPP kucho, ichako iwinjo ni ochako odire kendo oko. Or simbe moko go koa kamachielo mondo kes no oduog oket bathe. Koro mago chandruok ma pod nitie kang'isi mana ni lweny ni en lweny ma kedo kode tek. Ibed ni kata in ng'ama go report, ibed ni kata in ng'ama luwo kes kaka EACC, ibed ni in police matimo investigation, ibed ni in ng'ata ang'ata mantie e lweny ni pod nigi challenges e timo tije. Koro mano emomiyo odiochieng' kaka ma nyaka koro wabed piny wago darubini ni ang'o monego tim mondo wadhi mbele. Otherwise pod wan kama tek. Apani mano e kaka anyalo chake. Erokamano. Haya, mak mana parono gi kanyo matin kende Kennedy. Adwa ni wakaw yo marindo gi sani. Ka waduogo to bende pod abo bedo kuomi. Kaluwore kod ripot ma kamano, nonyiedhore e lela ni wechego mago mag mit bilie, tiyo arietha kod omenda jopiny kaachiel kod timbe mag anjawo e kuonde mag tich. Mit bilie nitiere atamalo 36, tiyo arietha kod omenda jopiny atamalo 18.7, ka tiyo timbe anjawo kuonde tich nitiere atamalo 13.4. Magi moko kuom gigo mane EACC onyiedhe lela odiochieng' manyoro. To maduong' mogik en wechego mago mag tiyo arietha gi pes jopiny kaachiel kod wechego mag mit bilie. Ere kaka inyalo ked kodgi mar mondo mi kik wane ka omenda mathoth lal e yor mibadhi e pacho ka? Nyakwara Ramogi Ojwang', wakaw mana yueyo madundo gi sani, waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na Viusasa. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Magi kawa gombowa Apenji wuon osimbo dwokowa joluo Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza tune mari, D star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View Travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kuom twak otudore kod wechego mag mibadhi e pacho kae. Duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC odiochieng' manyoro nogolo ripot margi mano mar hik omenda mar 2024-2025 kotudore kod kaka gisebedo e ong'ala manyime e kedo kod mibadhi e pacho ka. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod Chris Owala, jata tije Community Initiative Action Group, kaachiel kod Kennedy Anjejo, coordinator Kisumu County Accountability Alliance. Otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mar Zoom ka entiere county ma Kisumu. Kennedy, akia ka iwinja mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Mana penjo ma penji kacha, lweny mano mar kedo kod wechego mag mit bilie ma otimo newa ahinya e pacho kae. Ere kaka jopiny nyalo nywako lwedo e kedo kod mit bilie e pacho kae? Nikech kae EACC to ero timo nonro margi kendo pedho e lela ni wechego mago mag mit bilie emane otelo kanyo kod atamalo 36.8 kotudore kod yore ma mibadhi timore e pacho kae. To mit bilie ni wanyalo wacho ni en gino ma nitiere ng'ama chiwo mit bilie to nitiere ng'ama kawo mit bilie. Ere kaka inyalo ked kod lwenyno mano mar mit bilie kaluwore ni mano e yo ma omenda mathoth lale ahinya, kaluwore ni jopiny moko ok nyal yudo chenro makare mowinjo bed ni giyudo kaluwore ni gionge mit bilie ma ginyalo chiwo. Ahinya to obed kata e apise mago mag piny owacho. Kennedy. Japiny bedo kama tek, Joyce, wachni nikech gin gik moko ariyo. King'iyo atamalo 37 mowachni, ma average 37 mowach mar mit bilie ni, otimore kanye? Otimore kama japiny dware service. Otimore kama japiny odhi e ofis sirikal, japiny dwaro ID, japiny dwaro birth certificate, japiny dwaro thieth, japiny dwaro bursary, gik ma japiny odeserve, ma kata mana chik olero maber ni gigi gin gik maber. Tika stems bedo miyo japiny yudo gigi bedo matek. Yudo gigi matek. Koro yudo gigi bedo matek. Ang'o ma japiny dwaro? Gini idware skul, birth certificate idwaro skul, bursary ni idware, nyathi oriembni ot, ang' nitim nang'o? Koro japiny chopo kama koro okete kona moro, to ka rem osebedo, to gik moko aila koro duogo timore. Mand koro man nikech en e gima timore mang'eny. Obed kamoro amora ma ng'ato donje. Manyiso ni Kenya masani kichiew gokinyi, odiechieng' tek mondo orum ni kok ichopo e ali moro or kamoro ma wach mibadhi nyalo bedo ni edhi dware kuomi, koro edhi ang' niyie gole or ang' itamri tikoso gima nidwarono. Gima nidwarono seche moko ondik e chik maler ni gini kidonjo e ofis to onego bed ni imiyi within dakika 15. Service to onego bed ni en 21st iseyude. Ibodwaro passport. Passport sani aparo ni kiwinjo kata ka ker lande kata mana jalup ker lande, en gima onego bed ni sani iyudo within 24 hours. In gi wuodhi moro ma seche moko biro e juma achiel, idware. Ing'e maber ni in idhi ofis kama timore. Koro idhi ng'iyo nang'o, alus wuodha cha koso ang' atim nang'o? Ka inyisi ni tim kama mondo watim kama. Koro japiny be e haki moro mar koro bedo matek. Koro iyudo ni ibedo gi decision matek. To ang' niyud ni ang' ne dhiri mondo igole nikech ing'iyo nang'o basari ma midwa miyi ofis mjumbe imanyo 10,000. Ng'ato ng'isi ni ero ni miya chae moro mondo achor e form ni no obed e mbele. In gi rem ma in go seche go morality ni ok bi bedo mondo iwach ni to gima timo ne en gima ber. Ibiro ng'iyo ni 5,000 yudo cha. Ka biro ne ng'ano 1,000 kamano olokore gir ohala. Adhi yudo ang'o or adhi poteza ang'o? Koro deal gi wach mibadhi dhi bedo matek ka sirikal ok olainisha kaka gitimo gik moko. Nikech mibadhi ni e Kenya ka gimomiyo rumbe tek en ohala. En ohala ni ji te. Kata ng'ama golo pesa ni, en be okete e situation moro mantie gimoro monego bed noyudo. Gini onego bed noyudo nono e kuom sirikal. To systems ma ji oseketo, afisa mag sirikal kata offices ma ji dhiye gi, kata ofis police kama onego bed ni iyude service, osekete matek mok inyal yudo service ni ok igolo gimoro. Koro joma nitie ohala ni ok dwa ni ohala ni orum nikech en girgi mar chiemo. To koro japiny kaka ang' ne tamre golo gini nikech en be gino en gima onid kabisa. Koro mano e balancing matek ei wachni. Koro japiny kata ang' nimi mana thuolo ming'is ni ogo report, mano is the one thing. The other thing ma japiny biro ng'isi ni to ripode mosegogi waseneno ang'o? Waneno ka cases madongo dongo gi matin iwinjo ni case mar ng'ane odir oko, case mar ng'ane dhi mbele. Then Kenya ka be gima wang'eyo mok wanyal wuondre kata mana e studio ka en nang'o? An pok awinjo case mar corruption morumo aruma morumo aruma monindo piny morumo motwe ng'ato motwe. En appeal ma appeal ma appeal mibiro winjo maka chieng' mochopi. Pok awinjo mochopo e Supreme Court, mochopo to kia tin e Supreme Court. But mondo ochop e Supreme Court no, appeal otim kama kata en gimoro. Onya chakore kapod in e high school, mitie college, mikendi, mibed gi nyithindo, ka kes achiel pod dhi mana mbele. Koro kata mana japiny ming'iso no report cases, openjo ni ka report ang'a timne. Koro hope no ka nyaka dhi mbele. Biashara mar nadwaro gimoro, to ng'ama nigi gimoro nigi teko mang'eny. Onya tamore mondo kik ayud gino to kuma anya dhiye onge. Koro nyaka ang' amany kaka anyalo miye gimoro matin, mit bilie moro, mondo pache obede mayot mondo ayud gino. Gima normally I should deserve mondo onego bed ni miya mok agolo gimoro. Koro Joyce, mano e kama japiny nitie. Koro kata wako mbaka ni kamano ni japiny onego tim ang'o? Gima japiny onego tim to is very clear. But circumstance gi environment monya time gima idwarono, gima chik dwarono, to ok apar ka nitie mayot. Koro mano e kama wantie. En delicate mok anyal wacho this or that japiny otim. Wang'eyo gima onego watim. Kata ng'ama dhi e ofis basari mikwayo siling 1,000 mondo ogor mondo form ne obed shortlisted kata obed prioritized, ong'eyo ni gima otimo rach. But options ge en ang'o? Ka nyathi to owe e dhoot kobet e dhoot kanyo rito dwa school fee mondo odog e school, ang' notim nang'o? Koro luok ni en luok moro ma nyaka koro luoke ei sirikal kucho to nyaka obed from the top, lweny ma nyaka go from malo. Mana gima Chris ne wacho chien kacha, ang'o manotimore ndalo mane Kibaki odonjo e loch? Ma japiny ne nyalo mako polis ka kawo pesa e mtoka e ndara. Japiny ne maparo ni pod nitie Kenya ka nyaka sani. Kata ka higni apa ni hike mag sani omedore, jogo dhi kanye? To teko gi mijing'o man gin go mar timo gino 2002 man Kibaki odonjo e telo cha, olal kure? Tinya chiere nang'o? An mane madawach ni mane kama paro ni inaji ma wadwaro as a nation. To nyaka owuog kamoro. Apani macha nobedo inspired gi Kibaki. Koro do we have ng'ato manya inspire e sani? To mana kar dhogi kanyo. Aparo mano ofis terne monego time. To mana kar dhogi kanyo Ken, kapod antiere kuomi. Bende iparo ni nitiere gino miluongo kanyo ni political goodwill. Ahinya ahinya to e wuoth mano mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Mana kaka iwacho kanyo ni weche mag kedo kod mibadhi owinjo bed ni wuok malo. To malo kanyo kopogore kod sirikal mamalo, wang'eyo ni counties magwa ema sani bende mibadhi otime newa. Omenda mathoth lal e counties. Sirikal mar loch gwenge kata devolution nobiro mar mondo mi okony counties e dongruok. Kata kamano wasebedo kwaneno ka omenda mathoth ahinya lala e sirikande magwa mag loch gwenge kata loch nanga. Bende nitiere josiasa makare ma otelo ma nitiere ong'ala manyime neno ni oketo okenge makare mag kedo kod mibadhi e pacho kae Ken? Aparo ni goodwill no ochendo nikech onego wanene kuom jotelo. Anyalo wacho ni wadanene kuom ker. But ker en jatelo achiel maparo ni ofise no is important e wachni. But en gima onego wane kuom jotelo te, wajumbe, governors wagi, senators, MCAs, jogi te onego bed ni waneno telo mbele no e lweny ni. To political goodwill no onge nikech king'iyo kata mana joma wuok machiegni gi ker Kenya ka. King'iyo kata by election manjo watieko mag Malava, mancha timore Mombasa gi mancha timore Kasipul ka. Ineno ka jomoko ma close to rais wacho kata e wach mar Narok ni ere kaka ka uketo watiyo ka gi milionde mang'eny to uchako ok umiwa kom. Milionde mang'eny gi giwuok kanye? Nitie budget moro mancha milionde ka MCA ero ng'ato wacho ni watiyo wakelonu milion 30 to ok umiwa kom. Pes gi giwuok kanye? To magi joma wandani mar president e tiende kanyo. Koro ng'eni ka koro wach mar pes moko madongo dongo ma ji tiyogo ma ok ji golo kata mana e harambee. Ing'eyo kata mana ni MCA ni salary ni en kama. Ng'ano biashara moro motimo malong'o monyalo golo kata milion 3 e harambee ok ine malong'o. Pes gi giwuok kanyo. Koro manyiso ni goodwill no onge. Taparo ni kata mana sani king'iyo Kenya te kaka dhi, sani nitie piem moro mar golo pesa kuom jotelo, sana sana josiasa gi. Tipenjo ni pesa mugolo ni, ugole kanye, tubro recover e yo mane? Sani kata king'iyo joma chung' kata mana joma oda wuok kata chung' e kombe mopogore opogore gi ei telo, kata mana obed mana rais, obed kata mana deputy ne. Gima japiny temo pimo gi geratil, en ni kanoluongi harambee to golo pesa marom nade? Aparo jomoko nyo timo kata analysis kata mana e harambee moko mosebedo ka itelo negi jalup ker e Kenya ka. Kanyocha goyo ni in the last 6 months pes mosewuok e harambee go gilawo mana $0.5 billion. To ji penjo ni en e vote mane? Ke jasiasa kabiro to agolo mara milion 3, agolo mara man milion 2. Joma king'iyo gi maber to mano ng'ato golo salary ni kata mar dweche 2. Koro goodwill no onge and japiny ka ng'iyo kata role model monego bed ni ong'iyo mondo omiye example maber. Ok gine. And sani koro ka warie koro warie kata mana kura mwarie mbele kanyo. Kiwinjo kata mbeka migo kata mana Kisumu ka. Kata nyinge miwinjo komi josiasa. Gin nyinge maluwore gi pesa. Iwinjo ng'ato iluongo ni Delaru. Mage nyinge miwinjo kiluongo go josiasa. Iwinjo. Omigi nyinge mag pesa. Mage gik miwinjo kiluongo. Iluongo go josiasa. Ipenjo ni to kar telo mane mwamanyo kuom josiasa gi? Lokruok mage mwaneno. Dak iwinj ka iwacho ni ng'ani en ojagedo. Nyinge manwang'e kaka jogedo giri ka tinde onge. Ma ng'ama ohero gig thieth, ohero gig somo, mago tinde ok describe go jatelo. Koro political goodwill no onge. Taparo ni chiro ni en chiro maparo ni koro joneko ji te koro lokre joneko e iye. Koro yudo ng'ama ngima ei gini koro onge tek kabisa nikech king'iyo malo, king'iyo bathi to ok ine. Obed ofis moro amora mar sirikal, weri kata mag josiasa, kata man pa administrators gi, kata mana ka chief. Cases mang'eny kiwawinjo kata bedo reported kata e EACC kata mawinjo mana kia chief. Cases moko ma kata ni ji title deed gi ang'o ang'o moko ma ji manyo e kor gweng' joma uso logi. Mako nyaka jotich sirikal kata mana e level mag administrators. Koro en chiro masani koro chal gima ni ng'ato ang'ata tiyo matek mondo obed gi nying marach. Taparo ni nying marach osebedo gima ber Kenya ka nikech aparo ni be ng'ato nowacho ni kidwa donjo kata mana e siasa mondo itel ne jopiny to teme ikwal kabisa. Aparo jopiny biro neni e yo mopogore than kibiro e yo maler kata kiting'o mumbi moro ibiro yalo ne ji ni an tada kelo lokruok. Koro political goodwill, Joyce, aparo nabiro nyisi maler mok abadhora ni political goodwill onge from malo nyaka piny. Mano emomiyo kata kumidwa soye japiny e wachni nikech japiny to chal ma gima biro e piny mogik e level mogik piny ka. To koseng'iyo chal ma koro kaka dala, mama u king'iyo gimidwaro value midwa neno no ok ine kuome, baba u kineno kwaru be ok ine kuome. Dala koro chochni. Koro dala miluongo ni Kenya ni sani koro chochni nikech kuma ding'iye mondo ibede kata gi hopes ni gik moko nyalo timore maber bedo matin. Igo wang'i e kanisa, kanisa be nigi bagni ne moro. Koro mano e kama wantie. So goodwill no kaka ipenje to anto dawach maler ni oonge nikech dobedo de koro waneno lokruok. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduok Chris Owala e twak wantiere kode e studio marwa e kaunti ma Kisumu ka, kaunti ma Nairobi kae. Chris, kopogore kod wechego mag political goodwill, counties magwa wang'e ni ne wachako bedo kod counties mano, mano tok yiero mano mar 2013. 2013 mano tok kane osekal katiba higa mar 2010. Kata kamano higni gi duto ma wang'e ni duol makedo kod mibadhi osebedo ka golo report mag gi counties magwa pok okoso ga e ripode mag wechego mago mag mibadhi kendo iwacho ni mibadhi ng'eny ahinya e counties magwa. Ang'o matimore to counties magwa owinjo bed ni koro itimo ang'o mar mondo mi mibadhi manitiere counties counties mopogore opogore ahinya to counties magwa ma kaluo oneno tiek mibadhi gi nikech ok ber ka kinde ka kinde omenda lal e yor mibadhi to magi gin omenda mag jopiny mowinjo ber ka ber to gero kata osuptende loso kata yore e counties mopogore opogore to mago ok wane pesa lal alala miru. Joyce, kapok abiro e counties wa, adwa rawe e yo moka. Ing'en kirango wach mibadhi, aparo chon kane adongo, ka ai ichako nindo, mamani obiro kama uninde, boyudo pesa e ofukoni, nichwadi bichung' bi explain kama iyude pesano. Sama wuoyo sani ni, jonyuol masani lamo pesa. Kitwa mar luo, kitwa mar oganda, cha ne wawito oko. Koro aparo, one of the gima nyalo konyowa as oganda, waduog wa reflect here. To waa kanye to wadhi kanye. Mar ariyo, kapok abiro e luo, iyudo no budget mwagoyo, pod aduogo ni wach mar mamiyo ethics and corruption gi score under, actually gin over underwhelming in performance gi. En no budget wa en 3 4 point something trillion. 70% 70% dhi e procurement. Procurement ni kin 70% en pod en trillion wiye. Ka ginyalo wacho ni gi focus e 22 billion ne ma giso recover, mano ng'isi no tijgi pod no en 0.0 something. Ki score en percentage wise. Emiyo pod gi pull the socks. But kiduogo e kaluo, Joyce, mibadhi ochuoyo chieng' everywhere. Kidhi e office chief, idwa ni ondikni barua mar succession, jaodi nyo otho, nyaka imany pesa idhi mi chief. Kidwa nyathini join class 1, nyaka imany pesa imi japuonj. Kidwaro no kamoro amora midonje. Koro gima dwa duogo wa reflect kaka oganda. To ma be gima nowacho ni devolution mane wadwaro as Luo. Tang' motimowa. Nikech kirango Luo land, county ka county nitie gi cases ma ibedo investigated. To ok en pesa matin. En pesa manyalo loko oganda, boganda bed gima moro nono. Today, Joyce, pod ji modho pi e Luo land. Wabedo face gi Lake Victoria boluorowa e Luo land, counties go Luo land go te. To pod walawo pi gi dhok, ma dhok olaye ema wamodho. Meaning, tuoche pod ng'eny. Nikech pi mwamodho ok en pi maricho. Wan wacho ni wan gi fresh water lake. Nikech pesa moro mogero olosgo picha ng'ato kawe to kawe biro pogo japiny madwa gone siasa gone kura. Koro japiny bende nitie gimoro nyaka warang election financing. Irango kancha watemo rango nonro ni to by election mancha timre gi nyoro igo mbaka moro no Mbeere North kende otiyo gi siling milion 600. Kitiyo gi siling milion 600 to yieri for one year as a MP di recover nade? Kirango Ugunja by election chotimre. Pes kancha ka kancha pes olre. Kirango Kabuchai, kirango Malava. Tiyudo ni pesa gi kidwa go kwan mar to what is the cost of one vote? So nyaka waduog e election financing. Joma go joluka luo wa sani Siaya kiketo kimenyo mibadhi ochuo chieng'. Kimenyo Kisumu mibadhi ochuo chieng'. Kimanyo Migori okala wacha. Kikelo Homa Bay okala wacha. Kisomo Ethics and Corruption report te Joyce tiywago Luo community. Kisomo Auditor General report iywago Luo community. Kisomo Budget Controller report iywago Luo community. To en mana kama waaye cha political leadership. Each telo jatendo moro amora mani Luo nyaka wa reflect wang'e ni to wadwaro ang'o. To jopiny bende nigi responsibility. To middle class jomodhi scholars be obedo chien otamre wuoyo. Koro iyudo ka counties gi MCAs wa bende en gin gidhi loso pesa. To japiny bende koro gima nyaka wadeal go wadeal go gimoro no nanyuola wa nyaka wadeal gimoro gi party nikech party bende Joyce party nyalo konyowa e go mibadhi. Kowacho ni kwamiyi ticket to wan wa expect gi achiel ariyo adek kikalo out of it to wa recall i. Diere moro ne an South Africa diere mane chieng' mane Mbeki obedo recalled from president g ANC tiyudo ka it's normal for jo South Africa nikech koyudi gi makosa to nitie mechanism ma party biro deal godo but awa ka nyaka warang kwadwaro konyo joluo wadwaro konyo community wa nyaka wabed ni to wan as value wa gin ang'o to kowadhi ni gimoro amora mobiro our way to wakawo then oganda biro bedo maonge mbele koro nyaka wadog chien because nitie gima chandowa ka e, sani mibadhi okawo yor mopogore opogore nitie gima iluongo ni real estate miyudo ka adwa miyi mibadhi to ok abi kelo pesa ni account ni adhi chulo hardware kadhi chulo hardware tidwa gedo tibiro kawo material koro ing'eyo ka track gigi to ok abi yudo kama pesa nodonjo e account Joyce. Town kama udakie ma Nairobi ka nitie ute moger ma taya lielie gotieno to ng'ato ok odakie gitiyo kodgi ma mibadhi. Such that kochopo kaka pesa obiro e account ni to pesa no bedo question tiwacho ni pesa ni an ga gi ute michula ga rent ng'ani dhi loso nyaka tenant agreement. To onge ng'ama odak onge e ng'ama ot. Odakie. So that kitrake to wacho ni tenant ni ma odo ga pesa ka. To pesa ni en pesa mar illicit flow. Niyudo diere moko kacha Kenya nobedo grey listed. Ma nyiso ni Kenya goyo wach ng'ama nyalo timo kodu ohala malong'o pinje moko onge ok oyie kodu. To AC, Ethics and Corruption adwa wachonwa ni to ang'o mane ncha gitime mondo Kenya kik ogi grey list. I was expecting ni giwachnwa e report gi no no Kenya osewuok e grey list to ang'o ma gitimo mondo Kenya owuog or ang'o ma gitime mondo Kenya nikech gima timre en no kwanyalo declare Joyce no wagolo gold moloyo DRC. Is it true? Nikech mano e gima wa declare. Wagolo gold moloyo DRC. Wagolo gold marom nade? Because joma loso gold ni power. So nyaka wadog bwarang ni to goodwill ni ere kaka okinyowa to wachak goyo kogno because the truth is onge ng'ama bo bedo e power forever. To Nyasaye bende funny. Nyasaye punishes us after 30 years. Kaka wuon in power in gik ma itimo maricho ne joweteu. 30 years, 40 years from now, nyathini nyaka bed musumba ng'ama nyitimo ng'ama nyidiyo cha. Koro awa kwayo no wach mibadhi japuonj mamiyo nyathi ng'ato wuok e school nikech odwaro nyamit bilia ora ogo kogno to gigi gima timre Joyce gigi timre e Luoland gi impunity. Anyalo wacho ni kama Mano bende makele penjo machielo nikech ichiwo ranyisi kanyo mar ng'at ma seche moko nyalo bedo ni nitiere mana ot moko desa kacha to onge ng'ama odak e ot ma kamano to nitiere mana pesa moyudo. Oyudo pesa kumachielo lakini ka koro timne audit to koro riambo ni pesa ma kamae wuok e ot moko desa cha to onge ng'ama odakie. Odak e odno. Gigo nosetimo Be iparo ni piny Kenya oseikore ne timo lifestyle audit? Nikech ang'eyo ni Auditor General timoga lifestyle audit, kata kamano be itime e yo makare mar yango ni adier adiera ng'ani pesa ne moyudo ni en pesa moyudo e yo makare maonge ni moko donjo e yore moko ma galagala? Ok watim thorough lifestyle audit. Today, nyocha parliament through Ethics and Corruption okalo giluongo ni Conflict of Interest Act ma requires obro strengthen wach kaka ji tiyo gi gine tenders kang'ogo. But a gima dwa timo information no giwacho ni information ni ok onego mede make public, but Joyce, ing'eyo ni ng'ani ondiki county ochamo 90,000 to mtoka moringo go en Mercedes Benz ma 4 million. Ot modakie mochulo rent ochulo 100,000. Be wan ready ma mondo watem gini? Not nikech ibiro range to en political align machal nade. Ethics and corruption bende gin tin koro mibadhi ok wanyal keto wagoyo mana ethics and corruption. Mibadhi onego mondo wago mibadhi onego bed business wa waduto. Te business marwa waduto no kose od bura mamalo ema nyalo bedo ni ninde tije, nikech kinde mathoth apisi mano mar Auditor General ahinya nya to e wechego mago mag lifestyle audit gijatimo kata ne ji lifestyle audit. Wang'e ni ripode ma kamagi kosetim to kinde mathoth itero e od bura kacha, od bura kacha gininde aninda. Ethics and Corruption report manyogol ni nyoro iwacho nu kane gitimo nonro e ji 166, ji 152 ok omit integrity test. Do ging'e jogi action mamikawe kech ethics and corruption nyalo follow up. Kirango mibadhi, kirango parliament wa maonge fear of contradiction en populated gi joma in questionable character, income gi go education gi. So sama isebedo nu jopiny oyiero joilago bodhi parliament, ang' ma gi expect mondo ogi parliament cha? Ok inyal golo juice mar orange e kidi to onge chieng' ma otoyo nyalo loso chik ni rombo. Rombo en chiembe. So wabe koro mi nyaka wa roll back the sleeves nikech kinyirango kanyo wawuoyo gi some MPs giwacho no 70% of Auditor General report recommendation ok bed implemented. To ng'ama onego implement en koteri e National Assembly, Assembly discuss audit report, ken government nitie implementation committee of the house monego luong gino ko kobedo implemented, onego gikaw action gi summon jogo to onego bed ni gi recommend prosecution to DCI to moko mondo action okaw. But iyudo ka moko gin gini ma ginitie gibedo mention because irango tenders ma ji goye koko gi karibu te. Joyce, kokilo matut iyudo ni MP moro nitie, senator moro nitie, governor moro nitie. Koro gin gintie to gin jo party X or gin jo sani waluongo ni broad base. So iwacho ni utadu koro emiyo nyaka waduog teko kuom jopiny mondo jopiny first orang ni to wago kura ni ng'a kapok wakiwa wach kura, because ok inyal expect jakuo ni gone kura to odhi bedo ng'ama Yesu. To jopiny be akia ni owinjo bed ni itiegogi makare ewi jotelo mowinjo bed ni giyiero, kose owinjo bed ni ikele fuong'ruok e nengo mar ngima, nikech adier adiera kinde mathoth mag kisera mag ombulu japiny nyiso jasiasa ni tie koda chuth, matiende ni pek mar ngima cha emomiyo odwaro matin ma jasiasa miye ni, kaeto bang'e jasiasa kosedhi malo kucha to ok tim tije e yo makare. Ang'o matimore? Nyaka wa criminalize pogo pesa. Siasa nyaka wachak wacho. Joyce, nitie pinje moko mwasenyo wadhiye nyocha an kamoro ni Geneva, Switzerland. Kibedo Geneva, Switzerland, ibedi ndara irito mtoka, bang' dakika 15 iidho mtoka idhi kama idhiye, public transport. Kidwa modho pi tiyawo tap. Timodho pi ma president modho. Pino. Maonge pi ma Maonge pi special. ma special. Kidwa dhi school, tidhi school nyaka kama tekoni oyieni dhiye. Ang'o ma sindi bedo developed countries? To ket kiriek to gima stop ibedo a daktari onge. Idhi a today kama wantie ni, sani ma wantie ni, kata gi university model ma wantie mwacho ni, chances nitie ni kik iyudo A duto idwa bedo doctor, ok inyal bedo daktari. Nikech cost mar udaktari ohingo malo. the poor. So mano bring inequality to bring gap to kelo conflict ma wasiko waneno because mibadhi oloro ng'ama onge teko cha bedo level monego chopie. To schooling mane wang'eyo ni education ema nyalo make a world equal. To ka education oselorni, iyudo kata sani education ma public osekethre. Haya, mak na parono gi kanyo nyisa ni wakaw yueyo madundo. Kwaduogo e tielo mogik e twak mar chenro mar Mbaka Oromo Nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo ka somo ote magi. To penjo en ni kapo ni piny Kenya dwaro mar mondo mi otiek mibadhi kochop kanyo higa mar 2030, en ondamo mane maduong' minyalo kaw e yor kedo kod mibadhi e pacho ka? Nyakwar Ramogi Ajwang' wakaw yueyo madundo, waduogo. Med chwalo ote magi, abo bedo ka somogi. Kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kata kiwacho adier kawuono, gimoro amora marach ma inisetimo ka, ok apar ni ibiro lokre. Onge gimoro amora ma in ibiro loso kae, bende iwinja? Ivana atimo ang'o? Atimo ang'o? Hmm? Nyisa atimo ang'o? An akwayo ni uwuo mos. Wawinjo koko ka wanie. You ain't never seen the type of show we about to show ya. Nyithindo, wachopo e kinde nyasi. To rogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke koda gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Josigana ganue. Tuke mamit kod welo makende. Tablet checks. The internet checks. Kik ibari ne chenro moro amora mar rogo mar nyithindo chakre wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Okinyi ma kawuono. Ajo Romi wuod Nyayala wacho ni an gi penjo. Mibadhi katimore e kanisa en okang' mane minyalo kaw? Engineer Lazaro Kanyambok bende nyiso kae ni corruption ema ayudo ni ema ayudo ni kansa matieko teko maloyo everything. Institutions ma omi power to fight corruption ema be kendo corrupt. For example, EACC onge opingo and aren't eligible to make arrests. Ka bende odhi mbele kanyo gitemo, kinyalo mana dok piny. Wacho ni koro, konyalo mana dok chien, gitegemea the most corrupt institution ma en police service according to the Infotrack report. Odhi mbele wacho ni koro corruptions en gima itemo managa. An kaka Engineer Lazaro Kanyambok aneno ni gichak chenro mar entrench corruption topic in the syllabus mondo chak puonje e schools at early stages. Corruption ok en only taking bribe or receiving. Corruption en ka ng'ato oketo paro ni his personal interest supersedes ethics of his areas of jurisdictions. Aya, sama ng'ato oweyo luwo professionalism for his job, machoko timo gik ma opogre within his jurisdictions. Owacho ni just to satisfy his partisan interest. Mano corruption of the highest order. Ochieng Peter Omino bende ng'isa ni amor gi chenro madhi mbele mana gi e gwenge mag Gema Masogo koni. An gima pod tama e sirikal ni mibadhi otiap. Wacho be iwacho gi gima otimo gima itimo e malich be onge. EACC to odak ni wayudo mwandu makama waduokone piny owacho oyud ng'ato gi mibadhi itere kot igoye fai tiweye. Koro pod piny Kenya kae onge koro mago onge. Gin mana mawacho to onge lek. Abdalla, mano Abdalla mar Katito, wacho ni en adiera ni mibadhi en tuo maduong' Kenya ka. Kendo wach mibadhi to pod warito Yesu oduogi mondo eka jo Kenya nyalo bedo gi buok kuom mibadhi. Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma bende ng'isa ka ni corruption rumbe tek sani an kata kamoro to idwaro pesa eka iyud job omi obiro mana rumo ka piny okethore. Mago mana paro mag joneno magwa. Ka Ruth Nyathi Ochieng bende ng'isa ka ni jotelo mathurka pesa mitnegi mibadhi thiro dongruok gini chakore gi malo nyaka piny. Oganda bende richo asoya gi liero e lwetgi kata kama ok kwaye asoya to gigolo. Asoya sani osedonjo nyaka e kanise. Penjo maduong' en ni gima ing'eyo ni en right mari tigole asoya nang'o? Mibadhi nie diene mag jotelo. Ok apar ni rumbe dibedi mayot. Itabidi tumeizoea. Aluo twak kanu moja enako. Mago moko kuom paro mopogore opogore ma nyakwar Ramogi Ajwang'a chwalonwa kokalo e yore duto te mag tudruok. Ka jomoko wacho ni mibadhi nyalo bedo matek ahinya tieko e pacho kae. Ken, ang'e ni pod intiere kodwa. Wadong' gi dakika matin to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Penjo en ni ang'o maduong' ma winjo bed ni piny Kenya timo ma kaber to winjo bed ni iketo okang' ma kamano piny mar mondo mi kochopo higa mar 2030 to tiek wechegi mag mibadhi chutho mok wachak wawinj bura moro amora mar mibadhi e pacho ka. Bende en lek mwanyalo leko ni kochop seche moko higni mabiro mbele to kiwango mar mibadhi biro bedo kadok piny kata rumo chuth. Ken? Aparo ni gik minyalo tim ng'eny. Aparo ni kata sani kiwinjo sauti ma thum maparo ni sani ker wero en piny ma wach mar ni Kenya ochopo e Singapore. Maparo ni higni mwadwaro ni Kenya obed ni wasetieko wach mibadhi ni e higa mabe onego bed ni wachopo e Singapore. Wuodhwa morie e Singapore manochakore 1963 to pok wachope ni. Penjo mibiro penjo ni ang'o matimore Singapore kuma wadwa dhiye ni? Singapore kuma wadwa dhiye no mibadhi tine, jokuoge tine, jotelo gin jotelo matiyo ne jopiny maber, jotelo kwal mwandu jopiny. Kuondego iwinjo kaka Chris wacho kanyo pinje kuma wadwa dhiye no mago kuonde ma education en free, en quality, ok ni en ena free to ok en quality, quality nitie. Wan kanye wan sani? Wan joma wuoth nitie stage madwa dhi Singapore ni. Wan kama mokwongo, ofisa mantie sirikal, en ng'ama mokwongo certificate ma en go mokwongo, en okwongo nyiewe, en fake. The next one, ng'ama dwa yudo ofis mar telo, iwinjo notiyo gi billion eka oyud governor. Iwinjo ndara midwa ger, igere kapok otieko dwe achiel, to ndara no pi osechako bedo e potholes, mano ndara molos ndach lam. Koro foundation ma wadwa wuotho kwadhigo Singapore en foundation ma ka mibadhi pod nitie iye to wuodhno osegore piny kata kapok ochakore. Mtoka no tiendege otuch. Mtoka no onge mafuta. Kata iket mana mafuta to tiende osetuch. Odhi ringo nang'o? Koro gima timore ni gimoro achiel minyalo tim, an pod a believe ni nyundo monego bed ni gogo gini, nyundo no nitie e lwet ng'at achiel. En rais. To rais kadwaro, rais kata mana gik miluongo ni bad sirikal gi, nitie moro iluongo ni judiciary, moro iluongo ni legislature. Gigi te, executive, gigi te nitie. e purview mar rais. En e jatend executive kama gik mang'eny mag sirikal timo. To mwandu malal mang'eny gi lal me ei ot ma iluongo ni executive kama rais otelo. Koro gima timore ni kanye ma nyaka twe wuoche, kanye ma wuoche bede loose. To ok wadhi keto lweny mang'eny nikech kata mana nat mibiro ridi mabiro miyo kata chief ok kawo pesa kidhi mondo ondikni abstract e kawo police, kidhi kawo barua monego bed ni idhigo manyogo ID ka chief. Nat no nyaka rid mana malo, eka obiro ridore malo chopo e county, e regional offices, eka ochopo e county, eka ochopo e sub county mochop nyaka piny ka. Koro kifungu, nyundo, tarimbo midwa purgo puodhoni, midwa pidhe seeds midhigo Singapore, nitie ofis ker. To kapok kuro sauti owuok ma embo wacho awacha to ji ok ne ka timo. Dwe mar aboro kinyalo paro higani, en rais owuon ema nowacho ni no accuse MPs mar kawo pesa ka gi pass bills. Mano rais. Kendo nowacho maber nang'o? Idhi makgi. Statement ne nowacho cha maler. Aparo nowacho maber, en gima nowacho maber ni idhi makgi. Ng'ama osemaki? Nitie mjumbe moro mosemaki e thoro wach mar sirikal. To sirikal en ng'ama, president en ng'ama yudo intelligence. Kobiro mondo owach wach moro oko e public, oseyudo wach maliw ewi wachno. Ang'o mosetimore? King'iyo gima nyoro ni wacho, e ripode mag EACC gi, wacho wach mar kata mana 608 billion ma wa lose economy in each financial year. Ok obor gi gima Uhuru nowacho. Uhuru nowacho, mar Uhuru cha ne en 2 billion. 2 billion kigo higa, en mabi kind million mia, billion 600 to 700. Koro pod giwacho language achiel. Penjo mapenji niya, ka wadwa dhi Singapore e higni 10, to wa lose billion 600 higa ka higa. Kochopo higni 10, mano trillion 6. Mano economy mar Kenya, budget mar Kenya full year diriyo emwa lose. Ka koro wa lose mano higa ka higa, be wuoth madhi Singapore no, tiluse ang'o? Iluse mibadhi wach machandowa kani. Koro ipenjori ni billion 600 nyalo timo ang'o? King'iyo kata ndara ma sani go mbake mar Rironi madhi Mau Summit, en mana billion 170. Mano kata kigolo pesa no, king'iyo budget maduong' e sirikal dhi e somo, weche mag somo, en billion 700. Manyiso ni pesa mwalose e higa achiel e mibadhi e yore mang'eny gi, jomodich mada obet e stage dwa dhi Singapore gi, en pesa manyalo fund education wa higa achiel te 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 te. En Mau Summit Rironi no, wanya bedo kodgi 4 higa achiel. Koro kata ka ero jo iwacho ma iwacho ni onego bed ni wuok Kisumu korie Busia korie Uganda ni, gigo wanyalo gero gi mang'eny. To pare ni joma ineno ka wuotho e mbele ni makadhi e ndara gi mtokni madongo dongo, wuotho gi pes ndara gi ofuke gi, kama koro ok inyal yude mikete maendeleo. Koro gima nang'eyo ni gik minyalo tim to nitie, but an I believe ni gimoro amora, kata mana kanisa, father be nyaka bed mambele kucho, kata mana pastor mayawo muma ma gini jogi te, joma nitie e kanisa te nya somo muma. But en ema gothor nitie wachne ma koduogo wach ndeke wiyi tiwacho ni awinje maber. Koro gino mumb lweny ni kumonego some en malo kacha got kacha cha. Koro gima timore nang'o, kuche ma nyaka lweny ni chakre. Ibiro keto lweny mang'eny ewi piny ka, nikech kata mana governors miwacho, kata makaluo miwacho. Kisumo ka mibadhi otimo newa. Mibadhi mineno gi miwinjo, minyalo goyo mbaka. Mondik e report sirikal, ok mowacho awacha kaka koro wawuotho ni wawacho. Siaya gin kamano, Homa Bay iwache, Migori iwache. Mago mana county wa 4 ma kaluo ka. Gimipenjo ni itimi ang'o? Koro an kaka an Kennedy Anjejo e Kisumu County Accountability Alliance, an gi teko mane mar kata mana tero sirikal e court. To mana kaka iwinjo, mibadhi gin gik billion, nikech nembni mawacho kaka gin billion. Kama idwa wuoyo gi ja billion ni, dhi manyo lawyer 20 odonj e kes ni. Nikech mibadhi ni tidi time maber. Wakwalo billion 2, to watiyo gi billion 1 mar loso kes. Iwacho ni thiedh, ithiedh officers mopogore opogore ma involve gi. Ipenjo ni kar dong' ti ipenjo nang'o? Kar mondo imany lawyer. To go bech judge. Koro mage kaka values ma koro waseketo e society sani. Koro an gima dachi, ok apar kose, mok apar kosedonjo. Haya, wagoyo mos ahinya kanyo walalo Kennedy Anjenjo kaluwore kod mago ng'ikruok e yor mbui mana matin. Ang'eni aneni kanyo kiseduogo Kennedy, mana kinyalo dhi mbele mana mapiyo piyo kaachiel kod wachni mogik kotudore kod wuoth mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Ka watieko kodi Kennedy. Erokamano Joyce. Gima atemo wacho ni an kaka ja Kenya ang'eyo ni nitie responsibility ma japiny nigo. Mana kaka wach ni eri chopo kuonde mag asoya ting'e ni ma ratichi mondo onego itim. Mano responsibility madok kuom. To Joyce, pesa michiwo ka chief ok mibadhi mowacho ka. Mibadhi en mar beyond mochine. Mibadhi mamoni yudo thieth, mamoni yudo osiptal, mamoni yudo yath. Ok inyal dhi skul sani university sani koro tamore ma nyathi manokadho e skul moro kata e kor gweng' Kanowa kucho ei Kajulu kuondegi ok nyal dhi timo medicine nikech bech bei no koro oinge. To wachoko pesa e through osuru wamiyo sirikal to ji kwale. Koro ber mane miyudo e gino. Koro an gima ang'eyo ok ang' nanyis prescribe ne japiny gima onego otim. Japiny ong'eyo gima onego otim right. But an dak kwayo jotendwa from office ker iluongo ni William Samoei Ruto. He needs to lead from the front e wach mar kedo gi mibadhi. Otherwise ka wach ne en wach maluwore kidi to japiny biro neno ni to kata gik ma rais wacho mok timre ka. Koro kata mano office police kidhi e kawo CS kae ang' nitim nang'o? Koro an a believe ni lweny ni nyaka duok mana malo kucho. Eka koro muma misomo malo kucho no biro chopo mondo owar ji piny ka. But warruok midwaro kuom japiny ni to malo kucho to ji go chenga malich kamano. Ji madho busa, ji budho abudha malo kucho cha. Ni rito mondo luokruok obedi. Aparo ni waketo tich mang'eny e wi japiny. Maparo ni wait to ok nyal timore. Ka kucho oseluoki to japiny biro lainisha tu. Koro an mano e kama dawe wachni. Erokamano. Erokamano ahinya Kennedy Anjejo, coordinator Kisumu County Accountability Alliance, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi riwri kodwa e twak kotudore kod kedo kod mibadhi e pacho kae. Chris Owala, wachni mogik ka watieko twak mar. Joyce, kakawe anyalo wacho ni mokwongo African Union notimo report moro stolen the future. Stolen future rather. Onotemo rango ka mibadhi mayo ji mbele, mayo future, mayo nyithindo minyuolo future gi. And anyalo wacho kama in Kenya ka wadwa no, nikech sani ma wawuoye ni wauso Safaricom. Pok wa value wayudo ne cost ang'o. Sama wawuoye ni wach pok nwa wach NYS ne pok wa resolve as oganda. Sama wawuoye ni wach railways pok nwa resolve. To mogik en nyaka wa as oganda nyaka wawe wach kawo pesa kuom josiasa. Nyaka wa deal gi wach political financing. Mar ariyo, president nyaka wuog gi comfort zone mondo lead the fight mar mibadhi. Ka president pod joma oluore gin jo mibadhi, kama wadhiye onge. Mar adek en schools emo wach mibadhi oto. Ka japuonj nyalo practice mibadhi, nyathi nyalo neno mibadhi kodhi school bodongo obedo part of mibadhi. Onge kama wadhiye gi mibadhi. So school nyaka bed first entry mar goro gi mibadhi. Jopuonj ka promoted should be promoted maonge mibadhi. Nyathi ing'e seche moko nitie mondo nyathi obed mbele, japuonj dwaro ni omiyo ochule mondo nyathi obed mbele. Japuonj dwaro ni ochul nyathi mondo nyathi winjo conversation gi. Idhi ore janyuol, mwambie dadi alete pesa. Nyathi grow ka ng'eyo mibadhi en part of dongruok. To mogik Joyce en nyaka wang'e courts wa be nyaya mibadhi. Gimoro decision to prosecute to gine the judicial independence. Ni judge nigo independence mayalo case kaka odwaro, onyalo defer case, onyalo donjo kaka case. Mano be weekend wach ma mibadhi. Mogik, japiny nyaka chak profile jomokwalo pesa gi bogero hotel gi boycott hotel go. Gi boycott utegi. Jopiny koro okawo chik e Okawo chik e lwetgi mar lwetgi. kedo gi Mar mibadhi. kedo. Okay, in a civilized way, boycotting, ka ng'ato ogero club, to ng'ane nje tiyo e county, to we suspect me pes county, we dhi e club no. Kogero hotel gi pes oganda, kik idhi otende no. Nikech okawo pes ndara, ok oloso ndara, ogero go hotel. Okawo pes mibadhi, ogero go club. Okawo pes mibadhi, ogero go hostel. Boycott product ne, gibiro feel the pain, mibadhi biro dok chien. I think money is a best way mar civilian mar fighting corruption mowe dhi kata iwech court. See, easy, we boycott you, koro the cost of corruption will be expensive. Nikech igere to ng'ama bire onge. Erokamano. Odhi kelo ni lal. Odhi kelo ni lal. Erokamano ahinya Chris Owala, jata tije Community Initiative Action Group, kuom kawo thuolo mar in bende mar chopo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa. Mana kaka isewinjo ni lwenj kedo kod mibadhi dwaro nywako lwedo. Ok EACC kende to en nywako lwedo ne ji duto, obed jogo manitiere e sirikal mamalo kaachiel kod japiny, in kaachiel kod an. Ka nitiere jogo matimo mibadhi to waneno kaka wanyalo kwerogi. To wechego mago mag chiwo asoya bende japiny owere godo. Mana kiwinjo ka jonenowa moko nowacho ni nitiere jomoko ma oikore ne asoya, nyaka kama ok okwaye asoya en oseikore kod asoya. Mago timbe mowinjo bed ni wawere godo ka wantiere e lweny mar kesa mag japiny kik lwar, kik lal. Nono. Nyakwara Ramogi Ajwang' e lo jowetena Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'awo mano wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar chenro mar Rupiny kaachiel kod Mbaka Oromo. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo warom odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.